Oyawore nyakwara Mugia Jwang' kamoro amora ma intiere en okinyi machielo ma jaber mwachak waromo e chenro mar Rupiny. Kawuono ma en chieng' tich adek tarik en 27 dwe mar aboro higa mar 2025. Kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono nyakwara Mugia Jwang' ageno ni chiew maber. An bende achiew makare kendo agone Ruoth Nyasaye erokamano ahinya kuom miyowa ngima manono. Mano emomiyo asechopo e studio kae achiel kachiel mar keloni chenro mar Rupiny. Ahinya ahinya to odiochieng' ma kawuono ma weche mopogore opogore timore e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tich adek kata en chieng' tarik 27 en odiochieng' ma jatend piny Kenya William Ruto noyango ni tarik maket kod mae dwe mar aboro higa ka higa piny ngima biro bedo ka hingo kata piny ngima piny Kenya biro bedo ka hingo higni 15 kata higa ka higa biro bedo ka higo odiochieng' mane okete tim mano katiba mar higa mar 2020 10. Ka odiochieng' ma kawuono en higni 15 nyaka ne wabed kod katiba manyien e pacho kae. Mano okelo lokruoge mopogore opogore e pacho kae, nomiyo jopiny duol kendo nomiyo mar ni onge chenro moro amora minyalo tim e pacho kae ka ok okaw pach jopiny. Nyakwara Ramogi Ajwang' mago duto abobedo ka wanono ni okinyi ma kawuono. Bang' mae abobedo ka keloni weche manyien. Bang'e to e gazet, gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard, weche ma gimiyo pek aneno kopogore. Gazet mar The Standard okete kae ni scandalous, ka koro nyaka sani koro giketo kae ni nitiere maling'ling' ni nyalo bedo ni sirikal mano mar jatend piny Kenya William Ruto nitiere kaka tiyo kod omenda mago dola milionde e chulo moko kuom jogo manitiere Washington mar mondo mi ong'i ane kaka wang'eyo ni pinyno mar Amerka osebedo ka nono chal mar Kenya ka owinjo bed ni Kenya podi bedo non NATO ally kata oyo. Kata kamano nyaka sani koro gazetni mar The Standard koro lieko maling'ling' ni nyalo bedo ni nitiere kaka nitiere omenda moko ma sirikal ma piny Kenya tiyo godo e chudo mar mondo mi oket ong'i ni piny Kenya onge kod tudruok moro amora kod kweth mano mar Sudan moket kanyo ni en Sudanese warlords. Mago duto abobedo ka lidhe gazet mar The Standard. Daily Nation weche ma gimiyo pek koro giketo kae ni 15 years of promise and hope. Ang'isi ni odiochieng' ma kawuono tarik 27 wahingo higni 15 nyaka ne wabed kod katiba manyien mano mar higa mar 2010. Gazet mar The Daily Nation oketo kae moko kuom gigo mabeyo ma katiba mar higa mar 2010 oseketo kod gigo maricho mapok ochop kare. Kata obedo ni katiba yango gi nowinjo bed ni gibed kamae to pok gichopo kare. Aneno ka achiel kuom gigo ma katiba mano mar higa mar 2010 ne okelo ne piny Kenya en tend loch gwenge 47 ma nyaka sani koro wachore ni omenda mohewo trilion 3.6 osemi tend counties kochakore higa mar 2013, gino mosekelo dongruoge e kor gwenge mopogore opogore. Mago kaachiel kod mamoko mathoth nyakwar Ramogi Ajwang'. Mises moko bende oriwo kanyo state repression, mano sirikal tiyo kod teko mathoth e hinyo kata e kwedo kata e timo maundu ne jogo makwedo sirikal. Mage moko kuom gigo mano ka koro wach ni pok ochopo kare nyaka ne wabed kod katiba manyien e pacho ka, kaachiel kod wechego mag mibadhi ma podi otimo newa e pacho kae. Wach machielo ma bende aneno ka gazet mar Daily Nation omiyo pek okinyi ma kawuono en kotudore kod limbe mano mar His Highness Prince Rahim Aga Khan the Fifth ma koro odiochieng' manyoro ne otimo limbe e kar jot mano mar jatend piny Kenya William Ruto, kendo nitiere lemo mane omiye kanyo, lemo ma koro iwacho kanyo ni en lemo ma ok thor mi ji ahinya, mano lemo mano mar Chief of the Order of Golden Heart ma en achiel kuom osimbo ma ichwalo ne jogo mosebedo ka timo tich makare neno ni gineno ni ngima jopiny odhi mbele e yo makare. Mago kaachiel kod mamoko mathoth nyakwar Ramogi Ajwang' abo bedo ka lidho nie gazet okinyi ma kawuono. Bang' mano, kawuono en chieng' tich adek, abo bedo ka tayi e twak mokwongo kama wabo bedo ka wang'iyo higni 15 nyaka ne wabed kod katiba manyien e pacho kae. Abo bedo kae kod okil kaachiel kod jaked ne ratiro mar oganda ma kinde mathoth wacho ni nobedo e ong'ala manyime e neno ni piny Kenya obedo kod katiba manyien. Higni 15 nyaka sani korka korgi gin mage mabeyo ma katiba manyien osekelonwa to gin mage maricho ma kata obedo ni katiba yango nowinjo bed ni itimo kamae to pok otim makare. Twak ma kamano abo bedo godo kochakore saa 1 nyaka saa 2:30 mar okinyi. Bang'e to ibo bedo kiyudo chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta kama chenro mar mbako romo ibo bed ka itayo kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Obo bedo ka otwak kod jotugo mago mag Harambee Stars mobo bedo godo achiel kachiel e studio ka mar mondo mi ging'iswa ni tugo nobedo e yo machalo nade kata obedo ni ne ogolgi oko e quarter finals. Ne gitimo tich makare ahinya e ting'o malo bendera mag piny, mar piny Kenya ahinya ahinya to e tukego mag CHAN. wan. Omiyo nyaka Ramogi Ajwang' ichako tudri kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 23600. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Machiegni kendo magi e thuond weche ma wamiyo pek. The EACC has powers to investigate those kind of crimes. All that the president is supposed to do is to disclose to EACC. One of the resolutions that have been passed by the members here today is that both the governor of Nairobi and his deputy must start working. And we are not threatening, we are going to do it. Apo mana kite, mabato obarore maber. Mabato obarore, obarore. Kae to nyakoi obaro bath ot kama korachich. Pe mapok naneno nyaka nene, pe moingo kite. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni en weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Ji ang'wen ma oriwo nyithindo ariyo oyudo hinyruok e masira ma koch mar apaya manotimore odhiambo manyoro machiegni gi gwenge ma Achaya Rach e apaya ma Siaya kadhi Bondo. Masirano ojuko japiko, miyo gi nyithinde ariyo mane oting' ka gichomo Siaya to ema otuomogi gi nyamburko moro matin ma bang'e to ong'ielore oko mar ndara kendo lwar e bugo manie geng' apaya. Ji ang'wen go ma oyudo hinyruok oter e osiptal ma Siaya County Referral ne thieth makende. Derep nyamburko no ma ling' ling' lieko ni en obila ma nyinge pok oful. Oyangi ni ne oyudo hinyruok bende kendo ochwale e osiptal achiel onogo. Bunde kod chupe mag kong'o oyudi e nyamburko no. Nyamburko no kod apiko oywa nyaka e tesend obila ma Siaya ka nonro dhi nyime. Duol mochung' ne kedo gi mibadhi pachoka EACC ondhiyo apisa moro ma kaunti ma Siaya kitude gi midni mag omenda maromo milion 100. Duolno yango ni Hezron Junior Opiyo ma en jago kwano e bad migawo mar omenda e kaunti no yande ne othedho lipode mag chudo mag omenda moko ma balang' gima ne ok otimore. EACC bende ne oyude gi omenda ma aching' maromo milion 102.9. Duolno koro oyango ni pod gitimo nonro ewi achije mamoko 7 mitudo gi lal mag omenda maromo milion 7 e kind higa mar 2017 kod 2022 e kaunti no. Gisingo medo dhi nyime gineno ni gikedo gi mibadhi. Involved in fraudulent embezzlement and theft of public funds in Siaya County government. The suspect is Hezron Junior Opio, alias Hezron Opio. This arrest is a culmination of a series of investigations undertaken by the Commission from the year 2022. Od thieth mar Abala Healthcare Limited kod mar Nyabondo Center for the Disabled duto manitiere e kaunti ma Kisumu gin moko kuom ute thieth 45 ma ochungi chiwo thieth e bwo okumba mar thieth mar SHA ewi mibadhi moluoro chudo makamago. Kaunti ma Homa Bay olorne ute thieth 6 kik ti gi SHA ka kaunti ma Mandera emotelo kod ute thieth 10 ma ok oyienegi chiwo thieth e bwo SHA chakre odiechieng' manyoro. Jafwambo marwa Simfros Okinda nigi ler mar wachno. En nyathi mapok onyono kata higa achiel. Okumba manyien mar thieth mar SHA noyangi dwe mar 10 higa mokalo. Matin ne dweche 2 to onyono higa, achudhe ma koni kod kocha yudho omenda e aguluno ma nyaka sani pok ochung' motegno kata mondo osir jo-Kenya matiyo matek kendo solo dwe ka dwe mondo eka giyud thieth. Kaka yo mar temo reso okumbano, ute thieth 45 e pacho ka koro lwar e lew le mar jata tije mar okumbano Mercy Mwangangi kendo ok oyienegi chiwo thieth e bwo okumba mar SHA. E gwenge ma Kaluo, kaunti ma Homa Bay ema otelo kod ute thieth 6 kamoting'o Chala Health Services Limited, Equity Afya, Life Nest Community Medical Center, Nelepek Medical Care Center, Okita Nursing to kod mano mar sirikal mar Rachuonyo East Sub-County Hospital ma yande ong'ere kaka Ramola. Kaunti ma Kisumu, ute thieth 3 ochungi kamoting'o Abala Healthcare Limited, Dawa Front Pharmacy and Clinic to kod Nyabondo Center for the Disabled. Kamano bende jo Migori ok binyalo yudo thieth e bwo SHA e od thieth ma Neo Care Memorial Hospital. E kaunti ma Libamba ma Kisii, ute thieth mochungi gin Flylin Chima Hospital Limited, Gopima Medical Center Limited, Lenmek Healthcare Annex Magenche, Nyanchwa Adventist Mission Hospital e kind mamoko. Kaunti ma Mandera okawo namba e ute thieth manyodho omenda mag SHA ka ute thieth maromo 10 ochungi. Giting'o Asif Medical and Health Services Limited, Ayale Medicare Nursing Home, Desert View Healthcare Services, Equity Afya, Cal Health Nursing Home e kind mamoko. Magi timre e kinde ma jo-Kenya osebedo ka rango gi angoch tiang' chenro mag okumbani ma koro fwenyore ni mana kaka mano mar NHIF ni kod fuok mathoth manyayo kuo. Simfros Okinda, Ramogi TV. Ogai machon mar doho David Maraga dwaro mondo duol mar EACC otim nonro ewi mibadhi ma sani mieno okumba mar SHA ka bende odwaro mondo migawo mar thieth ochiw ler ewi kwan omenda ma osechoki kod mago ma osechwal ne ute thieth. Ma timore ka jatend riwruok mar KOTU Francis Atwoli bende dwaro mondo mi SHA obed kod mbui mare tenge kendo kik taye gi migawo mar thieth kaka osebedo katimore. Lydia Okeyo nigi ler. Jotelo mopogore opogore medo golo duondgi ewi mibadhi ma oseyangore ni okwako chudo mar okumba mar SHA e pacho ka. Ogai machon mar doho David Maraga koro dwaro mondo mi duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC ochak timo nonro ewi mibadhi ma okwako SHA no kama omenda mag jopiny osebedo kalalie. Ka bende owuoro gimomiyo jatend migawo mar thieth Aden Duale pod nitiere e apisi. The Ministry of Health, alongside professional regulatory bodies, must be fully accountable for the unchecked rot under their watch. Those who have colluded to defraud Kenyans must also face the full force of the law. The EACC has powers to investigate those kind of crimes. All that the president is supposed to do is to disclose to EACC the raw intelligence information he has. Maraga dwaro mondo mi migawo mar thieth ochiw ler malong'o ewi kwan mar omenda ma osechoki kuom oganda jo-Kenya e bwo okumba mar SHA kendo bende chiw ler ewi kaka osebed ka itimo chudo ne osiptende ma thurka. The hearts of Kenyans went dark with agony and despair. Long Kenyans need accountability and transparency on the scale of the theft and the corruption involving public funds meant for health services. Paying huge sums of money through SHA to ghost hospitals and fraudulently registered facilities. Jagoro mar Kuko George Gibore wacho ni osiptende ma ichude tok chik thothgi gin mago ma weggi tiyo e SHA ka bende openjo gimomiyo jatend migawo mar thieth Aden Duale umo jakom SHA ma bende wachore ni en wuon achiel kuom osiptendego ma ichude e yor mibadhi. We want a system that we can trust because the money collected is for patients and we want to see the patient benefiting. It is true that there is a big question in terms of what they are collecting and how much is being paid to facility, and that must be explained and we must see. And I don't know why it must be, by the way, the CS explaining. Jatend riwruok mar KOTU Francis Atwoli to dwaro mondo mi chiw ne SHA thuolo mar tawo mbui mare yore ka ok odonjruok gi migawo mar thieth. Gino ma ochich ni ema osekelo lal mar omenda mag jopiny ma owacho ni miyo SHA bedo maonge nyalo mar puodho chudo kendo ng'eyo ni to en osiptende mage ma ichwaloe omenda. Atwoli wacho ni dwaro mar riwruok mar KOTU bedo kod twak gi jatend migawo mar thieth Aden Duale osebedo mana ka gore lwanda. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Riwruoge mag jochiw thieth koro dwaro mondo migawo mar thieth kokalo kuom jatendgi Aden Duale Oyang kama osara mar jochiw thieth mag Universal Health Coverage ma dwe mar 7 gi 8 biro dhiye bang' Duale yango ni jochiw thieth go owinjo chak ndika e yo ma ongirore kochakore dwe mar 9. Kaluwore kod jagoro maduong' mar Kenya Union of Clinical Officers, okoni budget mane ochiw kod od bura owinjo ndik jochiw thieth go chakre dwe mar 7 ok 9. Kaka Judith Omondi lero, ma biro e kinde mar riwruok mar governors bende koro ywak ni omigi osigo mar kawo jochiw thieth go maonge omenda kama oriwo mar rutaya magisetiyone kuom higni 5. Dweche 2 bang' ng'anyo mar jochiw thieth mag UHC rumo ayanga, jatend migawo mar thieth Aden Duale gikone nyogolo oboke manyiso ni jochiw thieth 7414 ibiro ndiki e yo ma ongirore kod tend counties ma opogore opogore chakre dwe mar 9 higani. Ripod Duale biro bang' bajet mar hik omenda ni keto thenge maromo bilion 6.2 ne jochiw thieth mag UHC, omenda ma owinjo tigo e ndiko gi e yo ma ongirore. Kaluwore kod riwruoge mag jochiw thieth, bang' somo mar bajet, jochiw thieth gi ne owinjo ndike e yo ma ongirore chakre dwe mar 7 ka ripot mar Duale mayango ni gichako dwe mar 9 weyogi kod penjo wi kama omenda mar dweche 2 gidhiye. Was calculated effective 1st July. If then the CS says that it will be effective September, we are asking big questions. Where does the money for July and August going? That explanation must be made. Motelo ne twak mar jagoro mar Kenya Union of Clinical Officers George Gibore, jakom komiti mar thieth e riwruog Governors Muthomi Njuki bende obedo kod twak kama ne oyang ni ok giyie ni idhironegi osigo mar jochiw thieth mag UHC kapok migawo mar thieth omiyogi omenda mar rutaya kuom higni 5 magisetiyo nyaka ne korona muochie pacho ka. It was agreed that the Ministry of Health would allocate adequate resources as per the approved SRC salaries scale before the transfer of the payroll to the county governments. Since the contracts are still valid, the decision to transfer the staff at this time is premature and untimely. The UHC staff currently are engaged on contractual terms and are entitled to gratuity. The Ministry of Health should therefore settle all the gratuity payments for UHC staff before the transition to county government. E kwan mar jochiw thieth 7414 ma oyango kod migawo mar thieth ma owinjo ndiki e yo ma ongirore, nitie kwan ma gikoni ni e kum ma opogore opogore ma ok bi ndiki e yo ma ongirore. Mopogore kod ma, tend kaunti ma Tharaka Nithi bende ogolo chik mondo mi ochung osara mar thoth jochiw thieth mag UHC manie kaunti no, ma oboke mar gavana makono yango ni ne olewo ne tich e kind dwe mar 1 kod 2, kata kamano ne giyudo osara. Timbe machalo kod mag gavana ma Tharaka Nithi gi okwed ma okalo kod riwruok mar clinical officers. Some of the county administrators were not keen to have these people be put on PNP. They were to shortchange them and issue letters to their who are politically friendly to them. And that we did not want it to happen that way. So we wanted him to harmonize the salary, publish the names, and ensure that everyone will not be shortchanged at the county level. So if there is anyone who is under disciplinary, the disciplinary process must be finalized so that then those people are not penalized unfairly. There is a feeling that county have that when you are on a contract, you cannot go on strike. And that's not the anticipation of our constitution, because it talks about every employee. Ywaruok osebede kind migawo mar thieth kod riwruog governors e wi ndiko mar jochiw thieth gi, ka wenge koro sani ochiko kama ywaruok ma ochakore sani ni dhi weyo jochiw thieth mag UHC ma nyaka sani nie tich. Judith Omondi, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto ochuogo aput madhi tayo chenro mar nono, yango kendo puodho mar chiwo chudo ne ji mane oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mane oweyo ji kod adhonde kendo ji mamoko ne owito ngimagi. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kaka iroketo e tim biro mar kanyakla mar duond bura mar ODM to kod UDA, jatend piny William Ruto ochuogo aput madhi tayo chenro mar nono, yango e kendo puodho mar chiwo chudo ne ji mane oyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo koa higa mar 2017 nyaka ng'anyo ma higa niendi. Aput mochwe kom kod Ngire Mutua oting'o jokanyo kaka Kennedy Ogeto, Irungu Hatton, Dr. Duncan Ojwang, Juliet Chepkemei e kind mamoko. Gin kod ting' mar biro loso lai mong'ith madhi yango kendo piedho jogo mane ohinyore kinde mang'anyo kapok giyudo chudo. Apudno bende biro romo kendo twak kod jokanyo monywando nyaka familia mag jogo mane oyudo hinyruok. Bende gidhi fuono matut maling'ling' magichoko kuom duol kaka makedo ne ratich oganda pacho ka e KNCHR, mano mar IPOA marango tije mag obila, mano mar obila NPS to kod migawo mar thieth MOH. Apudno biro mako bura ne joma oyudi ka nikod ketho kendo neno ka nitiere tibiro chwal ne apisi mar jomin buche ODPP. Bende gibiro chwalo paro mar chik ne od bura kopo ni nitiere kama inyal timie lokruok e chike mag tayo ng'anyo ma pacho ka. Eka bang'e to lipodni biro renji ne jatend piny William Ruto. Moko kuom jok manoyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo man kod adhonde mag ng'anyogo e kaunti ma Siaya koro dwaro ni mondo kik wegi oko e chenrono. Asebedo gi shida mang'eny kaka nyalo timo onge, tienda ni bende nigi shida. Kaka ni lisasi ogoye nodhi oturo chogo, koro tek. Koro asedhi osiptal, osiptal be kadhiye bende idwaro pesa, pesa bende aonge go. Koro kaka nyalo konyora bende tek. Akwaya akwaya kaka nawinjo ni sirikal mamalo dwa konyowa. Koro nakwa akwaya ni kapo nokonyowa to ayude kanyalo thiedhora mondo tienda ni ochange duge wang'e nikech Andamano nahinyre 2023 Bondo ka. En gima inyalo ng'ad nikech lisasi nowuo tielo. Koro kaka nanie osiptal, asewuok e osiptal, asebedo gi thagruok nikech an ng'ama ne tiyo tije, ng'ama ne riembo mana piko ka konyo joge. Jomoko register mondo oyude haki gi kaka wan wabe jok mana ohinyi e maandamano wabende wakwayo ni mondo okelnwa gino mondo wabe waregister. To e kaunti ma Migori, ojende mane okale matek e kinde mag ng'anyogo bende dwaro ni mondo range kod wang' mamuol e chenrono. Koro ok wadwar ni ng'ato odhi okaw pesa gi nobiro nodhi chulogo joma ohinyore to samoro pesa go dhi tiyogo mana e yore moko mag siasa mar berore mondo mi okony jogene. Wabed piny to wariw paro achiel kata kiloso komiti to ung'e jok ma udil godo, jogi emong'eyo jok manowito ngimagi, jogi emong'eyo jok ma pod ong'ol nyaka kawuono man gi injury mar lisasi e dendgi. Bunge la wananchi mane chiayo ng'anyo ka, kendo ka nowachi to jobunge la wananchi mane moko ga ng'anyo ka gito gin e udi. Sani pesa dwa wuok, sani jotelo koro dwa kawo jogegi ma giyiero. To awinjo ni list moro nitie, to list no an akia kuma iyude. To ng'a nyalo konyo en jakom osewe ni en ja town en mane nitie wechego sama ne wechego timore. Na saa anakuja yeye ndiye yule alikuwa ameumia kwa maandamano. So mi naomba kama venye mwenyekiti ameongea, komiti itengenezwe, hao watu waangaliwe. Tarik 8 mar dwe mar 8 higani, jatend piny William Ruto ne owalo aput mar ji 5 mane omi ting' mar keto e tim e chudo mag jong'anyo. Barua mane ochwe kom kod jatend piny kanyakla kod ogai mar ODM Raila Odinga. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar weche manyien na okinyi ma kawuono. Med tudri kodwa kichwalonwa paro, penjo, ote moro amora kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Siku njema huonekana asubuhi. Kenya nzima tunasema Jambo Kenya. Wax tiki taka, twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijizee, leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? La, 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 la. Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Bel Yawa. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To ok nasome polytechnic. Nena ena jua kali tu. Kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be, nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka. To wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Chakre dho nam Lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar jolok ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Duka, gima nyaka ikwong ing'i en location kama idwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag Luo to watiyo kodgi as decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 30 tok saa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet. Antiere kae kod jafwambo wadwa Hansel Oyango mar mondo mi wanyisi gigo manitiere e gazet. Kata kamano kata walidhni gigo manitiere e gazet. Gazet momori ang' idhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Oyawre Hansel, ichiewo nade okinyi ma kawuono? Achiewo maber, Joyce, ageno ni ichiewo maber in be. Achiewo makare. An Nyasaye orita kasechopo ka mondo walidhne nyikwa Ramogi. Ma oliek e gazet mondik e gazet ka. Wachiewo ka Madagascar nyo jope final. Ma koro mano puoch gi pak ne gin gi team ma gibro rado godo. Weche to thoth ka e gazet ka Standard to pod dhi nyime gi deyo sirikal. Gin gimako giwacho mana ni gidwa diyo adiya sirikal gi gadhong' e kona. Koro kawuono ikete ka ni scandalous. Nitiere pesa malawo milion 272 aparo ma sirikal oketo tenge ni mar ma momiyo kambi moro mawuok Amerika kocha cha mondo oluok nying gi. Koro mano e gipenjo gima Standard omiyo peka. Daily Nation to se Daily Nation ema dwa ni wachak godo kiny ma kawuono Hansel kaluwore koda weche mopogore opogore ma Daily Nation omiyo pek. Daily Nation ka wang'iyo weche ma gimiyo pek, kwang'iyo malo kanyo, en kotudore kod kaka MCAs e kaunti ma Nairobi kae nyaka sani koro oyango ni dwaro pudho oko mano gavana e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja. Wantiere kod weche mag somo kama koro nyaka sani koro oyang kanyo ni nyalo bedo ni jotend skunde gitemo hinyo kata thiro chenro mar chiwo somo manono e pacho kae. Kopogore kod mano Hansel, wach momi pek en kotudore kod higni 15 nyaka ne wabed kod katiba manyien e pacho kae. Aneno ka gazet ni mano mar Daily Nation ondike kae ni 15 years of promise and hope. Giketo kanyo hits and misses, moko kuom gigo mopogore opogore mosebedo e yo makare kod mago ma ok osebedo e yo makare nyaka ne kal katiba mano mar higa mar 2010. Iwacho ni higa mar 2010 piny Kenya ne obedo kod katiba manyien tok kane mano mane okali kowuok e referendum mano mane koro okelo giko mano mar higni maderom 20 mano mar kedo mar mondo mi wadhi ane mbele kowuok e achiedh nade mopogore opogore mane piny Kenya nitiere godo e kinde mokalo chien. Kendo aneno koket picha mano mar jatend piny Kenya machon mosenindo mano Mwai Kibaki ka en ema koro kokalo e katiba mano mar higa mar 2010 en bende nobedo jatend piny e pacho kae kendo ne waneno lokruoge mopogore opogore mane obedo e pacho kae kendo en ema koro noting'o malo katiba makamano. Hansel, aneno ka wach makamano gazetni mar Daily Nation omiye pek e it gazet mar 4, 5, 6 kaachiel kod 7. Hansel. E weche to thoth ka kaka isewachono kaka headlines okete ka gik ma oyang kaeri ma hit gin gik moko kaka devolution. Wang'e ni sani wan gi counties. Ncha aparo ni en jumbe 2 kata 3 mokalo eka sirikal no release most of the properties monego bed ni county kao monego bed ni county ema ran mano koro en progress en dhi nyime maber. Pesni be nje waneno komed counties koro devolution osego okang'. Pod ok entie kuma onego obedie nikech pod waneno ka national government pod nigi teko e kuonde moko onego gibede gi teko. Waneno ka jatend piny osebedo ka gedo, osebedo ka riembo weche mag thieth, to mago gik monego bed ni counties ema timo. Wan gi public participation ma wang'e ni sani koro jopiny ong'e rights gi. Aparo ni election mokalo gi sirikal masani ni oforce jo Kenya ng'eyo constitution gi rights maggi. Koro sani en we the people shall mandatory. Matiende ni ji osomo katiba ma koro ng'eyo gigo duto manitiere katiba. To wang'eyo ni katiba mar higa mar 2010 ma bende nomiyo ji owuok oko mar mondo mi omiyo ji ratiro mar wuok oko kineno ka nitiere gino ma ok ni kare ma sirikal timo tinyalo wuok oko kidhi ng'anyo e yo mamuol. Mano ema koro jopiny osebedo ka wuok oko mana kaka isewacho ni we shall, the people shall. Osebedo ka tiyo kod pen chik ma kamano e katiba ma pacho kae. Weche kaka isewacho to ng'eny. Public participation to waseneno kata ka jood bura gi jo siasa mopogore opogore osetemo ka ok dwa time e yo malong'o but waseneno kitime. Mano en progress. Kinde finance bill mokalo gi finance bill, the last 2 finance bills waneno ka public participation nosebedo. Sani wang'e ni kata mana mondo iyier duol, nitie duol moko ma mondo iyier nyaka itim public participation. Nitie changes moko ma kapok itim e sirikal nyaka itim public participation. Wan gi weche mag judicial independence. Wang'e ni ywaruok samoro osebedo ga kind executive gi judiciary gi the armed forces, sana sana police. To kata kamano waneno ka nitiere some level of independence. Independence ni samoro kata mana ncha waneno procedure mar thicho oko jalup jatend piny machon mano Rigathi Gachagua kane court nowacho nang'o ni gin ok ginyal donjore e procedure no Nyaka parliament tiek margi nikech they are two independent bodies. Nyaka giwe parliament imatima tijgi. Ka osewuok e parliament, ka case no kel irgi, eka ginyalo kawo case no. To ok ginyal chako donjore e weche parliament nikech parliament is an independent body to judiciary be independent. Ka nitiere bill of rights, wang'e ni jogo matiyo e udi kaka Daily Nation oyango ka nitie kaka sirikal sani ng'iyo kaka ngimagi bedo. Chik moro nokal ni nitiere ok chudo monego bed ni ok inyal kalo ok pesa michulo ok nyal kalo matin ne kiwango moro kanyo nikech mano bende mondo koro omed improve ngimagi. Wang'e nitiere weche mag gender. Waneno ka of course pod nitiere issues, nitiere violence ma pod mag gender based violence pod waneno ka pod nitie, but kata kamano to okang' osego nikech nyithindo manyiri waneno ka tinde osebiro malo, nyithindo ma yawuoyi ema sani koro iwacho ni onego teg kendo gi weche mamoko. Jomoko ma nigi odak gi ng'ol be waneno ka sirikal tinde temo jodongo. Nitiere Inua Jamii program ma oseko temo konyo weche mag somo. Waneno ka sirikal temo mondo primary gi secondary education obed gi university obed more accessible as time goes. Mrs. ka wan ka gi state repression ma pod wa weche mag dhicho pod nitie. Ma bende nyaka sani osewach ni jogo mosebedo ka wuok oko e kwedo sirikal, sirikal osebedo ka manyogi kendo timonegi apedha mar neno kaka inyalo di duondgi mondo kik gidhi mbele kod chenro no mano mar kwedo sirikal, kaachiel kod nek ma aoyaye kod ndhicho ma osebedo kwanene pacho ka. To ang'e ni magi duto Hansel ne owuok ayanga higa mokalo e kinde mane kweth mag rowere mago mag Gen Z nowuok oko ayanga ka koro kwedo penda paro mar chik omenda mano mar higa mokadho. Wanyalo wacho ni mage moko kuom gigo ma kata obedo ni katiba wacho ni ma ok owinjo bed ni timore, to sirikal osebedo ka time e yo ma ok ni kare. Wantiere kod weche mopogore opogore, compromised parliament ma nyaka sani koro wasebedo kwang'eyo ni nitiere gik ma od bura owinjo bed ni timo, kata kamano od bura osebedo ka ng'iyo mana gik ma sirikal mamalo dwaro, gik ma japiny dwaro to koro giling'ne ok ging'e, kendo dwaro margi ema ka nitiere motion moro e od bura kacha mamulo jood bura gichopo ga kar romre margi, mano mar sirikal gichopo kar romre margi, lakini mag jopiny to koro ok gichop kacha. An example, jatend piny nyocha owuok oko kawacho ni nitiere ja welfare moro kanyo ma pok oyangonwa ni en ng'a ma en tinde en mago kapo odondo owuotho kodondo manyo milionde mondo odhi opog ne members mag committee mopogore opogore e od bura. Mar ariyo, kaka isewachono, nikech anyalo paro kinde mane finance bill ma 2025 ma 2024 nikalo jo parliament ok nowinjo jopiny, but nyicha waneno ka weche mag CDF ka nidwa gol CDF ne giringo ma gichako keto gimoro kaka public participation, gichako keto okenge mondo gini odonje chik. Gibiro gi proposed bills monego bed ni iketo gini e chik, pesni monego med onego medgi osachgi sama gik moko odhi marach. Iwinjo ka gin ga gi ng'anyo moro, osachgi kolewo tiwinjo ka ok gi attend kata mana sessions. Giywak nomedgi osara, omedgi pes fuel, giywak nomedgi. To sama koro japiny kaka sani koro weche mag thieth nigi issue, weche mag somo nigi issue, ok iwinje ka jood bura wuok motegno ni watime public participation. Mano emomiyo aneno ka gazeti mar Daily Nation ndiko kanyo ni House branded an executive lapdog for passing oppressive laws and punitive taxes. Matiende ni gima sirikal mamalo dwaro ema gitimo. Sirikal mamalo konyiso ni kalura kalama, ochalo mana lapdog, wanyalo wacho ni en gima ichiko. Pet. Pet moro michiko, kata buk moro michiko ni tim ma to tim atima. Ma ok opar ni bende odhi hinyo ng'ama chielo. Kopogore kod mano Hansel, wach machielo maneno ka en achiel kuom gigo miyango ni pok odhi kare nyaka ne wabed kod katiba higni 15 sani en wechego mag mibadhi. Ma nyaka sani koro iwacho kae ni wechego mag mibadhi kata kuo mano mar pes jopiny kaachiel kod koso dhiro mar mondo mi jogo ma itudo kod mibadhi okawnegi kum mager mar chik. Kata obedo ni jatend piny Kenya William Ruto ema yande owuok oko ka koro temo mar kedo kod mibadhi ahinya nyaka oseyo jood bura mosebedo ka kawo mit bilie ema sani owuok oko. Kata kamano wechego mag mibadhi to pod otimo newa. Obed e sirikal mamalo kata mago mag counties magwa. Jatend piny nyicho ochiwo koke e conflict of interest bill mok koro sani en act. Bill no to pod, act no to pod amedo nyiso jo Kenya ni somuru gino, gini dhi dhiyo ji. Nikech ng'eny ji pok osome. Nikech ng'eny en gima jatend piny ema notimo, nikech ng'eny jatend piny jomoko nitie jo Kenya ma ok dwa wechene. Koro nitie jo Kenya ma pok osome. Gini dhi dhiyo ji ka, miye higni, higa achiel, higni 2 moko ibiro neno ka koro osechak kete e tim. Kata kamano to weche mag mibadhi to pod waneno ka Siaya dong' koro EACC nyosemako jal moro manyicha tiye e county kanyo, omake gi milion madhi mana aparo ni 70 gi wiye mobedo go abeta ng'ato obet abeta e ot gi milion 70 oyweyo ga yweya to msache to ok reflect nonego bed ni onyalo amass pesa machal kamano. To ki amass pesa machal kamano, ng'at motami timo kata ohala manyalo keloni pesa machal kamano, to nitiere trace monego bed ni pesa ni noweyo, to koro en ok chal ka gima ok onyal yango ni pesni go owuok kanye. To ok en kata Siaya kende, Homa Bay county aparo ni en among top 5 counties ma mibadhi ochwe e wang' chieng'. Nairobi ka nyicha wawinjo ka nitiere Babu Owino nyicha lose wi Nairobi ka kaka en achiel kuom kuma corruption otime ka chieng' ochwe e wang' chieng'. Kata nitie sigana moro ka ma Nairobi governor gi jalup mare midwa gol nikech weche ma chalo mag mibadhi, weche moko ma chayo chik, ok gidwa luwo chik, gi mamoko. Kata mana jatend piny owuon osese e ndalo mokalo ni en e jal ma orchestrate mibadhi. Koro gini omako national government, to omako counties, to omako ministries, to omako ji, kuonde ma ute migepe mag sirikal gi bede sirikal mopogore opogore. Gini okwako ma koro maeri en gima kwa wadil go, nikech iyudo ka sani koro capitation pok onyiswa kod oseor kod pok oor nyaka sani, to pesni miwinjo ni okwal e counties To thoth. To thoth pesni miwinjo ni olal osiptende ma Nyawawa ma koro SHA gi SHIF nye koro iyangonwa ni nitie osiptal moro mose oseyudo pesa molo kata Kenyatta. To en osiptal moro ma king'iyo kata rang'iny mare, en moro ma rang'iny mare ni piny ahinya. Magi mana weche moko mag mibadhi ma pod wamedo nene pacho kae. Ka miss mogik maneno ka gazetni mar Daily Nation bende omenyo en dhi ataro kod chik ma doho ogolo kata defiance of court orders. Nyaka sani wang'eyo ni nitiere jotelo mopogore opogore ma ok osebedo ka luwo chik ma doho ogolo, gino mosebedo ka wanyalo wacho ni okelo rochruok mano mar chike ma pacho kae. To wang'eyo moko kuom jotelo, kata jatend piny Kenya William Ruto kinde mokalo nitiere chik ma doho nogolo, kar mondo mi oluw chik ma doho ogolo to gidhi ataro mar chik ma kamano. Kata kamano, nyakwana Mugia Jwang', weche motudore kod higni 15 mano mar katiba ma pacho kae inyalo somo matut e it gazet mar 4, 5, 6 kaachiel kod 7 mano mar gazetni mar Daily Nation. Nitiere wach machielo ma gazet mar Daily Nation omiyo pek, kendo adwa ni wadhiye e it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mano mar gazetni mar Daily Nation. Wang'eyo ni odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto ne nitiere kod wendo modhiala mano miyango kanyo kaka His Highness Prince Rahim Aga Khan the Fifth, miwacho ni en the spiritual leader of Shia Ismaili Muslims, kama bende koro odiochieng' manyoro nitiere hona moro mane omiye mano miyango kanyo kaka Chief of the Order of the Golden Heart. Mwang'eyo ni en achiel kuom osimbo ma ok thor mi ng'ato ang'ata e pacho kae, kendo wanyalo wacho ni en achiel kuom civilians kata japinya ma koro yudo osimbo ma kamano. To kaluwore kod kit kaka gisebedo ka gikonyo jopiny e yore mopogore opogore, Hansel. Gima ok ang'eyo en ni Prince makoro sani ema koro His Highness Aga Khan the Fifth. The Fifth. Aga Khan the Fifth. Nyicha kod donje ofis no. Mano e penjo mapenjora maduong'. Koro akia ni omiye lo wuon gi koso obedo nang'o, nikech komiye lo wuon gi to mano nyalo bedo ni but gini ok onego bed ni miye lo wadu, onego bed ni tiji mitiyo. Of course ang'e ni Aga Khan to osekonyo piny ma Kenya ka, wang'e ni gi weche mag fwambo gintie, weche mag To bing'e thieth ni gintie. Kopogore kode, nikech aneno ka gazetni mar Daily Nation otemo explain kanyo ni kopogore kod wuon mare ma en mosenindo Aga Khan the Fourth, en bende noyudo mich makamano mano mar Chief of the Order of Golden Heart e higa mar 2007. Nitiere moko kuom jotelo ma bende ochak yangi ni ne osemi mich makama. To mana penjo mipenjori ni osebedo mana e komno kuom thuolo malach, bende oromo mar mondo mi omiye osimbo ma kamano? Nikech aparo ni nitiere joma osetimo mang'eny e Kenya, e piny ma Kenya, bo kata Kenya ka kende, kata mana Afrika mangima, ma aparo ni samoro no deserve. An aneno ka mae en a political move ma jatend piny temo timo ka. Kata kamano to en puoch gi pak. Jatend piny nigi at liberty yiero ng'ato ang'ata modwa miyo. Kinde Uhuru Kenyatta ne waneno ka mich moro nomi Githeri Man, ma be koro ne wawanda ni Githeri Man to no, no, Nomiye nang'o? Notimo ang'o konyo Kenya ka koro Aga Khan ber berie nigi osuptende, nigi sikunde makonyo jo Kenya. Koro en aparo ni nyalo bedo ni mano e criteria ma jatend piny otiyogo, nikech maeri en mich monego bed ni imiyo jalno ma osekonyo piny ma Kenya, osebedo osechiwore ma mokonyo piny e yore mopogore opogore, ma mano wang'e ni Aga Khan gi ohendni ne mopogore opogore gi iluongo nang'o, gi associations ne mopogore opogore osekonyo jo Kenya ka. Kaka isewachono, nitiere jomoko be ma gini nosemi kinde mokalo. Wan ka gi jatend African Development Bank, mano Dr. Akwimi Adesani, ma be noyudo mich machal kamano. Wan gi Liberian President bende nomi mich machal kamano. Nitiere kaeri bende mich moro machielo miluongo ni CGH, mane jatend piny nomiyo His Holiness Saidna Mufadal Saifuddin, mano mane en the leader mar Daudi Behra Muslim Community, mano ma duol moro kendo ma jo Islam, nikech wang'e ni His Holiness Aga Khan be en ema sani koro en e spiritual leader ma Shia Ismailia. Shia Ismailia aneno ka gin ng'enyne gin jo Islam ma gin Wahindi ema ng'eny e igi. Koro chal ka gima line ma Shia ma Ismailia no en ema koro ok chal ka gima en ema otelone. Kendo odiochieng' manyoro jatend piny Kenya William Ruto noyango kanyo ni His Highness Prince Rahim the Fifth osebedo ka otudore kod wechego mag dongruok kata chenro mag dongruok mopogore opogore pacho kae kuom higni 30, mano moriwo telo mare kaka jatend mano Aga Khan Development Network, osebedo Aga Khan Foundation and Aga Khan wechego mag Aga Khan Fund for Economic Development, ka bende osebedo e ong'ala manyime ahinya to e chiwo telo makare ahinya to e wechego motudore kod aluora kod kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi e piny ngima. Wang'eyo ni mich makamano mano mar Chief of the Order of the Golden Heart kinde mathoth imiyo jogo ma weyo ranyisi makare ngima jopiny. Iwacho kanyo ni imiye kanyo jok ma weyo a lasting example mosetiyo makare pacho kae kaachiel kod gwenge mopogore opogore, obed e piny e Afrika duto, kendo gigo mamulo ngima jopiny, mana kaka wang'eyo Aga Khan osebedo katimo kowuok e skunde ma gintiere godo kaachiel kod ute thieth. Adwa ni waket tenge weche ma kamago, wadhi it gazet mar 8, mano mar gazetni mar Daily Nation. It gazet mar 8, ywaruok ma osebedo e kind sirikal mamalo kod tend counties. Ka odiochieng' manyoro ne waneno ka jakom komiti mochung' ne wechego mag thieth ka duol mar governors, mano Muthomi Njuki, odiochieng' manyoro ne oyango ni counties ok bi bedo ka rwako jochiw thieth mago maderom 7414 mano ndik e bwo UHC mowinjo bed ni indiko e yorno mongirore. Ka bende koro nyaka sani owacho ni magi duto gitamore kaluwore ni sirikal orem chiwo negi omenda maderom bilion 7.7 mowinjo bed ni itiyo godo e ndiko e tich lakteche makamagi, kaachiel kod omenda mag aeri kata gratuity mowinjo bed ni ichulogi kuom higni 5 ma gisebedo ka gitiyo. Hansel. E weche mag thieth to pod nigi midhiero mopogore opogore ka, kendo koro weche mag UHC workers. UHC workers wanyalo paro kinde COVID, mano higa mar 2020, jatend piny machon Uhuru Kenyatta no recruit nurses gi jogo jochiw thieth mopogore opogore ma no deploy gi mondo okony jo Kenya e struggle mane wan godo ma COVID mano mako piny mangima. Koro bang'e no Wachore ni nitiere kaka jogo ok no singo manomigi ok nochopi gi sirikand Uhuru Kenyatta, ma koro ema koro midhiero nyicha nosemakogi, ma koro gisebedo kok giti, gisebedo ka gi struggle ahinya ka singo mane nomigi singo ni bang' ka COVID orumo tibiro ndikgi permanent and pensionable, ma emomiyo koro gini ineno ka bedo backdated to 5 years. Inyalo ing'e ni ja Kenya nyalo wacho ni ang'o momiyo riwruok mar governors wacho weche mag pension gang'o gi gratuity ma 5 years mosekalo, to en 5 years nikech COVID nochako 2020. To koro winjruok mane giketo gi sirikal no ne en ni sirikal biro ndikogi permanent and pensionable, biro bedo backdated to 2020. Koro mago gik ma sirikal ne pok oketo e tim, to nye waneno ka sirikal nye wacho ni onego bed ni osendikgi ma, but chal ka gima sirikal dwa hand gi over to counties, ma e gima onego bed ni timore, nikech weche mag thieth onego bed ni itayo gi counties. Kata kamano to counties ywak nang'o ni sirikal timo ma to agreement mane giketo gi jogo pok gichopo. Kendo mar ariyo, ywak margi kolure kuom Council of Health Committee chairperson mano Muthomi Njuki, manyowacho ni gima gineno ka ng'ikruok ma gineno ka ntiere en lack of consultation, matiende ni onge loso, onge Ka koro nyaka sani korka korgi governors nitiere kod wanyalo wacho ni gi feel ni migawo ma ochung' ne wechego mag thieth chikogi kar mar mondo mi koro gibed piny gipor wach e yo makare, nikech gindiko kae kaluwore kod Governor Muthomi Njuki, giwacho kae ni migawo mochung' ne wechego mag thieth kaachiel kod counties nitiere kod tudruok moro ma winjo bed ni gitiyo kanyakla, ok ni koro migawo mar thieth chikogi, nikech chalo ka gima gineno ni jatend migawo mochung' ne wechego mag thieth, mano Aden Duale, koro chiko gi mar mondo mi girwak laktechego, kata obedo ni omenda mag gi ne gikwayo mar mondo mi ondik gi godo e tich to pok omigi. Kopogore kod mano, bende gisebedo ka giwacho ni nitiere omenda mopogore opogore mosebedo ka lal. Omenda madirom bilion 9 giwacho ni oselal e thuolo mano mar higni 5, miwacho ni noti godo e chulo jotijego ma nyawawa madirom 3,000 manitiere counties mopogore opogore. Iwacho ni jotije makamago kata medics makamago osebedo ka yudo omenda mano madirom 50,000 higa dwe ka dwe. Magi moko kuom weche mag mibadhi ma bende ne wawacho ni timore ahinya ahinya te sekta mar thieth. To sekta mar thieth, kopogore gi mano, komiti mar thieth ma Council of Governors ywak ka nang'o ni list ma UHC workers ma koro chal ka gima koro otudre gi weche mag jotije mag nyawawa ni list moyangi pok omigi. To koro onge kaka inyalo nyisgi ni gikaw jogo to pok omigi list mar jogo moyangi. Ndalo moko e gazet mokalo ne waneno ka niwacho ni sirikand jatend piny machon Uhuru Kenyatta nondiko nyaka plumbers kaka jochiw thieth, nondiko electricians kaka jochiw thieth, ma koro mano e gima ne itemo gol e list ni, to magi among ghost workers ma wachore ni nitiere kaka pesni moko lal e kuomgi kanyo, nikech governors dwa nang'o ni list no kosegol to mondo onyisgi ni mage jok moyangi, list no obed publish. Shida ma Kenya ka en ni nitiere list moko ma sirikal ok dwa publish, kaka nyicha waneno ka jopuonje nyicha omi promotion, onge, ok onyiswa list no noting'o ng'a giri. Mondo i access list no tek, to chik ma Kenya ka wacho nang'o, jo Kenya nigi right to access of information. Koro an adok ne counties kaeri, nikech counties dwa ensure nang'o ni onge jotije mag nyawawa, onge jogo mibiro kel mane onge e winjruok mokalo, ma ibiro ket nyinge, ibiro med nyingegi e list no ataro mar chik. Koro awacho ni counties gi national government onego bed piny orom. Akia gimomiyo gihero mana loso e TV, gihero mana loso e ut fwambo mopogore opogore. Kar mondo gibed piny, mondo gipor wach e yo makare. Mondo gilosi, iyudo ka Duale wacho ma, Duale tika tika wacho ni governors okwanye. Kata mana kinde mag ng'anyo mag dakteche. Ni wacho ni dakteche onego bed ni counties kawo ting' margi. Jatend migao chung' e TV wacho gi chir ni wasemiyo counties dakteche to otieko atieka ni counties counties okwanya bende ni, owuok. "Ah, gino ok wawinjore ng'ano jogo pok walosogo gima giwacho no wakia to gini en gima repeat itself nikech nyicha ka waneno ka mar dakteche notimore kamano but koro sani kendo koro UHC workers matiende nitiere ng'at mok dwa land. Wang'eyo ni UHC workers gi osebedo ka ng'anyo kuom thuolo malach ahinya. Gisebedo ka gibago ng'anyo mopogore opogore e pacho kae. Kendo wageno ni ywaruok ma kama e kind migawo mar thieth kod counties biro bedo ka rumo mapiyo. Nikech nyaka sani bende Duale nogolo milome mar mondo mi ochung chenro mar chulo gi osara. To ging'eyo makare ni owinjo bed ni chulo gi osara. Kata kamano gin bende koro gidwa ng'eyo ni osara margi mowinjo bed ni chulo gi mano mar dwe mar 7 kaachiel kod mano mar 8 biro bedo ka dhi kanye. En ywaruok mwageno ni biro bedo ka rumo mapiyo. Kaluwore ni magi gin jogo mane otemo ahinya e reso ngima jopiny. Ahinya ahinya to e kinde mane tuo mar COVID-19 omuoch e pacho kae. Sirikal owinjo bed ni chopo kare winjruok mane gidonje e kinde ma koro ne indiko gi e tich e higa mar 2020. Hansel, adwaro ni wadhi it gazet mar 10, mano mar gazet ne mar Daily Nation. Governor e county ma Nairobi, mano Johnson Sakaja, kaachiel kod jalupne, mano James Mushiri. Sani koro wanyalo wacho ni gintiere kama tek, kaluwore ni nyaka sani koro MCAs e county ma Nairobi kae chano mar thicho oko kata pudho oko Sakaja kaachiel kod jalupne. Nyaka sani koro iwacho kae ni idwaro sei mano mar MCAs madirom 41 mar mondo mi motion makamano kata twak makamano opedh e nyim County Assembly ma Nairobi. To gino maduong' ma aneno kae ka gazetni mar Daily Nation ondiko ni County Assembly members kata MCAs sani koro ywak ni governors kata governor e county ma Nairobi oketo gi tenge. Mano emomiyo koro gidwaro thiche oko en kaachiel kod jalupne. Number one, kineno gik ma MCAs o list ka, very few things mulo japiny. En mana ni Dwaro oketo margi watenge. kendgi. Be gima ne walose e wi MPs, aneno ka kendo MCAs be kendo ni kode ka. Kata kamano gima anyalo wacho ni impeachment motion mar Sakaja to in my opinion is long overdue. Nikech Nairobi kiwuotho e Nairobi to Nairobi samoro chalo achala gweng' ma kataka moro kachok kachok machon king'e kachok Mano ma Kisumu. Ma Kisumu. Mar ariyo, the moment mane Sakaja nokawo akawa lori gi takataka modhi opuko takataka ka ofis Kenya Power, mane kuma ne MCAs nonego bed ni impeach Gachagua nikech that was the lowest. Sakaja, mar thicho oko Sakaja. Mane kuma ne motion ni nonego bed ni chake. Ma MCAs nodhi moling thi mok ne giwuoye nikech gin ok ne mulgi. Mane koro e shida manitie ni MPs gi, I mean MCAs ni gino gini kok mulgi to giling nikech mar chana en mar KPLC koro ok nomulogi, but an aneno ni kanye mane impeachment mare nonego bed ni chake. Gik ma giwacho ka achiel kuomgi kaka isewacho no en ni e weche mag dongruok ma Nairobi iyudo ka MCAs onego bed ni coordinate, but iyudo ka oyiero coordinators moko kanyo ero. Akia ng'at momiyo role MCAs roles mag coordinating development projects. Akia ni en chik mane nikech atemo manyo e wiya ka nitie nikech ang'e ni MCAs nigi role machalo mar MPs ma oversight representation gi legislation at the county level. Akia ni gin gi another role mar coordination ma development project mana arito winjo ni bro yangnwa nang'o. Kendo gik ma giwacho ka ni Sakaja gi ministers mage, ministers mag county bende nitiere kaka ok gin accessible, matiende ni yudo gi tek. Gin joma kata idwa neno ma to gin gi valid point ka dipo ni maeri en gima timore adier, to ma to valid point nikech a leader, especially kin gi other leaders, onego bed ni in accessible to them ok all times, but kinde ma kaka dwarore. Giwacho ni nitiere kaka tend county mano ma Sakaja gi jalup mare nitie kaka ochung' against development projects moko mopogore opogore. Ne en juma mokalo ka ne wan gi koso ne en juma ni ne wan gi MP ma Lang'ata Jalang'o ne wacho kaka en oloso oloso Kar chung' od bura constituency mare. To otieko atika loso ni to onene e mbui Sakaja wacho ni mano En project emoloso. ni en emoloso. Koro magi gik maneno ka bende nyalo bedo ni nyalo miyo ji ok dwa Peter Imwatok, Minority Whip Mark Mugambo kaachiel kod Deputy Minority Whip mano Waithera Chege ne gichopo mar mondo mi koro gitwagane kotudore kod chenro mano mar thicho oko Sakaja. Ka nyaka sani wang'eyo ni nyaka chok seyi kowuok kuom MCAs 41 mar mondo mi twak makamano opedh e County Assembly. To bang' mano MCAs 82, par ni gin 122. MCAs 82 ma en 2/3 nyaka koro sir paro mar thicho oko Sakaja e apisi eka koro inyalo thiche oko. Hansen. Kowe mano ero, gima keto koro iseye go kama duong' en ni nitiere kaka en emo o recruit to o sponsor jonjore kata mana kinde mag ng'anyo ne iwacho ni en ema no sponsor jo goons mane koro no, no, ne rakore gi jopiny mane oketo ng'anyo mamuol kanyo ero. Koro ma be iwacho ni June tarik 17 nitiere kaka otudore gi weche mag njore no mano terrorize to kendo ne bully jogo mane odhi mana ng'anyo ma manyo ratichgi. Koro magi gik miseyego nikech ma irito ka adier to onego bed ni kata en owuon ose resign, ok onego bed ni orito nyaka obed impeached nikech maeri en ataro mar chik. Maeri en gima ok nyis telo malong'o. Koro mae kawacho ni an awacho ni ka en adier to onego bed ni ose step aside. Kata kamano idwaro MCAs 82 mano en 2/3 monego bed ni luto ombulu mar impeachment mar Gachagua. Tiwacho ni at least 41% onego bed, I mean 41 MCAs onego bed ni sign petition mar removal no. Matiende ni kok ginyal yudo 41 MCAs ma sign petition no to bro bedo ma I mean impeachment motion no to bro bedo matek ahinya. Taparo ni maeri en namba ma ginyalo yudo nikech usually before iwinj ni ilose wi impeachment nyaka bed ni gisetimo nonro e ground ma giyudo ni gin gi numbers moromo nikech ok idwa dhi mbele kata tichako ichako impeachment motion ma dhi fail. Mano ing'e ni embarrassment ma ji ok dwaga. Opar Joel Munuve ka the late Joel Kariobangi North MCA Joel Munuve nosechako collect signatures. Mano kotudore kod thicho oko e apisi Sakaja. Kotudore gi golo Sakaja mano ma bang'e no to koro nowito ngimane ma koro gigo eko ok no ok notimore kaka ne dwarore. Koro warito mana neno ni obo bedo e yo machalo nade ka gibiro bedo ka gichako ayanga chenro mar choko sei mar mondo mi gipedh twak mar thicho oko e apisi gavana e kaunti ma Nairobi Johnson Sakaja. Adwa ni wadhi it gazet mano mar 12 mar gazetni mar Daily Nation. It gazet mar 12 kanyo Hansel nitiere nonro kata audit report manotima kod Community Initiative Action Group Kenya. Ka report makamano kata audit makamano notim e hik omenda 2 mano kochakore higa mar 2020 nyaka 2022 ma nyaka sani koro giseyango ni nitiere kaka jotend sikunde osebedo ka rocho kata ketho chenro mar chiwo somo manono e pacho kae. Ondike kae ni le kata singo mane piny Kenya ochiwo mar chiwo somo manono ahinya ahinya to e skunde nyaka sani koro nyalo bedo ni gore e lwanda kata ruombore piny kotudore kod wechego mag mibadhi ma otimo newa e skunde mopogore opogore. Nikech ka somo sigana ma kamae nitiere moko kuom gigo miwacho kae ni gin illegal levies ma nyaka sani koro jotend skunde osebedo ka kwayo kowuok kuom jonyuol. Ka nyaka sani giwacho kanyo ni nitiere 9 kuom skunde 10 mane gitime nonro ma kama. Nitiere illegal admission fees ma moko kuom gikwayo mano kochakore e omenda matin mogik 500 nyaka 25,000 ma moko kuom skunde kwayo. Kopogore kod mano nitiere omenda matindo tindo kaka mano mar desk, mano mar loka kaachiel kod mano mar remedial kata tuition fee ma moko kuom jotend skunde kwayo kata obedo ni mano en ataro mar chik ma pacho kae. Nikech wang'eyo ni kinde mane ibiro kod chenro mano mar somo manono ne en somo manono ma onge pesa moro amora ma janyuol owinjo bed ni chulo. Hansel. Kata nyoro ne wawinjo ka janyuol moro ne ywak ni nitiere tuition fee moro ma koro ichuno gi ni mondo gichul. To en tuition ataro mar chik, ok en tuition ma normal, en tuition moro ma bang' ka odiochieng' oserumo kata ndalo holiday to nyithindo dok somo Ma be sirikal nosegolo kum ni gik ma kamago ok onego bed ni timore, to pod waneno ka gitimore. Koro report no oseyango ni kaka isewacho ni pesni michulo ma illegal go gin kind 500 gi 20,025, ma gin pesni ma ok oyang gi Ministry of Education ni onego bed ni ichulo. Oyang ka ni atamalo 68 mag sikunde onge, ok nyal nyiso obok malong'o kaka gitiyo gi pesni go, to atamalo 85 mag sikunde nitiere kaka records mag mag omenda ok oriere. Nitiere mibadhi kaka inyalo siem ni mibadhi nitiere kuonde mopogore opogore. Mano kaluwore gi director mar CIAGK, executive director, mano Chris Owala. To kendo giwacho ni chudo ni ok en kata kuom jonyuol to sikul. Iyudo ka nitiere sikul bende golo pesa oro ne duol mar KESHA, ma koro mano Kenya Secondary Schools Heads Association, mar mondo transfers otimre mondo giyud the best head teachers. Oyang ka ni nitiere sikul kaka Maranda School, Moi Girls Kamusinga, mano yud ka nochulo 1.7 million ne mano oro ne KESHA. Wan ka gi Kolanya SA Kolanya Boys, Musa Gitau Girls, mano chulo omenda madhi hundreds of thousands. Wan gi Kiano Boys ma iwacho ni nochulo 635, Masai Boys manochulo 50, Nyamasi Secondary manochulo almost mana nus million ne KESHA. To koro mae iwacho ni KESHA chal ka gima KESHA be koro ema tego mibadhi, ema siro mibadhi e sikunde gi weche mamoko. Kata mana Elimu Bora Working Group bende nigi margi ka giwacho ni 90% of public schools impose illegal charges, mana 90%, matiende ni 10% kende. To en gima wasewinjo kiwacho ni illegal, to pesni go iyudo ka koro sikunde ywak ni capitation leo, to iyudo ka sikul ooro 635,000 ne KESHA mana mar mondo migi principal magidwaro. Koro nitiere conflict of interest ka nitiere ng'at mok ok nyiswa ka gima long'o, nikech ma pesa maneno ka nyalo konyo nyithindo, to ikawe imiyo jomoko mana mar mondo wa influence mondo mana mar mondo gi influence decisions mag transfers gi weche mamoko. Again, anyiso jo Kenya, somuru act mar conflict of interest, nikech gini maeri e low maneno ka wang'ni dhi mako ji mang'eny. Somuru conflict of interest act no. Koro weche ng'eny ka jonyuol okwamo, nikech samoro iyudo ka igeno ni sirikal biro oro capitation, to capitation leo. Koro sikul nyaka come up gi other means, other ways mag make sure ni weche mag sikul ota. Koro iyudo ka nitiere charges moko mipenjo ni yaw development fee ni e iye ka, development fee ni en mar ang'o, to sikul to oseger, sikul oseger, to kata ka sikul pok oger, en tij national government mar neno ni sikul oger, ok en tij janyuol chulo pes development, nikech kiwene jonyuol development to mano sikunde bro podho. Koro en tij government ka, both county gi national government, neno ni sikunde nie standard ma madwarore. Mibadhi manie e sikunde ni aneno ka rocho ratich ja Kenya, nikech chik ma Kenya ka wacho ni nyathi ka nyathi nigi right mar access somo. To free education, free quality education. Mar ariyo, ok en nyathi kende, ng'ato ang'ata manie Kenya ka nigi access Onego bed ni nigi access to To education. wang'eyo ni mibadhi ma kamae bende koro kelo pek ne jonyuol ahinya to mago ma seche moko onge nyalo. Kata kamano mana kaka isewacho, wageno ni bobed ka ikedo kod wechego mag mibadhi e yo makare mar mondo mi lek mar bedo koda somo manono kata free education e pacho kae omed dhi mbele e yo makare. Hansel, nitiere sigana moro mane gazedi mar Daily Nation omenyo it gazet mokwongo kendo adwa ni wang'iye e it gazet mar 16 mano mar gazedni mar Daily Nation. Nitiere miyo moro ma japiny Tanzania ma koro nyaka sani kuom higni 17 osebedo ka odak mano e od thieth mano mar Nakuru Referral. Kaluwore ni ne orwake e od thieth ma kamano dwe mar adek higa mar 2010 dwe mar adek higa mar 2008 kama noyang ni entiere kod tuo moro mar obuongo moyang kanyo kaka schizophrenia. Kata kamano nyaka sani iwacho ni nyaka sani kaluwore ni ne nitiere od thieth kacha ne ok ne okiare od thieth ma kamano ne ok nyal kata yango anyuola mare. Nyaka sani koro iwacho ni higni 17 gikone chieng' tich ariyo ne obedo kod nyalo mano mar riwore kod familia mare. Ka koro nyaka sani no orwake e od thieth koja higni 36, sani oja higni 53, kendo en mor ahinya ka nyithinde koro oyango ni biro bedo ka bagone nyasi e pinyno mar Tanzania. Hansel. Sigana ni to en sigana ma mit to lit be nikech ka higni 17 ka in aina osuptal ing'e ni mano ichalo ng'at manie ng'at manie jela kata kok otweyi nikech ituo number 1, number 2 ionge jogo jokoru manyalo konyi. Koro ichalo ng'at mojwang'. Koro mano e lit ma en godo kaeri. Kata kamano to mit mare en ni gikone to oyudo joge. To gima penjora ni to higni 17 te kapod imanyo amanya joge eka yudi, en wach ma lit ahinya nikech higni 17 en higni mang'eny ahinya ma ng'ato ka nodonjo ka en ja higni 36 to owuok oja 53. 53 ing'e ni basically irie retirement. Kata de bed ni nisechango to koro onego bed ni years gi mag productivity nikech productive years mag ng'ato gin from around 25 to around 50. Mago e higni ma ji niga most productive. Tiyudo ka higni go ema owito atamalo madhi mana 50% margi. Machal ka gima en 50% mar ngimane osewito. But owadgi nyo oseyud kanyo, owadgi miluongo ni Filippo Paulo Ombae manowuok Tanzania August 24th iwacho ni noyudo information 2 weeks jumbe 2 mokalo ni nyamin mare ni osuptal kanyo Nakuru kanyo. Aneno ni sirikal onego ket mayino e wechegi nikech iyudo ka ji ainagi occupy space ma ng'at madokonyo ng'at machielo. Mar ariyo, same issue ni mane waneno ka Kenyatta ne nigo, nitiere jal mane ma koro sani osetud gi nek mosebed katimore Kenyatta. En bende wacho ni kane osethiedhe, kuma nodhiye ne onge. Okia jokorgi, koro ema ne bang'e to koro noyudore kae kendo en janek. Koro magi gima gin security threat, gin security threat monego ng'i ni mondo ng'e ni kata mana ngima mar jogo manie osuptal okony kanyo ero. Ka nyaka sani iwacho ni wuode mane e kinde mane irwake e od thieth kane en ja dweche 6 mano higni 17 mokalo, sani koro nitiere e form 4. Kata kamano en mor ahinya ka koro gikone obobedo ka oriwore kod familia mare. Hansel, kapok ochiko nonro mar gazet, adwa ni wang'i ane machinglo kata katuna manitiere it gazet mar 19 mano mar gazeti mar Daily Nation. Adwa ni nyakwar Ramogi Ajwang' bende ong'i ane machinglo makamano mar mondo mi oyangnwa ane ni to en ang'o ma jagoro ne temo wacho e machinglo makamano. Kwang'iye en mana weche motudore kod higni 15 mano mar katiba ma pacho kae. Kwang'iye aneno koket sura mago mag jotend piny ma piny Kenya osebedo godo. Nitiere mana jatend piny Kenya achiel kende ma aneno ka picha ne ok oket ka. Kata kamano modong' moko go 3 oket pichni mag gi kae. Gin 3, nitiere 2 ma ok oketi. Aya. Ka nyaka sani nitiere wach ma kila ng'ato wacho kotudore kod pend chike ma pacho kae. Nyaka sani koro en higni 15 nyaka ne wabed kod katiba. Nitiere mokwongo ma koro en ogo oriti ni anto dana asetieko Koro neuru ni katiba otiyo e yo makare. Wanyalo pong'o gi wiwa ni surano en mano mar jatend piny mane. Nitiere machielo kaachiel kod mamoko bende, Hansel. Kaka isewachono, mawacho ni Dan ni en jatend piny ma, aparo ni en jatend piny machon, Emilio Mwai Kibaki, mano osenindo. Ma koro en kinde mane en e telo ema ne Kenya oyude katiba manyien ma sani wan godo ni. Emomiyo ineno ka jotend piny kaka Moi gi Kenyatta ok oket ka nikech maeri en aena higni 15 mar katiba manyien ma wan go. Uhuru Kenyatta wacho ni no implement mamoko, of course weche mag devolution, weche mag kata mana judiciary, independence mar judiciary, gi weche mamoko notemo mokete tim. Kata kamano to rem ne nitiere kuonde mopogore opogore, nitie kaka rem ne nitie. Mano jalup jatend piny machon, Musalia Mudavadi, masani koro e principal. Jatend jotend migepe. Iwacho ni kara tij jatend piny en ang'o? Nikech aparo ni mano e tij jatend piny, mondo obed jatend jotend migepe. Koro redundant positions ma imiyo ji politically ema ketho katiba. Ema, bende in winjo kanyo kwacho ni an lemo ma amako sani en ataro mar katiba. My position violates it. Matiende ni oonge kata e katiba. Kata kamano nochuogne achuoga. To ok en kata ka en, en owuon, kata mana king'iye katiba, nitiere position moko kaka mag chiefs, mag county commissioners, ok onego bed ni bedo. But gin gik mobedo chuogi politically ma mondo jomoko reward osiepegi. Chiefs ang'e ni konyo e gweng' kuchocho, but kidwa ni mondo gibed to mondo gibed e katiba, nikech magi to gin gik ma dhi against katiba. Nitiere ka jal mawacho ni en gini nokwedo. Owanda kaka oyudore e Ng'ama gini. nokwedo gino wang'eyo surane. Surane kanyo wanyalo pong'o gi wiwa. Ineno kaka obet kanyo owanda ni gini tayudora nade, gini nakwedo. Jal moro to ng'iyo kocha cha, owacho ni anto gini to nitie kaka aminoraga ma ayudra ka kendo Aluwe. Ka kendo ariga ka minora agajra ma ayudra ka atimo nang'o, ayudo my way around it. Ma eri aparo ni en aena blow to gik moko kaka BBI, gik moko kaka NADCO reports miwacho ni gin gik ma onge chik. Gik moko kaka commissions moko ma jatend piny osebedo ka chuogo ma igoye go pile gi mamoko. Sani koro nyocha ochuogo moro mar anti, ma ong'iewo mibadhi. Koro jo Kenya penjo ni to EACC to tije en ang'o? Tije en mane? Koro magi e gik ma waneno ka Machinglo ni temo yango. Kotudore kod Katiba Act 15, mano bende twak madhi bedo godo okinyi ma kawuono e twak mokwongo e chenro mar Rupe. Aneno ka wendo osechopo e studio ka. Hansel, wachni mogik ka waloro nonro mar gazet. Wachna mogik en aena koluwore gi weche mag thieth gi weche mag somo Kenya ka. Aparo ni it's long overdue. Waloso ahinya. Sirikal kok nyal tiyo tijno to ginyis jo Kenya nikech onge kaka inyalo expect mondo jopuonj oran sikunde to pesa to chik wacho ni ok onego bed ni gikwa jonyuol pesa to sirikal monego ornegi pesa to ok or pesa. Mar ariyo, mibadhi manie nie e kuonde mag thieth, hospitals, kata mana migawo mar thieth owuon, mibadhi no ema nyayo development ma Kenya ka. Nikech pesni go kinyalo ter adier ni koro kata mana UHC workers onego bed ni ichulo, osiptende moko onge yedhe, tiyudo ka pesni moko owit e wi mibadhi, iyudo ka osiptal moro monego bed ni timo mana outpatient yudo pesa molo Kenyatta. Koro ipenjo ni to kara Kenyatta ni tije en gang'o? Koro magi gik mana ywago ni sirikal oteme keto maino e weche mag thieth gi weche mag somo. Erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi walid ne nyakwa Ramogi Ajwang' gazet. Gazet momori e kind The Standard kod Daily Nation inyalo dhi nyiewo tibedo piny isome e yo makare. The Standard e wang'isi kanyo ondiko ni scandalous. Mano kotudore kod kaka sirikal mar piny Kenya temo tiyo kod omenda mathoth e chulo mano Washington lobbyists mar mondo mi koro otem luoko piny Kenya, nying piny Kenya ahinya ahinya to e kindegi ma koro osebed ka itwak kotudore kod ka piny Kenya oromo bedo kata podi ginyalo medo bedo na NATO ally kata o inyalo somo mago matut e it gazet mar 4 mano mar gazet ni mar The Standard kaachiel kod weche mamoko ma gazet mar The Standard omiyo pek okinyi ma kawuono. Akawo mana yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Rupiny. Kik idhi mabor. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial star 544 hash or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Be imanyo tich e piny mar Dubai, Bahrain kata Qatar? Lek mari mar yudo tich gikone ochopo e wang'e. Ei Talent Bridge Careers, watudi kod jondik ji e tich madongo dongo. Wachiwo sir e yor ndikruok e tich kochakre oro kwayo, keti kama itiye, kaachiel kod nyisi kaka inyalo yudo visa mari, dar kod keti e ndege. Kik irit, kaw okang' mar chopo lek mari kawuono. Ywa tol kata tudri kodwa e WhatsApp namba mar 011 345 4075. Lim website marwa ma en www.talentbridge.co.ke kata or email e jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruitment partner, helping people move, grow and thrive. Chudo itimona ka iseyudo tich. Ne gin sigendni, Lakini yani ngine za mimi ni bazuu mazee, najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbua akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuol ne ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon na Tito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Lete kifunguu. Lete kifunguu. We mama we enda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Kijana, leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu bana. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo ututolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nyakwara Mugejwang' machiegni e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono kama wadwa twak otudore kod higni 15 mar katiba ma pacho kae. Wang'e ni e higa mar 2010 kokalo e ombulu mar paro, piny Kenya ne obedo kod katiba manyien, mano mar katiba mane okal, mano mar higa mar 2010. Katiba mane okelo lokruoge mopogore opogore kendo kowuok e katiba mar higa mar 2010 ema ka piny Kenya ne odhi e yiero e higa mar 2013 ne wabedo kod tend loch gwenge kata county governments 47. Odiochieng' ma kawuono kata tarik maket kod mae tarik 27 dwe mar aboro higa ka higa, jatend piny Kenya William Ruto oyango ni tarik maket kod mae bobedo kaka en working holiday kata en odiochieng' mibobed ka iketo tenge mar yango kata nono moko kuom mise mwasegoyo kata ber mwaseyudo nyaka nwabed kod katiba mano mar higa mar 2010. Odiochieng' ma kawuono kata higani mar 2025 en higni 15 koro nyaka ne wayanga kata ne wabed kod katiba manyien e pacho kae. Kata kamano, penjo ma koro penjore ni higni 15 koro nyaka ne piny Kenya bed kod katiba manyien. Gin ber mage ma oseneno e kowuok e katiba ma kamano? To bende osebed kiluwo gigo duto manitiere e pend chike kata e katiba ma pacho kae kose oyo? Mano emomiyo okinyi ma kawuono nyakwara Ramogi Ajwang' antiere kae kod welo mabobedo godo kod twak mar mondo mi wang'e ane ni to higni 15 gin ber mage mwaseneno to gin maricho mage mapok onenore kata gin ang'o manitiere e pend chike mapok oluw e yo makare. Nyakwara Ramogi Ajwang' adwa ni irwak wendo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Antiere kae kod wakili Ochiel, mano Dudley Ochiel mantiere godo e studio kae. Kasuba Churchill jaked ne ratich oganda bende osedonjo obobedo ka oriwore koda. Achak kod wakili, ichiew nade okinyi ma kawuono? Maber, idhi nade? Antiere makare. Katiba Day mamor. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Okay. Nyakwara Ramogi Ajwang' wendo machielo mano Suba Churchill jaked ne ratich oganda bende biro bedo ka riwore kodwa. Kata kamano, wawinj ane report mane olosnwa kanyo odiochieng' mane olosnwa kanyo kod jafwambo marwa mano Armstrong Osutwa kaluwore kod kaka jatend piny Kenya William Ruto noyango tarik ma kawuono tarik 27 kaka odiochieng katiba kata hingo higni 15 nyaka ne wabed kod katiba e pacho ka. Wawinj ane mondi. Piny owacho gikone koro kawo okang' mar keto ayanga tarik 27 dwe mar aboro higa ka higa mar timo rapar ne katiba manyien mane opuodhi e higa 2010. Higni 15 mokalo, tarik 4 dwe mar aboro higa 2010, Jo-Kenya nochokore kod geno mar lokruok kaluwore kod paro mar lokruok e katiba mane oketi e nyim jopiny. Ji ne odhi e debe mar goyo ombulu mar paro ewi katiba. Jo-Kenya ne okalo katibano. Tarik 27 dwe mar aboro higa 2010, mane en jatend piny e kindeno ma sani to osenindo Mwai Kibaki, ne otelo e nyasi mar keto e tim katibano, ka nyasi ma kamano ne nyiso lokruok maduong' mane jopiny nigo kod geno mago mag lokruok e yore mag telo kod chal mar ngima jopiny. Higni 15 bang'e, jatend piny William Ruto koro yango ni tarik 27 biro dong' kaka rapar ne katiba. E ote mare, jatend piny oyango ni odiechieng'no ibiro luongi ni Katiba Day. Jatend piny koni katibano osekelo lokruok mathoth pacho ka, kama oting'o keto telo e lwet jopiny, pok maromre mar mwandu kod rito ratich oganda. Odiechieng' Katiba Day ibiro lu pacho ka mangima, kaachiel kod apise mag mbetre mag piny Kenya e pinje maoko. Kata kamano, Ruto yango ni odiechieng'ni biro dong' kaka odiechieng' mar tich kaka pile, kendo ni apise mag piny owacho pod biro tiyo kendo jotich bende pod biro chopo e tich kaka pile. Jatelono okoni sirikal mamalo kaachiel kod mago mag counties, apise piny owacho kaachiel kod sikunde duto biro tayo nyasi mag hingo Katiba Day. Armstrong Osutwa, Ramogi TV. Matiende ni kawuono wanyalo yango ni Happy Katiba Day ne nyakwara Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere. Okinyi ma kawuono, odiochieng' ma koro wahingo kata wadhialo higni 15 higani nyaka ne wabed kod katiba manyien. Mano mano kal higa mar 2010 e pacho ka. Anyisi ni wendo machielo Suba Churchill jaked ne ratich oganda osechopo e studio ka. Oyawre Suba Churchill, ichiew nade? Achiew maber. Machiegni. Erokamano. Happy Katiba Day. Kinde mathoth inyisowa ni in achiel kuom jogo mane orakore kata okedo mar mondo mi wabed kod katiba manyien e pacho kae. Higni 15 koro nyaka ne wabed kod katiba manyien. Kaka achiel kuom jogo mane nitiere ong'ala manyime mar neno ni wabedo kod katiba manyien. Bende oselu katiba no e yo makare? Erokamano ahinya. Yes, an achiel kuom jogo mane orakore kendo bang' rakruok mane wayiere kaka jo Kenya mwaloso chik ma niluongo ni Constitution of Kenya Review Commission Act mar manolos higa mar 97. An e achiel kuom jogo mane o negotiate weche mag chike no e bwo lo kom mar Bishop Sulumeti e Safari Park Hotel. Bang'e no nabedo achiel kuom joote mane ni Bomas of Kenya kaka delegate number 463. Ne waduto ne wan ji 629. Mabe kuna dhi ayude thuolo mar bedo jakom mar technical working group mane o focus on citizenship gi Bill of Rights gi ratiro mag dhano. Koro anyalo wacho ni yes, nyaka ne wachak wakal chik manyien e higni 15 mokalo, wasego okang', wasego okang' nikech sani koro wan gi sirikande kidienje ariyo. Wan gi sirikal mamalo miluongo ni national government to gi sirikendni mag gweng' 47. Thoth jo Kenya pod wacho ni serikali kuu. Onge gimoro ni serikali kuu. Sama devolution osetim, koro serikali ya kitaifa to gi mag devolved units. Onge sirikal moro ma kuu mane iwacho ni central government machon cha. But pod awinjo ka josiasa, nikech pok wapuonjore. Achiel gi kuom gigo ma pok watimo maber ahinya, kata wan jok makedo ne ratiro mag oganda, pok wayudo tonglo maber mar puonjo jo Kenya ni to chik ni ne dwa ni wa koro watim timbewa e yo mane. Nikech chik ni ne wacho ni sani koro teko mag piny, kata miluongo ni gi Kiswahili ni mamlaka makuu, ni e lwet raia, lakini mano pok odonjo e wi jopiny. Jopiny pod ng'iyo ni ng'ama oyier kaka MCA, ng'ama oyier kaka MP, ng'ama oyier kaka senator, governor, gin mana nyisechini mar ariyo milamo alama. To e kinde modhi mbele kod twak marwa bende wabobedo kwayango ni nyaka ne kal katiba mano mar higa mar 2010, bende nitiere kaka osekonyo mar mondo mi oting'ane malo ngima mar jopiny, kaluwore ni mana kaka iwacho kanyo ni winjo bed nong'iyo wechego mag ratiro mag jopiny, bende oselweyo makare. Yiena mar mondo mi arwak wakili Dudley Ochiel e twak okinyi ma kawuono. Wakili, kwang'iyo e kinde mane awach ni Suba giri rakore mar mondo mi wabed kod katiba manyien, kaka in bende nikonyo mar mondo mi rakri wabed kod katiba manyien e pacho kae, kata kamano nyaka sani bende wanyalo wacho ni katiba mano mar higa mar 2010 bende osechopo singo duto mane oketnwa e katiba kacha higni 15 koro, wakili? Anyalo wacho ni katiba osedak kata osetem mondo nege. Gi jomage? Gi jotij sirikal, gi rais mosebedo godo nyaka ne katiba bedi. Inyalo paro ka katiba obiro to gimiluongo ni provincial administration nonego loki mondo olu line sani ma katiba wacho. To gima gikwongo timo, giweyo jok miluongo ni county commissioners, kaeto giweyo that provincial administration kaka en. Kaeto gima gitimo mar ariyo en nego kidienje mane onego bed ni ochung' kigin mondo orit katiba kendo orit ratiro mar ji, gik machalo National Police Service Commission. Akia kata kinya kapenji sani ni chair mar commission ne en ng'at ing'eyo, kata any of the members of that commission. Ne ginego mago. Ginego gik machalo National Land Commission. Ginego ka giyiero jo ma oleng'ore gi sirikal mondo omak kidienjego independence, gibed ni koro gitimo gima executive dwaro. Kaeto ginego ji gigo ma giduogo ginego nyaka parliament. Parliament nyocha gichak gilokore go ni parliament kawo pesa, but kipenjo ni pesa ma ka parliament kawo ni a kanye, jo parliament nyocha igi owang' kabisa. Lakini gigo nonego bed ni ochung' kigin mondo wabed gi gima iluongo ni checks and balances, tiende ni gigi ng'iyore kigin. Koro nitie internal systems e katiba ma miyo weche oversight timore maber. Koro, but katiba osedak ka kata ka challenges go osebedo, lakini katiba osebedo gi teko. Example ma otimore nyocha mogik en wach rais wacho ni jok mane ohinyore kata onegi nyaka chul. Mano gima pok otimore e Kenya. Nikech kata jok mane ohinyore e kinde Moi pok nochul kata kokalo through parliament kuma jogo moko kuomgi nodhi obede kata kokalo from the court system osechul ji achiel achiel but pok notimore Kenya ka ni sirikal wacho ni gima notimore rach jogi nyaka chulgi kendo nyaka chulgi e nambgi kuom romb, rom margi. Apani mbakano nwago kodi ka dweche matin mokalo. Wanya wacho ni katiba yes osebedo gi teko osetemo dak but osetem thire but mano ok osetimore. Koro anya wacho ni 70% katiba osebedo gi teko but nitie gik ma pod timore kaka riembo ji gotieno ka koth chwe en school term nyithindo gi dhi kanye mago gik ma kata Supreme Court osedagi. Weche machalo CDF gini ma jong'ad bura jood bura otamore omoke osiepna machalo Kaluma gini omoke wach CDF ni nyaka gidhigo mbele giloko nyinge gitemo kete e katiba sani through amendment omiyo katiba osebedo gi teko yes but thir to osetem thire but pod en katiba ma 2010 pod wan kode pod okonyo. Yeah. At least kwang'iyo kuma piny Kenya ne nitiere kapok okal katiba mar higa mar 2010 gi kuma wantiere sani, wanyalo wacho ni nitiere lokruok maduong' ahinya nikech kata kokalo e katiba ma kamano ema Suba ne wacho ni teko nomi jopiny. To adier adiera, bende japiny oseneno lokruok kaluwore kod teko manomi jopiny ma kinde mathoth ing'iyo kata jopiny ong'eyo somo katiba iwacho ni the people shall, wan ema wantiere kod teko, katiba en marwa kaka jopiny. Kata kamano, bende japiny king'iyo angolo mar kaka jaked ne ratich oganda, bende japiny lokruok moro amora osebedo e ngima japiny nyaka ne kale higa mar 2010 Suba? Yes, lokruok osebedo e ngima mar japiny nikech mana kaka anyisi ni nyoro nyo an Bungoma to kiringe apaya ma Bungoma nyaka Nairobi tibiro neno gik moko mane ok nyal timore ndalo mane waonge gi chik manyien. Nitie dongruok moko minyalo neno kata e bath ndara. Nitiere jok moko ma kwa mfano mane uso gi puodho e bath ndara. To sani nyalo yudo ni sirikal mag gatusi go ogero negi kama ginyalo use gik moko kaka jok ma dhano ma piny ma be omigi luor kaka jo ohala. Ineno shelters, ineno markets, chon ichichni lago ne onge, ne ji pedho mana gik moko e lowo. Ting'e ni achiel kuom ratiro ma chik manyien ma chik mar 2010 okelo en ni dhano ng'ama nigi dignity, ng'ama nigi luor mare ma ok onego bed ni kwanyo gima odhi chamo e lowo. Koro mano lokruok mantiere. Nyawo masebedo kaneno emomiyo awacho ni samoro kaka wan jok makedo ne ratiro ne ok wayudo thuolo kata pok waketo thuolo makende mondo wapuonj jopiny. Maybe kwariwore gi jofwambo kaka un. En ni sama ji dhi yiero, and ahero gima wakili owacho ni sirikande ariyo mwasebedo go, ma koro mar adek, nyaka ne wabed gi chik manyien ni ok osebedo jogo, ok gin sirikal motelne jogo mane ogeno chik manyien. Koro jo Kenya ema kelo to sirikal masani. Kata sirikal masani kata obedo ni moluor ker owacho ni koro wabiro bedo gi katiba day. En achiel kuom jogo manopingo katiba ni. Nikech kata machinglo mane wang'iyo e gazet okinyi ma kawuono, king'iyo sura mopogore opogore mag jogo moket kanyo. Yes. Ja sura mar jatend piny en achiel kuom jogo mawacho ni anto nokasiro katiba manyien. Koro jo Kenya be miyowa pek nikech sama omigi thuolo mar yiero. Ing'e ni kata kane koro wang'eyo ni kaka katiba osetiyo. Sama idhi go kura, ing'e ni mano katiba matiyo. To sama idhi yiero president, idhi yiero MP, idhi yiero governor, be en ng'ano magie pache gi timbege otimo gik ma katiba dwaro ka. Koro samoro sama wadhi go kura, to wago kura nikech ng'ani jadhodhwa, ng'ani wawacho go dhok achiel, and so on and so forth. Koro miyo ok wasebedo kwaketo jogo mane oketo katiba ni e chunygi ahinya. Mano osemiyowa pek ahinya. Emomiyo ineno kata ka kuonde mane wakili wacho ni sirikal mosebedo go osetemo ka dwa nego kata migawo mag sirikal mane oketi mondo otim tije madwaro utaalamu matut. Osebedo gi nyap nikech ng'ama otelo ne sirikal, jok mosetelo ne sirikal e higni mwasebedo kod chik manyien ni ok osebedo jogo mane nigi katiba manyien ni e chuny. Ne ok okedo ne Kendo kane irwako katiba ni ne gipingo ma gitimo campaign ma kabisa. Koro mano gima anyalo seyo go jo Kenya, lakini ok anyal seyo gi ahinya nikech wan be mane wakedo ne katiba manyien ni apani bang' bedo gi chik manyien ni bang' kosechako tich ne wadhi wa relax matin ma ok wapuonjo jopiny kaka onego chik manyien ni oti. From the moment modhi go kura mondo ong'i ni to ng'ama dhi gone kura ni kar mondo rely on EACC ni emotam ng'ama dhi chung' cha. Nikech EACC nyalo wacho ni adwa geng'o ne jogi. Kendo waseneno ka samoro gitemo, IEBC samoro osebedo ka temo ni mondo wageng' ne ji, to dhano ema chak dhi e court ni en pok oyude gi makosa, onge chilo moseyud nomiyene, koro mondo yiene ayieya odhi ochung'. Koro omiyo iyudo ni jo wash wash opong'o lejiko. Moko kata sani nitiere mane ochako campaign kane watieko yiero mar 2022. Gin gi pesa ma ok rum nikech gin pesa giyudo yot. Giuso kwech gine chumbe mag kwe kia ang'o. Koro jogo oseyudo ka yudo thuolo mar donjo e lejiko kato gimiyo mondo chik ni oti maber kaka ne onego ti bedo gi pek kidogo. Koro mago e changamoto manyalo paro ni wasebedo go kendo of course nitiere jok manodonje e sirikal gi paro machon mane gin go e bwo chik machon. Koro samoro gin giwuo ni gik moko kaka judiciary gini ma wakili gi nitie gin gineno gi kaka nuisance. Gin gidwa timo gik moko kaka wigi omiyogi. Koro checks and balances mowacho ka. Sama iyudo ni samoro ng'ato okalo tong' mo odhi e kiewo mar migawo mar machielo mar sirikal mano onego ti tijno. To mana kapod wantiere checks and balances kanyo wakili kadwa kitwako okinyi ma kawuono. Bende bade sirikal adek ose kwang'iyo checks and balances magi. Bende gisebedo ka gitiyo e yo makare kaluwore ni wang'eyo ni e kinde mano kal katiba mano mar higa mar 2010 wantiere kod od bura mamalo, wantiere kod sirikal mamalo mano mar executive kaachiel kod bad migawo mano mar doho judiciary. Kwang'iyo checks and balances ere kaka gisebedo ka gi correlate e yo makare maonge ni moro thiro moro. Okay. Again, wasebedo kwa suspect ni parliament kawo pesa kendo executive ong'iewe but ok wasebedo kwa ng'eyo, wasebedo kwa suspect mano nikech waneno gik ma kodhi parliament e od e od bura, od loso bura to gigo kala kala kata gin gik mwang'e ni richo. Ji koyier mondo ochung' e department moro, nitie appointment to ter jogi vetting, jogi kalo te kata jok ming'e ni nitie makosa. In fact seche moko gikalo kata jok ma ok onego bed ni ochung' e state office nikech gin jopinje ariyo, gin gi dual citizenship. Jogi osebedo ka kalo te. To nitie wang'e gima timore ka rais owacho ni od bura ka nitie kaka pesa kawre. Koro parliament ok apani ochung' gi jopiny. To kwang'iyo doho kata judiciary. Wabie doho. To koro parliament ni to odogo bedo marach e kinde bi iluongo ni broad based government. Sirikal ma manual. Opposition manodong' yeah, mondo otim oversight be koro odhi obedo sirikal te. Koro gima ma sirikal ma iluongo bad sirikal miluongo ni executive dwaro sani nyalo kalo. Kata giwacho ni jok ma nying gi Joyce onego wuog Kenya te nikech gin joma beyo. Bura ma kamano nyalo dhi parliament makal. Koro aparo ni kacha gap nitie. Omiyo ji kodok yiero to ng'i matut kendo jok ma giyiero. To anyalo wacho ni judiciary kata kar doho to osetemo. Gisetemo chungo gik maricho ma sirikal kalo. Though samoro gichungo to iduogo iyanyo. Ginya paro ayany mane Maraga gi noyudo 2017 ka ging'ado yiero. Noluong gi ni wakora. Samoro ka judge oyalo bura timaye bodyguard. Parliament osebedo ka samoro tamore timo gik ma judiciary owacho kata ng'ado pesa gi. Ka giyalo bura to budget gi dhi ng'ad kachacha. But judiciary osetemo. But anyalo seye bende ni judiciary emoketho wang' katiba achiel fuonde ne moro. Mano fuond mar mano wacho ni jok machung' kata mabedo gi telo nyaka bed jok mobidh maber. Kanyo judiciary oketho kien. Mokwongo judiciary manoyie mondo achich mar ICC ochung 2013, judiciary manoyie wachno kowacho ni onge kama oseyudgie gi ketho koro nyaka gichung. But chapter 6 ne wacho ni ka in gi gik moko maluori, in gi gik ma unresolved to ionge integrity ok onego ichung. Sani kipenja ni ng'ama chung governor onego bed ni en gi degree koso onge go akia. Akia nikech judiciary osenyisowa konchiel to chako nyisowa kon machielo. Koro onge ng'ama ong'eyo ni kichung governor to onego bed ni in gi degree koso ionge go. Kata kichung member of parliament onego bed ni in gi education qualifications machal nade. Mano judiciary oketho kien. Chapter 6. Awacho ga ni gin magiketho mano. 2017 Omtata notero case mondo court onyiswa ni to ere penj monego mi ng'at madwaro chung' mondo ong'e ni ng'ani en gi ratiro koso onge go. I mean en ng'ama nigi integrity koso onge go. Case no pod nie judiciary nyaka kawuono. Case ma 2017 nonego ti kode bidho ji e yiero ma 2017. Pod entie nyaka sani. Nokoti kode 2022 ka ok watang' be samoro 2027 biro kapok oti kode. Koro an anyalo seyo migawo mar judiciary ni chapter 6 gin ema giketho. But jo owetene moko jo the executive gi parliament oketho chapters moko bende. But chapter 6 no to aweyo dhood judiciary ni en mokethonwa mano. But nitie kuonde ma gisetemo wacho ni gik ma executive timo richo, judiciary osetimo mano maber. Kendo aparo kata ni gik matimore sani wacho ni o jok ma ohinyore nyaka chul timore nikech nitie luoro ni mbele kacha cha toch nyalo menyo ng'ato. Koro ing'e ni gini kotimore to nitie gima iluongo ni accountability. Mago systems ma judiciary osemiyowa. Kata wacho ni jatend police ma police mane bwoye ohinyo ng'ato ema nigi responsibility, command responsibility. Mano emomiyo waneno ka koro nitie temo mondo waluok gik mane osetimore maricho chien kacha. Yeah. Suba Churchill kaduoki e twak okinyi ma kawuono. Gazet okinyi ma kawuono iwinjo kaka wakili Ochiel osetemo lero moko kuom mabeyo kaachiel kod maricho mosebedo katimore e bede adek mago mag sirikal. Kata kamano, wang'eyo ni wechego mago mag sirikal tiyo kod teko mathoth kuom jogo makwede en achiel kuom gigo ma ok osebedo ka odhi makare ahinya e katiba ma pacho kae. Ahinya ahinya tok wanyalo wacho ni kochakore higa mokalo mane kweth mag rowere mago mag Gen Z owuok oko ayanga ka koro gipingo paro mar chik mar omenda mar higa mokalo. Wechego mago mag sirikal tiyo kod teko mathoth kuom jogo makwedogi. Ere kaka mano rocho katiba ma pacho kae? To ere kaka seche moko inyalo lose e kinde ma koro wadhi mbele kod keto e tim katiba mar higa mar 2010? Erokamano ahinya. Ing'e ni kaka wan jogo mane opuodho wang' chik ma odil gi ratiro mag dhano, ne waketo gik moko kaka rule of law. Rule of law no tiende ni ji odak e bwo chik. Ma ka sirikal ma executive ma polis nie bwoye feel ni japiny moro oketho chik. Tije en mako ng'atcha mondo otere e doho, mondo doho onyisi ni ayudo ka ng'ani ketho chik e yo ma kama kama. Koro doho ema golo kum ne ng'atcha. Tiyudo ni mano nyocha ok otimore ma thoth jo rowere mane owuok mane ng'anyo thothgi nochiel gi magina. Moko kuomgi olal nyaka sani. Wakili kaka Dudley gi nosebedo ka nono ni to jok manolal gi nolal e yo mane. To sirikal ok osebedo gi ratiro mar osebedo gi mibadhi mang'eny ok dwa wacho ni to jogi nolal e yo mane. Koro emomiyo iyudo ni ratiro mag dhano mang'eny osebedo ka orochore sana sana chakre higa mokalo dwe mar auchiel gi dwe mar abiriyo 2024 mane joma jo rowere ma Gen Zs nowuok ayanga mondo okwed chik mane dhi kelo finance bill mane itiyogo ka mar kaka inyalo los pesa kendo kaka inyalo ti kodgi e higa mar 24 kod 25. To magi emomiyo wawacho ni nitie jok mane ok nigi chik manyien ni e chunygi. Koro kato ne gin thothgi gin jok manosetiyo, manotiyo kata nobedo e sirikal ndalo mane watiyo gi chik machon cha. Koro gibiro gi paro mane gin go chon cha. Ni kaka ne gitiyo chon cha e kaka pod gibiro dhi mbele. Emomiyo ineno ka seche moko kata ka ging'e ni nitiere migepe sirikal monego bed ni tiyo kigin ma ok ng'ato omiyogi direction ni kama e kaka onego ti tiju, to pod gin gisieko gi paro moko ma nyaka koro dhi ma ji dhi jopiny ring mana e doho mondo ogeng', nikech ka giseolo order no to migawo mar sirikal motelne gi ker no nigi nguvu mar tiyo gi timo gik moko gi thuon. Koro emomiyo nyaka ji dhi mana e doho mawacho ni aa mondo oparnegi. Koro jopiny osebedo ka sana sana jo riwruok mag oganda tiyo gi resources mang'eny mar dhi gayo dhi e doho mar gayo gik ma sirikal mamalo timo, ka gin gi paro mane gin go ndalo machon. Thothgi wigi jawil ga ni wan gi chik manyien ma kapok itimo gimoro to nyaka ipenji ni en gini adwa kwayo koso adwa chiwo order. Nikech kaka koro manyicha ker otimo mar direct ni mondo migawo mar EACC kod prosecutor kod kiang'o oloso kamiti moro. Ing'e ni en gima nyalo timore, lakini inyalo mana kwayogi ni ka ginyalo loso a multi-agency team, to gin giwegi voluntarily, nikech gigo waseneno kitimo kata ndalo yiero. IBC loso komiti moro moriwore kod ethics and anti-corruption mar chungo jogo madhi chung' and so on and so forth. Koro gin gik manyalo timore, but ok onego bed ni obiro in the form of directive moa ikulu, ni rais owacho kendo gino biro bedo e bwo ofise. Once nitimo mano to koro ichako irocho gima ne samoro ne idea maber mane nyalo konyo. Emomiyo nyicha omiyo jo riwruok mag oganda odhi e doho mowacho ni aa ma ok onego timre. Koro mago gik mosebedo katimore, to ber ni samoro amora ma gitimore, kata obedo ni jo Kenya mang'eny pok obedo gi ng'eyo kuom chik manyien ni, riwruok mag oganda osebedo ka luwo gigi achiel kachiel ma kama gineno ka koro migawo moro amora mar sirikal dwa kalo tong', to gidhi e doho to gigeng'o. Anyalo wacho ni yes, doho osebedo gi changamoto, gin ema ne gikuongo gikelo shida. Inyalo kata paro ni yiero mar 2013 ne ok owinje e yo ma kaka nowinj. Ing'e ni ji wakili kaka Dudley gini wacho ni justice must not only be done, to nyaka neno timore ayanga. Nitie kaka kata kaka yiero mar ker mar 2013, jopiny pod nigi toch nyaka sani ni to nikech nitie kaka jo Supreme Court owegi e kor lwasi, nikech ne ok mokwongo kata uamuzi gi no, kaka ne ging'ado burano ne ok giketo ayanga ni wang'ade nikech kama kama kama. Koro omiyo ji osebedo kod toka matin kuom migawo mar doho. Lakini anyalo wacho ni kuom migawo adek mag sirikal mamalo, ka nitiere migawo mosebedo kaka okumba e weche chike manyien, to en migawo mar doho. Yes, en be en gi dhano matimo makosa kaka ng'ato timo makosa moko samoro nitiere be wachore pok ng'ato miyowa evidence, though waseneno achiel kachiel moko ma iwacho ni be kawo pesa, mana kaka nyicha rais wache wach Legico. But king'iyo kuom migepni adek go mag sirikal mamalo, inyalo wacho ni migawo mar doho e migawo mosebedo kochung' motegno kaka okumba matemo ng'iyo malong'o ni to chik mar katiba mane waloso 2010 ni be itiyo tiyo kaka nyalore. Koro anyalo wacho ni yes, wasetimo hatua. Kinyisa ni nikech sikul inono gik moko kuom 10 kata kuom 100, anyalo wacho ni by and large we are around between 60 kod 70%. We are not 100% because of changamoto mwasewachogo, lakini on overall waseneno ka jopiny sani koro medo bedo gi duol mar penjo. Ing'eno chon ne nyaka ne jopiny rit ni Suba Churchill obi mondo onyisgi ni haki margi oserochi. To sani waneno ka ji wuok awuoka kendgi. go haki yetu. Ing'e ni wacho kende ni haki yetu tiende niya, Ong'eyo mokwongo hakine. ose ong'eyo haki mare kendo ok obi bet piny norito ni mondo ng'ate mabi onyise. Oyie kawo hatua okang' machielo mar lando kendo mar wacho pingo ni haki mare ng'ato oserocho and so on. Koro mago gin progress mwaseyudo and of course Dudley will confirm ni gigi ok timre dichiel. Ing'e ni ok enena gimoro ni kaka dilos kahawa ni tek ni in gi pi maliet gi sukachi moro gi kikombe ni to ngang' kahawa ni kanyo. Koro gin gik matimore mos mos and because nitiere jogo matemo duokowa chien, temo keto break, samoro be pingowa, samoro be luongowa nyinge magalagala kaka niwachono. Miyo samoro process nyalo neno ni slow, lakini bedo ni ker manopingo bedo ni ker masani ma achiel kuom jogo manopingo chik oseyango ni tarik 27 dwe mar aboro biro bedo Katiba Day. I think mano en hatua mabiro miyo kata jopiny biro wacho ni okay, in ema ne wacho ni ma en Katiba Day. Ang'o misetimo nyaka nidonje? Because it will obiro keto platform Jopiny moko nyalo hold accountable. Jo platform moko ma jopiny nyalo penjego ni tang'o ma nisetimo nyaka ne wa celebrate Katiba Day mokalo nyaka machielo ni. Koro mano en hatua ma anyalo wacho ni en gima onego opuo nikech kata e Bible inyisowa ni ne nitie ng'ato ni Saul. To kamoro noduogo oloko nyinge ni Paul. Koro nitiere gima kisungu wacho ni Damascus moment. Koro ka rais ochopo e Damascus moment moneno ni chik ni chik maber mosemiye tich. In fact nyaka nochak pinge no. En moseyudo tich throughout kaka MP Kochakore higa mar 2013. Exactly. Kaka minister, kaka Kaka jalup jatend jalup piny. Kato sani koro en ema en e kom. Koro chik ni osekonye malich molo kata jomamoko. Kapok wadhi e yueyo marwa mokwongo, wadong' gi dakika matin to wadhi e yueyo mokwongo. Wang'e ni kinde mane moluor Raila Amolo Odinga ne kedo mar mondo mi wabed kod katiba manyien. Nowacho ni kwabedo kod katiba manyien e pacho kae to dongruok biro bedo ka chopo ne jopiny e kor gwenge mopogore opogore e pacho kae. Mano emomiyo ne wabedo kod county governments kata 10 counties 47. Higni 15 koro nyaka ne wakal katiba wakili Ochiel. Nyaka sani wanyalo wacho ni 10 counties bende osechopo objective margi kata gino ma ondike katiba, nikech wang'eyo ni ka wang'iyo katiba ma pacho kae nitiere objectives mag county governments manitiere e katiba kendo lergi makare ahinya. Bende 10 counties osechopo objective go kata obedo ni nyaka sani wang'eyo ni nitiere omenda mano ma derom kata mohewo trilion 3.6 mosebed ka imiyo counties nyaka ne kal katiba mar higa mar 2010. Wakili. Kanya wacho, anya wacho gino ne nie pacha gokinyi gi nyoro bende. Gik matimore Homa Bay sani ka. Ang'o ma gigo osebedo katimore higni 15 mokalo. To counties moko waneno ka giloso industries, giloso gik machalo mango juice gini, Makueni gini oseloso kendo ipuoyogi. Murang'a gini ipuoyo apuoya ka. Homa Bay wa oling', Migoch wa oling', Siach wa oling', Kisumu wa oling'. Aparo ni kaka wa joluo wanonagi wayiero jotendwa. Gimiluongo ni six piece cha hinyowa kabisa. Ohinyowa nikech sama iyiero senator ma en owadgi governor, en owadgi nikech gin jo party achiel. Jogo wuoyo e duol achiel, koro oversight bedo ka tin. Oversight tin. Koro jo county timo kaka dwaro, MCAs timo kaka dwaro, MCAs te gin osiepe governor. Oversight bedo matin kachacha kabisa. Koro aparo ni county governments wa to maybe oseletwa down. Ok apar ka gik matimore Homa Bay ka ne gin gik ma ok nyal timore higni 15 mokalo. Pesa mosebedo kowuok kanyo higni 15 mokalo oa ne dhi kanye? Nikech aparo ni Homa Bay gini Auditor General osebedo ka luongo nyinge higa ka higa chakre 2013 kwabedo gi county government mokwongo. Koro aparo ni kwadhi mbele to wang'i matut. Kik wayier governors wa ni gin jo party kata ok gin jo party, but wang'i jogo manyalo choro counties wa mbele nikech mage ma wan go. Ka pesa oseor Migori, gik ma onego bed ni ineno lokruok moko Migori, kata ineno lokruok Homa Bay, kata Kisumu, kata Siaya. To wan mwadong' chien, koro promise mar devolution mane Raila ogorene Odhiambo Mbai gi notho kamanyo wach devolution. Nyaka konywa, lokruok nyaka bedi. Ma ka nyithindwa koro onge tich sani to nyaka wakwong wapenj penjo mokwongo onego wapenj county governments magwa ni to industries mage ma gikelo mondo olok ngima jo Kenya. Kar devolution kanyo, counties moko osedhi mbele to wan counties ma onagi taparo ni nikech system marwa mar ODM anya wacho ni ok osekonyowa ahinya ok osechopo kare kanyo nyalo chiwo max maybe 30 kata 40% nikech gik matimore sani Homa Bay ka ka sirikal ma ok okonyo debed ni otimore chon otimore 2013 kendo chako timore period ma 2017 nyaka 2022 kendo timore sani Homa Bay gini dikoro ni mbele Migori dikoro ni mbele Siaya dikoro ni mbele Kisumu dikoro ni mbele zaidi. Nyakora Mugejong adwa ni wakaw yueyo madundo ka waduogo Suba Churchill jaked ne ratich oganda bende biro bedo ka golo pache ni higni nyaka ne wabed kod katiba mar higa mar 2010 kendo mane onyuolo 10 counties higa mar 2013 10 counties kata devolution osetimo nade kaluwore kod pen chike mano kare 174 mayango objects mago mag devolution bende osechopo kare kose oyo wakaw yueyo madundo gi sani waduogo wadhi mbele ote magi bende abo bedo kasomo kik idhi mabor. Looking for the perfect getaway? View Travel brings you the ultimate self-drive and staycation experiences across Kenya. Escape to Naivasha, Nakuru, Nanyuki, Kisumu, Mombasa, or Nairobi for a refreshing break. Drive at your own pace or fly in hassle-free. Whether it's lakeside retreat, city escape, or coastal adventure, the choice is yours. Perfect for families, couples, and friends to relax, bond, and unwind. Book now. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Royal Mabati Factory Limited ni kod nengo ma ogore piny ahinya. Deka Roofing Tiles achiel iuso kuom siling 500 ka steel trusses iuso siling 255 kuom mita. Wachwalo mwandu kamoro amora ma intiere Kenya mangima. Ywana tol sani kokalo e namba 0722 63 83 83 kata ket oda mari kokalo e mbui marwa www.royalmabati.com. Now, introducing Smarter Weekly 300 and 500 bob. Browse, chat, call, and rudishiwa 100% transaction fee na Airtel Money. Ukitransact any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Dial star 544 hash or use My Airtel app. Ever-growing network. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. For many, water is not guaranteed. It is a daily struggle, a silent battle against thirst, against sickness, against time. Through Shabiki na Jamii, we believe in doing more, giving back, uplifting lives, and bringing water where it's needed most, because no one should struggle for something so essential. Tunashukuru Shabiki.com umetufanyia jambo lililo bora sana. Watoto wetu hawataenda tena na mitungi ya kutafuta maji. One of our biggest challenge has been access to clean and safe water. We are very happy to receive the support of Shabiki.com. Over 100,000 students across Kenya now have access to clean water. Clean water is not just a necessity, it is dignity, it is opportunity, it is life. Shabiki.com na Jamii is bridging the gap in water harvesting. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Number one, watimo gimiluongo ni weeding. Buya, nikech wang'eyo ni pile pile gima kelo ga tuoche ne gik mwapidhogi gin ga buya. Koro nyaka wagol buya, wagol agola buya te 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 mwawe ka greenhouse ler. Nachiwangi mana kuomi, to in imiya ang'o? Nachiwangi mana kuomi. Mondo iyud skiza tune mar wendni, di mana star 8 1 2 star 7 8 4 hash to isemana yude. Ramogi TV en e od jower duto te. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore nyajelo ng'ani sandi nang'o nyako chia nigi here kendo jalosiko ka chandi gi mon nyako chia utemo kadho Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo bedo kodwa e twak marwa mokwongo e chenro mar Upiny Okinyi ma kawuono. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, watwak otudore kod higni 15 mar katiba. Ka odiochieng' ma kawuono, jatend piny Kenya kata tarik ma ket kod mae, tarik 27 dwe mar 8 higa ka higa, jatend piny Kenya William Ruto noyango kaka odiochieng' mibobed ka en mano mar Katiba Day, kata mano mar yango kata nono moko kuom mise mosegoyo nyaka ne kal katiba mano mar higa mar 2010. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo ariyo, antiere kae kod wakili Dudley Ochiel kaachiel kod Suba Churchill jaked ne ratich oganda. Med chwalo ote magi kokalo e namba mar ote machuok 2 3 6 0 0 Facebook kama wantiere achiel kachiel wabobedo kwasomo ote makamago e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Suba Churchill, kapok ne wadhi e yweyo ang'isi ni mak paro kanyo kotudore kod sirikal mano mar loch gwenge. Nwabedo kod sirikal mar loch gwenge e yiero mar higa mar 2013 tok kane osekal katiba higa mar 2010. Higni mosebedo godo kod sirikal loch gwenge pacho kae, omenda mosebed ka ichwalo ne sirikande mag counties. Wanyalo wacho ni devolution e the biggest win mane wach ni bro biro ne jopiny kokal katiba makamano. Kata kamano, sirikal mar loch gwenge osebedo katiyo e yo machalo nade nyaka ne gichak tiyo higa mar 2013? Erokamano ahinya. Apani sirikande mag gwenge osepigo osetimo hatua. Of course sirikal mokwongo mane oket higa mar bang' yiero mar higa mar 2013 ne nigi tich matek mar establishing offices kata institutions manidwaro at the county level. Thothgi ne yudo ni ne koka chako nikech ne en sirikal mane waonge go e bwo chik mokalo cha. Koro thothgi no inherit municipal councils, county councils, kato ne assembly gi te koro nonywande oket kanyakla emiluongo ni county assembly. But nitiere miriambo ma sirikande gwengegi ogolo ayanga. Ing'e ni chon ne wajawuondre kaka joluo, kaka onagi. Ni gimomiyo ok dwarwa jopinje mamoko ger kodwa ok dwarwa e sirikal mamalo. En ni wan jorotiro wabiro loso gik moko e yo mar ayanga. Ka nitie miriambo ma ugatusi ose expose sana sana e counties ma kaluo kuchocho, en ni kata jowa ka be kwela kwela. Kata sama ogol report, kata sama ogol report mag mibadhi, tiyudo ka jawago be ng'ang'ni ang'ang'a gin e top 10. Kiyudo dongruok ma koro nyicha report moro nyicha owuok machiegni kuom counties mosedongore ahinya. Nyicha mor ahinya kaneno ka counties machon niwacho ni ni chien kaka Marsabit, kaka Isiolo, osetimo tich ma impact makelo lokruok e kind ngima mar raia. To ne ok amor ahinya kaneno ka counties ma kaluo kaka Siaya, kaka Kisumu, Homa Bay and so on, nie list no. Of course inyalo yudo ni gise nikech ne ok gin chien ahinya kaka moko ka samoro kaka ne ong'i gino no ofweny ni mane ni chien ahinya ka osetimo hatua moloyo marwago. But gima anyalo wacho en ni jowa onego ti matek nikech ma en ng'wech mano chalo, chalo mana kaka ji odonjo e skul kotero nyithindo skul e klas achiel to japuonj mapuonjogi kisungu en achiel mapuonjogi kwano en achiel mapuonjogi subject gi te en achiel tibiro yudo ni moro biro bedo namba achiel to moro ywa goro ok dibed gima ber ahinya ka joluo mosebedo ka nie ndara ka ng'anyo ne wach telo maber ni ema counties wa pod ni chien kogol counties modhier ahinya tiyudo ni Migori ni e iye mano tiende ni devolution pok o impact on the lives of people koro adwa wacho ni sirikal mokwongo notemo mar ariyo inyalo wach ni bet temo but ok e counties te samoro aneno kigilo Homa Bay nikech samoro ging'e kaka giwuok gi sirikal mamalo nitiere jotije moko miwacho ni be miluongo ni ghost workers nikech county jo governors mobiro bang'e gi oyudo ka governor mokwongo nosendiko ji koro en omedo ameda joge e payroll ma kata tich ma gidhi tiyo onge e ghost worker ok ni gin ghost jo governors go ong'e jogo ging'egi kik iwa ni Nyalo bedo gikia ni gin kata osiepegi. No an nyaka gi wedega an kama wuoyeni an gi wedega mang'eyo machamo pes sirikand county ni chamo misara to ok tine county Oketgi aketa e payroll. Oketgi aketa e payroll to nitie kaka pesa ni moro ema dhine bathe moro ema dhine to bathe moro dhi lal alala ka Inyalo bedo ng'ala ma nyime mar chwalo nying gi mondo timnegi nonro. Waked gi mibadhi. Kogol nonro to abiro expose gi because ing'e gima konyo en niya ni ka sirikende mag gwenge gi odong' gi pesa mang'eny ginyalo timo dongruok moloyo kidhe ni pog imiye ji kaka msara jok mok tine counties gima kendo anyalo seyo go sirikende mag gweng' en ni nowach ni nitie principle mar not 2/3 of the same gender ni kwayiero jo county assembly to wayiergi in a way ma jok machuo gi joma mine ok obedo gi pogruok ahinya maduong' ahinya. Koro iyudo ni paro mantie e gweng' kucho en niya ni un ibiro medu un ibiro medu koro ineno ka counties moko kaka makaluo kucho nigi county assembly ma members ng'eny sama ging'eny no tiende ni gichamo msara sama ging'eny no tiende ni nyaka migi maintenance offices and so on sama gitin tiende ni pesa madino chul mane mimedo ka ma kaka joma mine mimedo ka inyalo tigo e dongruok and so on and so forth kendo mibadhi nitie ahinya e pinje mag e sirikal mag county go e yuto mag gi giwegi iluongo ni own source revenue en kanyo accountability onge en kanyo accountability onge ma samoro ineno ka jok majuogo ji e chiro receipt moro mamiyo ji malong'o be onge jok mang'iyo kata kaka ji opak mtokni ng'ato nyisi ni kela kela asoya e mfuko na in koro an ema anyalo twe tie gachi lakini an ema pok agolo chikno and so on koro nitiere mibadhi mane timore e sirikal mamalo ku ma jowa manodhi bedo jotelo kaka sirikal mag gwengego otero tabia go kocha osenyiswa kaka joriwruok mag oganda be ni wach mar pending bills ni kiwinjo gik matimore e counties you would be shocked nikech iyudo ni pending bill achiel inyalo chul kata ding'wen en ichule achula Pod ikete kaka gowi ma pok en ikete ochul. kata kaka gowi ma jok motelo ne weche mag omenda e counties go and moko kuom gin osiepe ong'egi en ichule achula okinyi godhiambo nikech nyaka pesa ni nitie kaka gipogore koro in itiyo kane osemiyi mari to koro pod itiyo gi gopi cha mondo pesa ni obi e lwet e lwet jogo ma ochung' ne weche mag omenda e county gik moko timore magalagala ahinya but overall kwanyalo gero capacity mar jopiny mondo jopiny obed ka nono malong'o I think mano is the solution mondo obed ka gifuato kwa makini gima kendo ok timre maber ahinya en public participation e pinje mag e sirikal mag gwenge iyudo no okel ji tinde giwacho ni ng'ato ng'ato obed gi simu masani gi ting'e ni simu masani gi mokwongo garama gi ni malo mar ariyo nitie jok ma ok nyal tiyo kode mondo omany document moro. Koro iyudo ni okel public participation to gik mang'eny okia gima timore, pod gin gi simu machon ka. Koro ok inyal participate actively. Koro jopiny be ok mi documents gi chon mondo ging'e ni to documents gi wacho ang'o. Wik mokalo nyocha andiko comment e gazette kaseyo kaka Nyeri County Assembly oluongo ji e public participation e weche mag pesa, finance bill mar Nyeri County. Tiyudo ni ka nikech MCAs en ng'ama oyier e ward, to sama odwa timo public participation ok odog e ward, koro otime e sub county. Tiende ni gin be nitie kaka gi help accountability. Yet mae assembly monego bed ni kelo accountability e county level. Koro ka ratiro onge kuom member of county assembly, nikech sama gitimo public participation, ng'ato ne dwaro ni wacho ni an adwa ni gini okele e kama noyiera mondo jopiny one kaka tiyo. Lakini thoth county assemblies timoga public participation e sub county. Tiende ni nitie penjo moko ma gidwa badhore negi e ward kuchocho. Koro nyicha andiko gino kaseyo county assembly ma Nyeri ma nyicha olando wach public participation nikech otere e sub county, matiende ni ng'at moro manonyuol kata gi ng'ol or manoyudo ng'ol e kor ngimane biro tiyo gi pesa mang'eny mondo ochop kuma public participation timore. Jok ma vulnerable kaka jok ma ong'ol go, jok ma mine ma kata mama man gi ich ma koro ne dwa ni obed e alwor kama entiere, Ok nyal chopo ok nyal seche chopo moko. kuno. Samoro public participation iwinjo okete e chief camp, to chief camp mwang'eyo nikech ofise gi waneno gi office of the president, chief's office, ok en kama nitie kata hema moro mabiro geng'o ne jopiny chieng'. Ki jopiny onego bed kamoro ma gin comfortable, ma kombe be ni kacha, ok onego bed gi luoro ni samoro koth nyalo chwe and so on and so forth. Koro mago gik ma counties pod timo ma ok oluwore gi chik mane ondike e pend chik mar 1174 miwacho. Inyalo ng'eyo ni functions mag counties ne gin 14. The function mar 14 no en about capacity building mar jopiny. Tiende ni yawo it jopiny mondo ging'e kaka chike mag sirikal mag gwenge onego bed ni tiyo. Koro function mar 14 no iyudo ni thothne budget mokwongo counties ok keti, and samoro kata ka giketo to eming'wero bathe idhi go e benchmarking, emidho go ndege idhi go Mombasa. Emiwinjo ni jo counties assembly, ndalo moko county assembly ma Kisumu nodhi Rwanda benchmarking kaka ginyalo control wach boda boda. To gidhi sama kama tam gi orumo. Koro napenjore to sama koro udhi ka tam urumo ni, kato kendo ne gidhi Ok oyieri kendo. Ka ok oyieri kendo, to somo manoyudo kuchocho dhi konyo nang'o? Emomiyo ineno kata sani bedo ni ne gisedhi no pok okonyo nikech kata boda boda ma Kisumu pod operate mana kaka pinje mamoko mane county assembly gi ok odhi. Iwacho kanyo makare ahinya kendo anyalo yiere ni wechego mago mag mibadhi ema podi otimo newe counties magwa. Nyalo bedo ni kata obedo ni devolution en achiel kuom gigo makare kata mabeyo manoyudo kowuok e katiba mar higa mar 2010, wechego mag mibadhi to pod hinyo kata thiro wechego mag dongruok e counties mopogore opogore, mano moriwo nyaka counties magwa makaluo. Adana soma ne moko kuom ote ma nyaka Ramogi Ajwang' chwalonwa okinyi ma kawuono. Ote ma kamago wabobedo kwasomogi achiel kachiel eka wadhi mbele kod twak marwa. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ka ni higni 15 osebedo maber, kata kamano rach ose outshine ber. Gik mabeyo mwaseneno en kaka loch gwenge ma osekelo ne jopiny dongruoge, oganda oseyudo tije, waseneno kwe tok yiero ka wapimo gi yiero machien kocha mano mar higa mar 2007. IEBC to osefail kaachiel gi doho nikech chal ma gi take ga side. Pok gibedo independent kaka katiba dwaro. Pok wiwa owil gi evidence ma jo Azimio notero lori mzima ma obedo rejected. Migawo mar arita kwe ema osebedo marach moloyo te. Obila osebedo ka kawo chik e lwetgi sach ng'anyo ka nego rowere to onge okenge malong'o mosekawnegi. Pod wan gi geno ni kuonde maricho ibiro loso. Onyiso ka ni Joyce Penjna wendo ni gin kaka joked ne ratiro mar oganda. Gipango timo ang'o mondo oganda oyud ratirogi? Dibed ni gitiyo gi sirikal kose gin independent to mibadhi mosebedo ka mienogi to giwache ang'o? Aluwo twak kanu moja enako. Engineer Lazaro Kanyambok bende ng'isa kae ni 2010 constitution oketo Kenya mbele other African states. Kenya ema itiyogo kaka stepping stones to other countries. Multi-party democracy nodonjo Africa ka kod Kenya then o spread to West Africa kama ne the only means of politics ne en military campaigns. Otherwise nitie kuonde ma katiba hinyowa kod wage bill. Katiba okelo several positions mamoko timo duplication of the duties. Example, tij Senate kod County Assembly almost the same. Police Service Acts bende still brutal and colonial. Wacho ka ni wabiro dwaro piecemeal amendment mbele ka. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguye, Kanyada East. Mago mana moko kuom ote ma nyakwara Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Ote moko bende abo bedo kwasomo kapok watieko twak mar okinyi ma kawuono. Wakili, iwinjo kanyo ka Engineer Lazaro Kanyambok wacho ni wabo dwaro piecemeal amendment. Bende sa osechopo ma kaber to winjo bed ni watim ane lokruoge kata wa amend pen chike mar 2010 kose watem atema kedo mar mondo mi kaka entiere no okete tim kare mondo wamed tiyo kode kaka wasebedo kwatiyo kode ni. Anyalo go mbaka gi Kanyambok kawacho ni ing'e nitie joma ok mor gi katiba ni ma thuolo mar loke gin en gima ji gombo agomba. Ineno ka wabunge sani dwaro ni mondo olok katiba mondo CDF ma court osewacho ni rach cha gimi tielo chung' malong'o mondo gimed tiyo kode kaka gitiyo kode. Chien kacha nitie jok mane dwa loko katiba kaeto giketo clause moro ni imedo constituencies obed mang'eny oko mar chik. Loko katiba en gima onego otim ka opar matut ni to waloke nang'o. Ang'o momiyo waloke? Wage bill ok medre nikech katiba. Wage bill medore nikech gik matimore e sirikal mamalo gi mar gwenge. Nitie gik manonego loki mondo oluw line mar devolution. Gigo pok oloki. For example, the regional development authorities ka. Negi okelgi mondo gitim tije masani koro county government timo. Nitie functions mane onego dhir odhi ne county government. Functions go pod odong' malo. Kaeto king'iyo pesa mosedong' e national government ki compare gi ma osedhi e county governments en pesa matin. Yes, osedhi 3 trillion nyaka devolution bi to national government osedong' gadi. Koro kaeto ka in gi gimiluongo ni devolution kata in gi loch mar gwenge, ok inyal bedo gi od ng'ado bura achiel. Ok inyal bedo gi a centralized parliament. Nyaka ibed gi parliament ariyo, Senate gi National Assembly. National government chike ma otiyo godo a e National Assembly, gima iluonge ni National Assembly. Kaeto e national government kacha nyaka bede ng'ato mang'iyo interest mag counties. King'iyo any government mantie gi levels ariyo mag sirikal, nyaka gibed gi two chambers of parliament. Ok nyal bedo achiel. Kenya ka wachako independence ne wan gi regional assemblies. Ne wan gi two chambers of parliament. Kidhi America, nitie states gi national government. Gin gi two houses of parliament. Nigeria, federal government, nitie two levels of government. Nyaka bed ariyo. Omiyo ji nyaka gol e pachgi ni Senate timo tich ma county assembly nyalo timo. Ok nyal. County assembly onge teko at the national level. Ng'ama ng'iyo interest mag counties at the national level iluongo ni Senate. Kigole tidwokowa e system machon. Nyaka wapar ni katiba ni nolos bende gi jok man gi ng'eyo e yore katiba. Ng'ama chalo Yashpal Ghai ma Nyasaye nogwedha tiyo e bwoye. Oseloso katiba kuonde mang'eny. Nitie jok ma ong'eyo kaka katiba iloso. Joge manoloso katiba ni. Omiyo koro kowacho ni Nwaparo ni wanyalo loke ka gi kacha to waloko katiba ma wan godo. Gi ni mae kes manobiro e wach BBI ni jogi dwa loko dwa amend katiba maloko kit katiba ni miyo bedo katiba machielo. Omiyo ko nyaka wapar matut ahinya kwa wacho ni ni onego watim amendment ne katiba ni wanya kelo wanya kelo le mwakia kite temo loko gima tiyo maber. Aparo ni gima onego watim en implementation kaeto civic education matimore sani ber ka gimoro timore to ji wuoyo ji wuok te. Aparo ni mano duoko ng'ama nowacho mbele kacha ni jo ni suba gini makedo ne ratich ji. Ji ratiro mari katiba omiyi in iwache ang'o ka gimoro timore marach be igolo duondi yeah, ok wanyal weyo ne jomoko. Bende upenjo kae mana penjo no bende madwa nachwal ne Suba Churchill. Ong'isa kae ni Joyce Piny Wendo ni gin kaka joked ne ratiro mar oganda gipango timo ang'o mondo oganda oyud ratirogi. Dibed ni gitiyo gi sirikal kose gin independent to mibadhi mosebedo ka mienogi to giwache ang'o? Erokamano ahinya. Yes, ing'e ni kane achako go mbaka gi jopiny, nawacho ni achiel kuom seyo mwanyalo keto nyaka ne wachak bedo gi chik manyien en ni kata wan jok matiyo motelo ne riwruok mag oganda ne wawuo ni kwaseyudo katiba manyien to koro gik moko dhi bedo maber kigin. To puonj mwaseyudo higni 15 gi en ni kata obedo ni jo Kenya noloso chik ni giwegi, not every ok ng'ato ng'ato nobedo at the same level. An samoro na participate e level mamalo molo jomoko mane fuato gik mane watimo or mane winjo gik mane watimo. Koro gima lich ahinya en ni mondo wamed puonjore ni to chik ni dwa ni watim gik moko nang'o. Ka wadhi e yiero kuom mfano, idhi gone ng'ato kura nikech uwacho kode dhok achiel koso ua kode e clan achiel. Magi gik maketho rocho katiba ni. Otherwise chik ok rach kaka jopiny tiyo kodgi. Inyalo neno kaka sani jo Kenya oketo ji gi ywak mang'eny to nyicha ker be oduokogi ni an kanuyiera nung'eya. Ok ne an wendo kuomu. Nabedo MP higni 10 gi wiye, abedo minister, atiyo gi ker mane nitie ka nodonjo e siasa Moi, ochako tiyo gi Kibaki, ochako tiyo gi Uhuru, koro sani en e loch. Koro wacho ni en gik ma ji neno timogo oriwo kit jogo te mosetiyo e bwogi. Koro jo Kenya owe kelo ywak moko mang'eny ka gima ne ker Ruto ne wendo kuomgi. Ne gidhi gipango laini giyiere ka ging'e ni to en ng'ama chal nade. Kendo nyicha mor ahinya gi duoko ma ochiwono. Of course kaka riwruok mag oganda, wan be wan mana dhano, nitie jomoko achiel ariyo e kindwa ma samoro nyalo bedo gi mibadhi. Apani nyicha wakalo chik manyien miluongo ni Public Benefit Regulatory Public Benefit Organizations Act madhi temo keto e laini weche mag mibadhi. But ing'e ni jo riwruok mag oganda be nie bwo chike mamoko mag Kenya. Ka nitie ng'at moro motimo gimoro ma ok odhi kare, thoth ji wuo ni EACC en mana ng'iyo kaka jok mane sirikal tiyo. Japiny ka japiny oyiene ndiko report ne EACC mondo complain ni ong'eyo riwruok mag oganda miluongo kama kama or ng'ama tiyo gi riwruok mag oganda kama kama mano otimo mibadhi kata gi pesa manokawo ir donors. Wang'eyo of course nitiere jomoko e kindwa ma osendiko proposal ma pesa odonjo. Koro nikech gisebedo ka gigeto pesa ni higni mang'eny. Koro gibeto gipenjore ni to apenji pesa ni wadhi konyo go jomoko kata wachak wamanye kaka wamanyo mani to giwacho ni mano ok timre. Gin giwuok gidhi manyo udi, ging'iewo udi kato giwacho ni to hell with the poor and so on. Koro mago gik mosetimore kendo wang'eyo wan jok mosebede e riwruok mag oganda higni mang'eny. Ma hika mar 32 e riwruok mag oganda wang'eyo ni nitie mibadhi achiel ariyo moko matimore. But chik manyicho okal manyien ni okelo gimoro ni self regulation. Tiende ni un uwegi Ubet ung'iyo ni to gigo gi watimo e yo makare koso watimo nang'o. Kato sirikal be nigi wang' machielo makonyowa tayo weche mag riwruok mag oganda. Aneno kwadong' gi dakika 5 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Wakili Ochiel, kwatieko twak mar okinyi ma kawuono, wanyalo wacho ni higni 15 koro gin puonj mage mwanyalo wacho ni waseyudo kowuok e katiba mano mane okal higa mar 2010 manyalo konyowa mar mondo mi wamed tiyo kode kaachiel kod wachni mogik? Aparo ni gima wanyalo puonjore en ni jok mwayiero e jok mwabedo godo. Nikech kaka Suba wacho ni Ruto nyocha openjo ji ni to nukiaya kuyiera. Koro kata kwadok e yiero mar 2027 to wang'e ni jok mwayiero e jok mwabedo godo. Onge mabo lor koa e polo. E gwenge, loch gwenge, ng'ama bomiyo telo mar bedo ker, wapar matut, wang'i nikech gin ji mwadak godo Kenya ka wang'egi. Gin jok ma osebedo, osetiyo maybe e sirikal Moi gini, gintie, gin jok mwang'eyo. To kaka nawacho mbele kacha, achako awacho kendo ni kwayiero kendo, to wayier jok moluoro remb dhano, jok ma oluoro chwero remo. Nikech gik mosetimore Kenya ka higni 2 mokalo sana sana, ok gin gik mabeyo ahinya. To gin gik manyalo medo bedo timore ka ok waparo matut jok mwamiyo telo marwa. Koro sama wane kar yiero kacha to teko ni e lwetwa mar ng'iyo, mar determine kaka idwa ti kodwa higni 5 mabiro mbele. Kik wachak wami higni 5 mabiro bed higni mag lal. Omiyo wapar matut ahinya. Erokamano ahinya Wakili Dudley Ochiel kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi e twak. Suba Churchill, ka watieko twak mar okinyi ma kawuono. E higni 15 mabiro, ero sani wantiere higni 15 nyaka ne wakal katiba mar higa mar 2010. Kata kamano higni 15 mabiro kata higni mabiro mbele, gin weche mage ma in kaka jaked ne ratich oganda digo mar mondo mi omi maino mar neno ni chenro mar medo rito ratiro mag oganda odhi mbele pacho ka e yo makare? Gik monego mi maino mana kaka asewacho en ni wamed puonjore ni to chik ni dwa ni wadag e yo manade. Kwayudo thuolo kaka jomoko pinje moko mabuora biro yudo thuolo dwe mar 11 mar yiero walo kendo jok madhi represent gi. Wadhi time e yo mopogore gi kaka nyocha watime 2022 koso wadhi mana nuoye kaka nwatime. Magi penjo ma onego jopiny omi maino. Kendo mar ariyo en ni jopiny omed nyicha mor ahinya kaneno Gen Zs kane ong'injo finance bill mar 2024 mane gidagi cha. Ma gipuonjo jopiny e dhok ma jopiny te winjo. Apani katiba ni yo maber mwanyalo sherekea ike mar 15 en ni jo Kenya oyud yo moro ma ginyalo kaka nyalo gibedo. Obede family, obede jok masomo, obede riwruok mag mine and so on, mondo gipuonjre at least one simple thing about the constitution. Mondo gimbe giwach ni nitie gimoro achiel mong'eyo wach katiba manyien. Kendo kwanya medo timo mano okinyi godhiambo sama wan gi thuolo, wabiro bedo jogo mong'eyo ratiro magwa, mondo samoro amora ma sirikal sana sana mamalo dwa kalo chik, to waduto wabedo gi gero nikech kalo chik no biro nyiso ni ratiro magwa biro rochore. Koro an amor ahinya ni kawuono tarik 27 dwe mar 8 higa mar 2025 washerekea gima ne ji kaka wan nokedo ne kendo nodhi e jela. An nomaka diboro ndalo Moi. Kane wakedo mana ne wach chikeni. Ndalo moko ne wanyalo chokore kamoro ni wan watimo Mashujaa Day. Ing'e ni gik minene katiba go thothgi oa kuom civil society. Koro kane onyiswa ni kawuono Kenyatta Day, wacho ni hapana, Kenyatta was not the only hero. Koro ne wachokore kamoro ni 4 Cs on Ngong Road. Koro wa celebrate to ni ibiro imonjowa kanyo gi jopolise magowa gi tear gas and so on. We are happy today ni katiba mwasherekea kawuono ni or recognize Mashujaa Day. Koro and Mashujaa koro sani went beyond the few individuals mano fight for our independence. Koro mago gik mamorowa ahinya ka jo Kenya dhi chokore kuonde mopogore opogore kawuono Kawuono wasebedo gi mbaka ni kendo ang'e ni mbaka moko idhi go. Jo civil society nigi chokruok Methodist Guest House be madhiye ka kae ma wadhi chako bedo piny nyaka saa 8 mondo washerekea Katiba Day. En morna kendo en mor jo Kenya duto mondo wamed bedo gi chunyno kendo warwako ker gi hatua mokawono, okang' mokawono mar declare 27th August Katiba Day. Erokamano. Erokamano ahinya Suba Churchill, jaked ne ratich oganda, kaachiel kod in wakili Dudley Ochiel kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed kod twak maket kod ma. Fredrick Osuru bende ng'isa ka in Ramogi TV oyawre Joyce mosna jotelo e studio. Wacho ka ni happy 15 years Katiba Day. Asiro kaka gitwak. Ong'isa ni penjna jotelo ni Ruto ok ne osiro katiba to sani en e jatend piny. Kaka ginene bende en gi goodwill mar siro lokruok mar katiba. Mano Fred Osuru entiere Dandora Phase 2. Kata kamano thuolo mar okinyi ma kawuono oserumo. Aparo ni penjo ma kamano noseduoki kinde mane wadhi mbele kod twak marwa. Nyakoromogi Ajwang', erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mano mar twak marwa e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Kendo Happy Katiba Day en lokruoge kata lokruoge mopogore opogore waseneno e pacho kae nyaka ne kal katiba mano mar higa mar 2010. Kendo ber ka wamedo tiyo kod katiba ma kamano mar mondo mi ratiro mar jopiny orit e yo makare. Kaluwore kod katiba tiwacho ni ratiro en mar jopiny kata power belong to the people. Nyakoromogi Ajwang' wakawo mana yueyo madundo gi sani. Chenro mabiro bang' ma en tedo gi chiemo gi Jaelieta. Oriti masani nyinga Joyce Oduor. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Machiegni Nyakoromogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek Nyakoromogi Ajwang' akelo ni mana yani ngeni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakoromogi Ajwang' Friday supuzo wake. Saa 10:15 nyaka saa 12 kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding'o Panga Jonyakach Dendo Nombija Taya Nyakwar Guok Kocha Pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Chieng' en gweth. E gwenge ma Kaluo inya yudo ka kinde moko chieng' rieny matek kabisa, ma bende jomoko kawe ka gima en gino mahinyogi. Kata kamano e gwenge ma Nyakach nitiere dalani matiyo koda teko mar chieng' mano mar sola e tedo godo. Mana kaka ineno bathe kendie, wantiere gi mano iluongo ni oven ma wadwaro tiyo godo e tedo kek kanyakla kod mwandu mamoko e chenro ni mar tedo gi chiemo. Mana kaka ineno e mesa kendi bende koro opange, wantiere gi gik mang'eny ma wadwa tiyo godo e tedo, to wantiere gi jatet marwa e okinyi ma kawuono makonyowa e tedo gi chiemo. Oyawore Joan. Oyawore Jael. Erokamano ahinya kuom rwakowa kae. Inyalo mana ulori matut mondo joneno ong'eyi. An iluonga ni Joan Arwa, antiere dala mar Nyakach, to an wuon, an gi kambi miluongo ni Solar Fire Bakery, ma watiyo gi solar, ma waluongo ni light concentrator, ma wa tap the sun, sa asaya ma teko mar chieng', sa asaya ma chieng' rieny, to wayudo godo liet moromo tedo. Chiemo mopogore opogore. En tedo ma itimo godo mana baking, gik moko kaka mkate, kek gini, koso wanya kata dwalo kode kuon. Ang'o kendo mwanya timo? Sani wantiere mana gi oven. To oven wanyalo bake godo kek, mkati, biscuits, gik mopogore opogore ma oven mamoko gi nyalo timo. Ema oven mar chieng' ni be nyalo timo. Koro gi sani utiyo mana kode baking. Stima, light ang'o gini? Mago eko watiyo godo maybe ka wadwaro blend kata mix the ingredients, gik ma watiyo godo e tedo. Aya, sama wadhi nyime bende pod obomedo nyisowa to ere kaka noparo mondo koro ti gi teko mar sola e timo tet makamagi. Mano mana ka wago mbaka. Kata kamano Joan, gi sani ang'o ma wadwa loso? Gi sani wadwa loso rice cake. Rice cake en cake ma ok wati gi mogo mar ngano. Nitiere jok ma kochamo ngano to igi kayogi. Kata nigi tuoche mopogore opogore ma ngano ok winjre gi dendgi. Kata jok ma koro wacho ni koro ka watch weight to ngano out. Yes. Chapat, mandas, makate gini. Kamano. Koro pod inyalo chamo gigo mak mana ni koro itiyo gi itiyo gi mchele. Okay, koro inyalo tiyo gi mchele gik mopogore opogore, lakini kawuono to watiyo mana gi mchele kende. Aya, koro ka ma mchele mwatiyogo? Wan gi mchele ka ma ne wabudo e pi. Ok otede? Ok otede. Ma mobud. Ma mobud e pi mondo obed mayom, kik obed maradore. Then wantiere gi coconut flour mar nas. Wan gi tong'. Wan gi sukari, wan gi coconut essence, wan gi margarine, wan gi cooking fat, wan gi cooking oil. Ma be niwacho ni mchele moregi, mano moke koso? Okoro, nitiere mchele mobudi, to nitiere mchele moregi. The reason why na akelo mchele moregi en bo nanyiso ni inyalo loso kek gi mchele moreg be. En mana ni mchele moregi radore. To kawuono dhi gi kaka ng'ato dwaro. Nitie jok madwaro ka gichamo gimoro to giwinjo ka radore e dhoggi. Crunchiness. Iwacho ni radore buskut. Radore digestive. Kamano. Then mae kobude kaka obude ni, ka warege, kaka ineno ni waserege kae, koro obedo mayom. To kotede to odhi chiek mayom. Koro lure ni en texture mane midwaro. Yes. Kidwaro gima yom, gima smooth to irege kama. Kidwaro mondo obed maradore, to koro itiyo gi moregi. Motuo, en mchele motuo, kaeto regi, then wachunge. Koro jo ahero rice gini ka ang'o gini. Magi gik ma wawachoga bende e tedo gi chiemo. Kik bed ni gimoro achiel. In ing'eyo ang'eya ni ka en mchele tiloso kode oganda kata olayo to mano e kaka ichame. Inyalo kata loso kode kek kaka koro ipuonjwa kawuono. Aya, Joan, wanya chako ne? Wanya chako. Koro, ka wa bake, to wantiere gi gik ma nyaka wabed godo mondo eka waloso kek to sani kendo wachak waloso kiny to chalre. Koro weighing scale wan godo, measuring cup be wan godo, but Nyaka ipim gigi te. Nyaka ipim gi. Bonde ka wa bake to wuok kaka wadwaro. Koro weighing scale ma wan godo ni ema wadhi tiyo godo e pimo gik ma wadhi tiyo godo te kae. Ka watimo ang'o? Ka waloso rice cake. Koro rice cake kuom sani ne wase rego mchele. Unya neno kaka oyom. What is this? Aya, koro iwacho ni ka wachako to wachako gang'o? Waseyudo ratil mwapimo godo gik moko te mwatiyo godo ka wadwa loso rice cake wani. Koro E waserege. ne waserego nyaka mchele. Modong' ma nyaka watim kendo mokwongo en keto otas mar queen cake e tins mag queen cake. Then ka wadwaro ni mondo walos cake maduong' mag birthday kata mag function, watiyo ga gi tins mabet dongo dongo. Okay. Koro Koro magi mag queen cakes. Yes. Mae mar queen cake ma waboketo gima waluongo ni parchment papers. Kamano mondo koro kik cake omok e tin. Oini keta keta onge gimoro migine. En ok wawir mo, waketo aketa otas, otasegi. Dogo yot keto jael, inya dhi mbele. Gin gi adwa nyisi ni rangi bopogore opogore opogore. Inya kiko gimoro no. Then an abo wiro tin mo e tin ni mondo kik cake moke. Koni to ok wir. Mano to ok Papers wir. gi ok gini. Koro en orito mondo wang' kek odonji. Mae miwiro ga kaeto bang'e iporo mogo moro koso? Abo poro mogo matin. But kata kamano tin en En heavy. en non-stick. Okay. Ok ochuno ni wapor mogo but de ber kwaketo mana matin. Ok odhi leny gi chieng'ni. So gima waiko be piyo piyo to oseikore. Kata koleny to pod bokonyo. Igolo mogo modong' ma excess. Then koro wabo chako riwo. Mchele no asepimo en 220 grams. Mano ma pong'o ka koso dhi pong'o ka gi koni? Onya pong'o ariyo go. Oh. But ok onego pong' thich nikech iwene nafas Nafas mar mokuot go. Koro mchele achiela ma ng'ato nitiere godo onya budo kaeto? Kaeto orego. Nitiere dukni mause mosereg chuth mayom. Koro ikawo akawa tibude pi. Okay. Kaeto ichungo pigno oko. Ichungo? Inya golo pi. Kaeto ichako ipime. Mondo eka inyal yudo ang'o? O ma koro mae? Nitiere mogo mayom kabisa. Ne ng'at madwa tiyo mana gi mchele ne ot, en gi mchele to entiere gi blender modwa tiyo godo. Onya budo mana mchele kamano. Kaeto opimo gi Dakika adi kama? Koso luwore ni en brand mane mar mchele? Luwore gi brand, kaeto luwore be gi time. Ing'e ni kibude mapiyo piyo to be pod odhi bedo koradore. Yot ber ka Koro idware ka rad be ok oradre ahinya. Yom be kik obed ma notedore ni koro oikore mar chamo cha. Then recipe wabo dwaro tong' achiel. Mano nyaka waket kando mondo eka wane ka ober, ka wanya kike gi mamoko. Tong' ber. Koro next wabo pimo gik ma wabo dwaro mondo watigo. Wabo pimo salad. Wabo pimo all the wet ingredients first. Hey, the sun. Kanyo dware adi? Ka dware 40 grams. En 41 ka, to ok adhi reduce nikech moko bodong' e container. Ka waseketo all the wet ingredients kamoro achiel, wabo tiyo gi Essence ni? oluth kuon. Koso en odhi biro bang'e? En wanya kete bang'e, en onge haraka. Kata sani be pod wanya mana kete. But wabo keto drops matin. Ma en coconut flavor. Coconut Makoro essence. miye ndhadhu mar coconut cha. Kiwinjo to winjo ka gima ichamo coconut cake. Waketo 4 drops nikech maendi en ginene essence motegno. Mager. Koro in irunde arunda nyaka? Warude mondo the wet ingredients go te okikre. Mago gik mwatiyo godo e tedo ma gin pipi. Ka waseketo mano, koro wabo pimo skari, coconut flour, baking powder, gi pi. Wabo tiyo gi pi kawuono nikech nitie jok moko be gin lactose intolerant, but kawuono atiyo gi pi, ok ati gi chak. Koro ka inya tiyo gi chak kata inyalo Kata inya tiyo gi pi. Koro apani wapim pi kendo nikech en wet ingredient, donge? Ket ka. Pi ne en pi en 230 grams. Mano 194. Nyiso ni ibo medo moro matin. 195. Koro abo medo 35 ml. Okalo gi 1 ml, but mano ok dhi kethonwa. Then sukari. Koro wabo ginene sukari. Thothne ji chako ga gi dry ingredients, sukari, baking powder, mogo, koka iolo moko gi. Then the next wabo keto sukari. Sukari wabo keto 50 grams. Ero. 50 grams. Jaribo rudo. Then coconut flour wabo keto be 50 grams. Abo chido container na nikech ingredients ga dhi dong' e iye. Koro kae mae mowinjo bed ni uru malokre. Modhi momakre koso? Mobed gi consistency mayom. Maonge mogo miolone? Onge mogo miolone. Mana mchele cha noromo. Aneno ka chalo ka gima pod olew. Mchele ywayo ga pi kitedo, donge? To maendi ok en mchele motedi. Koro pod odhi ywayo pi mo oset Koro kaka wadwaro. Kaka wamedo rude. Koro awinjo. Rangi ne be koro wuok maber. Kaka, Ochalo, en ochalo mix. Oh, en coconut no. Coconut. Koro ochalo nyuka kaka imedo Walos gini. mach. Mano koro iiko ne oven. Wabo keto baking powder. Baking powder should onego bed 15 grams. Wacha ni mano to kokalo to ok dhi Dhi kuot kabisa but taste bo bedo mopogore matin. Zile tumemaliza. Koro Joel, nyiso matin ewi solar nini. Ere kaka ni ineno ni in koro ited gi solar, ahinya ahinya baking ma bende timo. Sama iwuoyo ewi iluongo ni Solar Fire Bakery. Solar Fire Bakery, nyingno nayudo from Solar Fire company, ma was a Finnish company at that time. Tinde nying gi en Light Fire. Kana romo kodgi, to nayudo ka gigero machines mopogore opogore Kenya ka, e jua kali wa ma Kisumu kae. Manadhi malimo, ma ineno ka en machine ma daher tiyogo. Makwayogi mondo wati kanyakla. Koro gin ema ne gipuonji? Gin ema Magitimoni set up? Gin ema ne gigere, but na neno ni ber mondo atera school apuonjra baking. Koka napuonjra baking, to eka ayawo kambi ma iluongo ni Solar Fire Bakery. Ma koro waloso cakes, mkati, scones, biscuits, cookies mopogore opogore. To wause bei ma locals nyalo nyiewo, jo Nyakach. Uso e gweng' ka? Wause e gweng' ka, e dukni, e stalls, e mier, kata e schools. Koro in intie gi jopuonjre ma bende itiyo godo ka? Yes. Ji adi kama? An gi ji 6. Nitiere duka ma wan godo Kisumu, ma kwaseloso gigi te to watero to giuso kocha. An gi duka dala koni, ma be kawasetieko tedo to watero kuno. Koro duka ka duka nigi ji 2 2. Then bakery kae be wantiere gi ji 2. Mago jok mipuonjo duto te mondo? Mago jok mapuonjo otim te baking. mondo obek. Aya, wanya pime ane. Koro wabo pimogi, wabolo gi e baking tin ni mar queen cake matindo tindo. To ok wadhi pong'e nyaka malo mondo wamiye nafas mar kuot. It's hot. Sama chieng' onge to koro bedo nang'o? Kindego ok utim baking koso? Ka chieng' onge to wan gi backup. Oven ni oger gi materials motegno ma wanyalo tiyo, wanya keto jiko iluongo ni charcoal backup. Ka wa loso, nikech nyaka walos pesa pile. Jotich Ok nyaka nyal chul. Niya, en kinde koth koro ok nyalre. Ni wanindi. Onge. Wadhi mana tich mana ka kila ng'ato dhi tich. Koro en maintenance ne? Maintenance ne is very easy. Materials are locally available. Kaka ineno watiyo gi kiyo ma wang'irego. Then chumbe gi be wanyiewo gi e hardware. Gin mopogore opogore, square tube, flat bar, and ginene bolts and nuts. Mago gin locally available. Mabe waneno ka poni gimoro ni loose to ibe inena gi screw mari. Gi Onge gimoro ni luongo fundi. Onge luongo fundi. Wanyalo loso kendwa. And very easy to manage. And onge haja mondo waluong fundi otim gima wan owuon wanyalo timo. Wanyalo timo. To ok oyier ka in dichuo kata dhako. Ng'ato time atima. Kila Kik ng'ato ng'ato nyalo. luor. Ng'ama Kila dwa ng'ato tiyo nyalo kode ong'e ni time. en e fundi. Koro kaka nawacho, watiyo gi kiyo mwang'irego. Machine gi bet oko. Ok wapik gi e ot godhiambo. Nikech oger gi gi durable materials. Koro winjo bed kuma bende security bere. Koro waikore, wadwa sogi ei oven. Koro oven, sama wadhi e oven, wanya mana chore machiegni mondo inyiswa ni to nikech thothne sama wadhi adhiya. Kapok waketo magi? thothne ng'ato kadwa kiwacho ni akia ni waket 180 degrees, 200 degrees. Koro kae ere kaka ifwenyo ni oromo? Mach oromo kata liet oromo. Ka wadwa mondo ing'e ni liet oromo, mondo waket kek, wayaw dhoot to wang'iyo gima waluongo ni oven thermometer. E oven thermometer ni sani endi osomo 100 degrees. Nyiso ni opodi matin mondo waketi. Onego bed from around 180 kaeto waloso waketo chiemo no e iye ka for around dakika 45. Okay. Koro iseto ne chieng'. Kocha ema iseto ne chieng' kaeto mure. Chieng' no donjo gi e kio mbele ka. To donjo ei oven to muro oven. Oven nyaka murre eka wanyal tedo. Mana kaka ji katedo gi sufuria nyaka giket e mach. Omak mach machieg maber. Matin eka iket mo. E liet to en go? But wacho ni ma pok oromo. Mano pok oromo. Okay. Koro wadhi miye dakika matin ka warito sama wang' koro ikore to waketo kek marwa mondo ochieg. Ochiegi. Aya, koro oseikore kendo oven marwa wasecheke kendo ochopo 180. Yes. 180 ma dwarore. Koro wadwa ni mondo waket kekwa iye. Wacho ni dakika adi? Dakika 45. Gabich. Yes. 45 kaeto koro oikore. Ma oko ni to ok liet ahinya. Liet. Liet te dong' mana gi e iye kae. Then yes. Koro wabo miye 45 minutes. Koro dakika 45 oserumo kendo koro e waselime matin. Sani koro ochopo sama koro wagole wang'i ane to kek ma wasoye oven wani, oven mar solar ochalo nade, bochiek boikore ochal nade? Joan, iwacho ni ok onya fuwo. Wow, oikore. To liet. Liet. Kik yawe. Bas. Koro magi e gin. Gichiek mayom. Gi rangi maber. Gi rangi ne be owuok maber kabisa. Koro ma en, ma e kaka koro ochalo finished product. Ma kek matin koni endi en Queen queen cakes. cakes. Koro igologi iketogi e san koso? Warit mondo gikwe. Kaeto eka ang' waketgi e san. Okay. Koro sama warito gikwe kanyo ero, koro Joan, ne ng'ano ero ma diher ni e bende ochak ohala ma kama kata oti gi solar mar tiyo, ang'o monyalo timo? Grube mopogore opogore nikech ma endi en oven maduong' to waluonge ni commercial oven nikech obake, Mar ohala. En mar ohala. Obake products gik mopogore opogore mang'eny. To kana chako ohala ni, nachako ohala ni ka ang'eyo ni adwaro oven maduong' ma katedo tatedo gik mang'eny dichiel. Ma kagolo tanyalo uso. Koro Koro ng'ato ng'iyo ane to en ang'o modwaro. En ang'o modwaro. Koro kapo ni nitiere ja ohala ma deher bedo gi mashin kaka ma, to nitiere kaka inyalo yude, nitiere website wa ma inyalo chope ka ipenjo kata king'iyo kaka inyalo yudo. Dho nitiere grube moko ma nyalo ga nyiewo ne women group, youth groups mopogore opogore. Nitie machines gi wasetero kuonde mopogore kaka Turkana, nwatere ne Don Bosco, ne gitedo ne refugees. Koro ne ginyiewo cookers to ginyiewo ovens mondo ginyal loso mkati, nyithindo go bi osom, oyude ngima maber. Eh. Koro ne ginyiewo machines to gitedo. Koro maendi en mana mar tedo for bulk to da advice kata da daher mondo jok ma timo ohala ong'i maendi nikech ok ginyiew fuel. Onge wach stima. En free. Chieng' ka rieny to in itedo ateda nyaka ang' chieng' podho. John, ka koro onge gimoro ni sama igo bei mar kek tigoyo kimedo nyaka akia ni mauta e iye, bech sitima e iye mondo ibi idwok token mari. Eh? An kago bech mkati, ago mana bech mkati mar jok machulo. Ok mar fuel. E berne kando mitne. Aya, sawa sawa. Donge koro wanyagole, wang'iane kaka ochalo mondo watieke. Yes. Aboketo gi e san. Rice cake. Ma cake molos gi mchele. Koro mchendi ma intiere godo e ot kanyo ok ochuno ni in pile pile mchele go oganda, mchele go olayo, mchele gang'o, ibe lose godo cake, eh? Buda buda ni itamo? Ok nyal tamowa. Bas, ok nyal tamowa, eh? Budo gi rego. Eh, budo gi rego. Very simple. Mabe pod inya tere pong' tirege ka bando. Eh, titiyo Kaeto kode. ikibude matin to ibek. Chal nade Jael? Oliet? Oliet lakini omit. Gima ahere go ni onge sukari mang'eny. Kato mamedo ne mitne cha, coconut. Iluonge ni coconut ang'o? Coconut flour. Chon, kane watindo. Ne wachamo gimoro amora. Nyaka ma. Nyaka otas. Mae mitieko godo. Gima narito mondo iwachi en ni boyware e dhogi kaka ngano ma. En kichame to Gima miwacho, kidwaro ma crunchy cha wacho nang'o gi dholuo? Maradore. Maradore. Lakini ok oradre no numu kata oradre buskut yawa. Mane kaka nyakete. Mane kaka nyakete ni oradore buskut. A John, kapok waloro, inya mana chiwo namba ni jok madwa tudre kodi. Nitie jok ma inyalo rwako mipuonjo bende. Baking gi tiyo gi sola koso? Nitiere jok mapuonjo, ji ariyo masepuonjo mong'eyo tich. To gin nyiri ariyo, achiel nigi ode, achiel eko otieko skul, to asetiyo kodgi e muda maber. To koro wan mondo iyudwa Lightfire, Lightfire magero oven, idhi to lightfire.com, www.lightfire.com, mondo kine tich te mwasetimo e nying Lightfire. Machines mwasegero, jok mwasepuonjo, ka wang'iyo mine gi nyithindo kata youth groups mopogore opogore ma osenyiewnegi oven gi grube kaka World Vision, Plan International, groups, very different groups manyiewnegi moneno ni grubego gin grube motegno ma komigi oven ni to ginyalo yudo godo pesa, ginya ndikore, ginyalo pidho ji. Gilok go ngimagi. Mana kaka example mamiyo mar Turkana cha, the idea ne en mar pidho refugees mondo kik gibed worried ni pod gidok manyo chiemo, mondo ging'e ni somo ni kende ma gidwaro. Koro kudwa neno tich ma Lightfire osetimo, ubo dhi e www.lightfire.com. Yes. And then an nikech an e wuon Solar Fire Bakery, to wan Nyakach, unya gochona e 0723 444 388. Kapo ni udwaro nyithindu mondo opuonji, mondo wamed gi skills. Wamed gi skills ka gi kacha, to unya gochona e namba. Erokamano. Aya, mano kanyero Joan ma bende osepuonjowa kaka iloso kek, mano kitiyo kod sola maduong' en ni kitiyo kod sola. Yes. Chieng' mineno gowa ni kik bed ni Manono. In fact obiro manono kendo itiyo kode manono. Koro kae mipuonjri tiyo godo kaeto koro kisenyiewo mashin onge gimoro ni labor, spare part, kia nang'o gini, inyiew token, imed gas, inyiew maka, Chieng' kaka rieny ni ti kode mariek. Dong' koro wang' wawe kamano ero mondo wan wadhi wamany ne chieng' kaka rieny kek wantiere godo dong' koro gimoro mang'ich ma wadhi manye godo. Waburudika. Aya, Joan, inya kawo mano mondo wadhigo. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Biro chuni ni rit jaodino maber nikech ng'ama chielo kokawo tijino, in ibiro lalo Sanji. Mama! Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Start planning. planning your festive season escape now. At View Travel, we have the perfect early bird offer for you. To Jazendege Twendeko store for the festive season from the 23rd to the 28th of December. Make your festive booking by September 30th and enjoy discounted airfares. Experience 5 days in Mombasa from only 99,900 Kenya shillings on full board per person sharing, or soak the Diani sun from 126,400 Kenya shillings per person sharing on an all-inclusive plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakwara mogi jwang' machiegni chenro mar mbaka oromo chako sani sa osekalo dakika 15 tok sa 3 mar okinyi ma kawuono ka warango kaka piny Kenya ringo to kawuono wadago tach kendo wago ane turbin ni gin ang'o matimore achiel kachiel e pewe mag tuke madhi bedo kae ka warango e chenro mar mbaka oromo wada winjo duond jotugo ahinya e tuke mag CHAN 2024 mabende nigo e pacho kae piny Uganda kod mano mar Tanzania. Tuke nogo bende odiochieng' manyoro kendo sani waseng'eyo jogo madhi chopo kata jogo mochopo e finals mag tuke midhi go Nairobi e lap ma Kasarani. Nyakwar Mojang dhi bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar Mokeo nyaka Chisango. Kawuono warango weche mag tuke kendo warango mana mbaka ni kae nyaka giko. Ote waseketonu kacha e mbui kendo useneno kar kacha jomoko osewacho ni kawuono wan gi jotugo mag Harambee Stars kendo kawuono wantiere kod millionaires. Iwacho ni wan gi studio kawuono en millionaires lilo. Kaka welo ok awacho ni host, host ang' aranga ne kanyo achiel kachiel kata chenro ni millionaires gi to wadhi bedo ka watwak kodgi e yo machal nade. Magi yawuot Luo Nyakwar Ramogi Jwang' mantiere team mano mar piny Kenya mar Harambee Stars kendo kawuono wada yudo thuolo mar go mbaka kodgi konwa ni chan ni to ne chal nade kodgi ka Nyakwar Ramogi Jwang' wantiere kae kodgi ang' amigi thuolo mar mondo mi gimoswa. Antiere kae kod jotugo mabende gocho ni team mar Gor Mahia Kogalo sirkal Mayienga Nyakwar Ramogi Jwang' kama gintiere ka kod Sylvester Owino Sele Sele mano jatugo namba Harambee Stars ne nigi jasi mare ma namba 25. Wan kode kar ka Sele Sele oyawre imose oganda Luo kinyi makono ng'ato penjre kane be Sylvester ong'e kata dholuo ya kanye miwa mana nonro mari kama intiere sani. Mokwongo gi nyinga iluonga Sylvester Owino, awuod Kisumu Kogony, Riate. Ago erokamano kuom thuolo miyo iluongo e studio ka. Wago mbaka gi jopiny matin. Erokamano ahinya. Wuod Kisumu Kogony. Jo Kisumu Kogony mantiere Riat kanyo achiel kachiel kurange. Mano udonjo gi airport koso udonjo malo Airport. Koptik? Airport. Airport kanyo. Erokamano ahinya. Kama chielo Nyakwar Ramogi Jwang' an ka kod Omija Alphonse. Nyakwar Ramogi Jwang' dani irangi en Omija Alphonse. Jomoko luonge ni Ombija. Akia ka kamano bosera dogo kata ka dipone osekone kata ni en Ombija taya. Studio ka wan gi Trevor Ombija. E pap kacha wan gi Omija Alphonse mabende jatugo mano mar Harambee Stars kendo team mano mar Gor Mahia Kogalo. Wantiere kode kae jatugo jesi mare namba 5 kama entiere kacha kogoye e bek kendo noyudo gol e kind team mar Kenya Harambee Stars kod Madagascar. Omija oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya. Ago erokamano kuom luonga kawuono. An iluonga ni Omija, Alphonse Omija. Aja Alego, Alego Ulaf. Alego Ulaf. Nitie jok mane riti kar kae, moro wacho ni ka ochopo okonwa akona ni Alego kacha ten ga kanye. Awacho ni en Alego Ulaf. Tuke gi chako ga samoro e sikunde mopogore opogore. Wachako gi kanyo mondi. Igoye primary, igoye secondary e weche mag adhula gi. Agoye primary. Nairobi kae lakini St John Catholic School. Bang'e to adhi secondary Babadogo High School. Mabende nigoye adhula kanyo maber secondary kanyo. Aya, Nyakwar Ramogi Jwang' kanyo bende wawinjo ne Sili to goye kanye kama entiere kosino yudi ewi dongo. An mara chaka chaka kapod watin dala. Wagoye primary matin kwachopo high school to wakawo break. Kendo bang' high school kendo kachaka ayudra e mpira kendo. Koro mana kaka iwacho anya wacho ni oyuda e dongo. Ka high school kanyo In kama isome ka en Kisumu Day, en skul ma bende ong'ere kod weche mag adhula e Kenya kata Nyanza bende kirange. Kata nok yudo thuolo mar tugo koso squad ne liet ahinya kinde mane itieko. Ndalogo I think Kisumu Day ne nigi squad maber sana. Alafu ambe kadonjo high school ne nathis bor ne oyuda e high school. Koro nobedo matek matin. Alafu jonyuol be no advice mondo focus e somo. Koro kanyo be aduogo abet piny aparo to jonyuol ema chulo school fees koro nochuna. Ade penj ni sani to giwacho nade? Nikech koro nisetieko Kisumu Day wuok. Koro sani nitiere oko kae. Kamera ange achiel kachiel. An ka kod millionaire. Mantiere kar achiel kuom jotugo ma bende ne ochopo e tukegi mag CHAN. En adier weche mag talanta gi skul gi range toke. CBC ni nyalo konyowa? Yeah, CBC nyalo konyowa, but onyalo konyowa mana ka obedo implemented maber. Nikech kwa gik ma giwachogo ka ni ka nyithindo dhi e skul to gi focus e talents maggi. I think nyalo konyogi mondo gibed nurtured mapiyo kopogore kaka wan wadongo. Erokamano ahinya. Mokwongo puoch gi pak ne uduto Mija kaachiel koda ka Sili kuom tugo makare manoneno. Iwacho ni piny Kenya ne neno thuolo mag jotugo mago magocho e league ma pacho kae ka koro itang'o ne piny mangima, Afrika mangima mar mondo mi girangi. Omija achak kodi e tielo ni. Collab mar CHAN mokwongo noyudi e yo machal nade? Un gi kocha manyien mano Ben McCarthy. Kendo kiduogo range kanyo en ng'ama nyien, entiere kar ka, iyudo collab ni wuok Gor Mahia koro idhi represent national team. Feeling no ne chal nade mokwongo? To iyude karang'o? Anya wacho ni nayude e yo maber. Nikech kineno kaka nwatimo matek e league. Koro bang' league ne wan gi hopes. Ne wang'eyo ni inyalo luongwa. Koro ne wan prepared. Anya wacho ni noyudo e yo maber. Newach noyudo e yo maber newach ne wan prepared. Koro ne onge gima nyien kanyo. Koro anya wacho ni ne waikre to jo Kenya te noneno kaka ne waikre e yo maber. Iwacho ni mano e kama nitiere. Sylvester, collab ne chal nade? Mano kama wabedo kanyo ka warange nikech mokwongo nikech ing'e ni mokwongo ji osebagni ka mokwongo. Nyakoro Mojwang' mana mondo mi akoni jezi gi Sylvester orwako namba mano mar Omija. Omija orwako namba mantie jezi mar Sylvester. Koro kik ibukri wach ni mawuoyo sani en Omija nikech orwako namba 5. Mano hera mag jotugo mantie kacha achiel kachiel. Osiepe motegno. Osiepe motegno. Neno kumoro kiwacho ni roommates bende. Mano ka un e camp kumoro achiel. Collab ne chal nade Sylvie? I think obedo maber kwang'iyo kaka safar mar CHAN nochakre qualifiers. Koro kanyo be nwabedo nwatugo games but mano ne koro pod wan gi coach moro cha kane coach manyien obiro I think e tukewa mag league ne gi focus kuom jotugo specifically. So imekuwa tu poa, collab nobedo maber, alafu preparation be ochako bedo maber emomiyo I think wayudo results maber e tukewa ma wabedo godo e CHAN. Kamano, iwacho ni piny Kenya noyudore kama tek ahinya kiwacho ni ero koro en technicality ni ero un koro udhi bedo ni u host CHAN nikech une host udhi bedo ku participate e tuke machalo kamae. Mokwongo tugo mokwongo nyaka tugo mar mogik mano kama wantiere kar kae. Mokwongo nyakura mag jwang' nitiere goal moro kama dani mondo mi orangi to goal ni penjo ni biro ne Omija mana sani kae to kasenene mano goal manoloyo kotugo kanyo kod Madagascar. Mano kama nitiere kar kanyo achiel kachiel. Wadani mondo mwanene kae to bang'e kanya kama dhi bedo kwarange achiel kachiel gi paro mane nitiere ahinya tok goal machalo kama nyakora moge jwang' wawinje. Referee Adalbert Diouf. Omija gino gima gima notimore kar kanyo bende kama ne goyego head no emero ka unikete ogudu kendo kiwacho ni cross no mokwongo kaka nodonjo kowuok kuom Mushiri en gima ni i anticipate noyudi kanyo gi buok koso ne en goal hunting mission mane untiere godo kaeto bang'e ineno kanyo ka mane goal mane Kenya oyudo e tuke manoterwa nyaka e penalty ang'o mane oringo e pachi sano tok goal no? Mokwongo anya wacho ni delivery mar Mushiri ne ber. Koro lakini ing'e e situation no iwacho ga ni onego wa attack the ball. Koro kinya neno ji te ne ringo ga kuma mpira ne nochomo do. Koro ng'ama ne romo gi ball ema ne make sure ni omulo ball mokwongo to direct kuma onego. Niwach kineno ji te noringo towards the goal ka attack mpira. To ko e bahati maber nolwar e wiya. Nowacho ni bahati maber olwar e wi to wiye otimo gima onego bed notimo. Gik ma itimo ka in Baba Dogo, mitimo ka in Gor Mahia. Kendo gik mathoth ahinya mantiere kar kae. Sili gol ni nodonjo ka intiere e bench donge. Mano ne pok idonjo e tielo no mar ariyo mar tugo ni. Nomi paro machal nade? Roommate ni ero koro otimo gicha kama intiere kar ka. Neno kanyo ka gima koro mae kinde ma intiere ka mondo push for the next one. Ma next bende ne ogolo oko. Nomi paro machal nade kapok iyudo thuolo mar donjo? Sama noloyo mana kaka jotugo moko wabedo gi mor. And I think an achiel kuom jotugo mane owuok gi ng'wech kabisa koa e bench kanyo kadhi kuma ne gidhi celebrate. So nabedo gi mor kabisa nikech bedo ni wan ema noloyo mokwongo, at least nomiyowa hopes mag dhi e next stage, next level in the tournament. Kamano e geno mane nitiere kar kanyo achiel kachiel. Oda los kuom jatugo moro ka miluongo ni jatugo namba 12 ma en fan. Fans mag piny Kenya. Ahero odiochieng' mokwongo nyaka odiochieng' mogik maru mane koro nowuok e tuke mag CHAN. Fans kor ka koru. Be ni iseyudo ga Kasarani kopong' kaka nopong' cha ka itugo are chak awach ni are nyuoli kitugo e alap ma mopogore opogore e piny Kenya kae. Nochal nade atmosphere mane uyudo kanyo, support mane uyudo online gi e ground bende e pap Seli? I think for the first time naneno Kasarani kopong'. Pok aneno ga Kasarani kopong' kaka ne opong' e nini e tuke mag CHAN. Kama aduoko ne fans sana erokamano. Negi gimiyowa support sana throughout from game mokwongo nyaka watugo game wa mogik. I think dine bed ni CAF ok oketo chik mar duoko mafans piny, I think Kasarani dine opong' nyaka ewi tado malo. Nitie jok moko mane oyudo thuolo mar wuotho kata malo giwacho ni kadok gidhi medwa fine kendo kama gintiere kae. Fans ochopo. Bende nitie bwok moro amora koso mane medi mana ponono motisha kama nitie ni jogi koro ng'eny. Expectation ni ka game mar ariyo kata mane timo iwacho ni macha clearance mar wuok mane line. Wach macha ne donjo mokwongo. Sylvester noketi kanye mano bang' tugo koso kanyo be iwacho ni tactical approach maru e game no improve mane buo Benny McCarthy. I think mana kaka iwacho, tactical approach be mar coach be ber, sana sana defensively. Omiyo wabedo organized in terms of defending. Koro I think mafans be, kaka mafans ka ng'eny e pap, at least ibedo gi moral moro, nitiere kaka moral moro biro nikech koro iyudo ka jogo go koko oko kanyo, moko shout nyingi, moko mana medi mijing'o. Kiwacho ni mana achiel kachiel. Ing'e ni pressure be biro mana ka fans go ok meku. Ah, manyiso ni ka koro ne yudo teko. E kinde koro moko ka gin fans mekwa dong' wayudo teko. Koro energy nitie. Kwanza nitie seche mane giwero 1 million. Koro moral cha. Nuwinjo gigi te ka untiere e pap kanyo. Ineno 1 million, 1 million koro miwa moral. Kinde ma CAF koro biro to gi chikegi koro iduoko capacity mano mar fans manyalo donjo e pap gino nomiyou paro machal nade nikech iwacho ni bang' tuke ariyo ikono machielo mar adek mudhi bedo kugoyo Koro dhi bedo kacha gi fans kodok piny. En jatugo mano mar Angola mane wach ni jo Kenya mane ochopo kacha ne en 46,000 mane nitiere Kasarani. Bang'e duogo konuer madhi bedo kadonjo gin 27 kende. Ne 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 no, ne en dagwach ni en gima ber. No mokwongo no nomayo jomoko thuolo mar biro neno as a nation ma biro support one. But anya wacho ni matin manobiro go be kendo ne gi ji conduct e yo moro magiwinjre. Matin manobiro e pap ka be nomiwa moral, nomiwa energy kaka ne gipangre, kaka ne gimedo energy gi. Koro ing'e ne gitimo nyaka tich ma joma ne onge ka. Koro aparo kaka ka pap opong' ne gimiwa energy mar 80. Koro kaka jomoko ne onge ka, koro joma nitie ka omedo, koro ochopo kata 110 kucha. Koro ne onge tofauti maduong' ahinya. But all in all, wawacho ne gi fans go erokamano manobiro e pap gima ne nenowa e fan zones, niwach king'iyo nyaka fan zones te nopong'. Koro mano ne gima ber sana. Baba Dogo kama iwuoke ka osebedo kanyo ka udhiro chaka gima Baba Dogo ambassadors thoth ahinya mano Baba Dogo grounds kanyo kama winjo kanyo Austin Odhiambo nitie kanyo, Ryan Ogam intiere kar kanyo bende achiel kachiel. Kitemo rango gi duto thuolo mag tugo mano ma ji noyudo, fan zones nopong' duto neno nyaka mantiere Homa Bay. Kane ji neno ball ma ineno mana ka ji neno nam, mandhari maber kabisa. Baba Dogo ji nochopo nyaka nyithindo. Tugo mano goyo gi motivation momiyo nyithindo mantiere e kor gweng', ipa nyaka sani en message mane ma mano osekadho ne ji? Aparo ni en message ma positive e nyithindo ma mabiro, niwach kineno kaka naneno fan zones go, nyithindo ne ng'eny. Nyithindo wacho ni kamae Austin, kamae Omija, kara be anyalo chopo ka. Koro anyalo wacho ni wamigi gima positive e mind pile pile ka gigo mazoezi, ginya wacho ni adwa bedo kaka Austin, adwa bedo kaka Omija kata Sylvester korgi kucha pand pieri, Githurai. Nyithindo ne nene, nyithindo wacho, "Ah, ma Sylvester timonwa go zoezi ka." Koro nyithindo go be sani kwadok wanyalo wacho ni wa train kodgi, wago kodgi mazoezi, ing'e ni wakonyogi in one way or the other. Aparo ni koro nawe gima positive kuomgi. Kamano kendo wacho ma en paro moro manobiro Sylvester e kinde moro makare ahinya. Iwacho ni Panpieri ma Kisumu cha kose ni midhi iloko nying ma Githurai kocha ikalo gi Panpieri ma Nyalenda idhi go nyaka Githurai ma iyude kacha. Weche mag fan zones ma bende ne omiyo oganda ma nyithindo yudo thuolo mag neno kendo un jok ma un e zoezi kaunti zido mtaani un kodgi kanyachiel kachiel kutemo mana rango gi kit role ma uplay ne nyithindo gi kacha ka gintiere kaka mafans kendo kaka jotugo ma bende biro toku thuolo ni FKF kaachiel koda ka ministry mano mar sports nomiyogi makare mar neno kendo sir ma uchiwo negi be. Anyalo gone FKF komakre gi sirikal erokamano nikech paro mar bedo gi fan zone no, I think sana sana no nokonyo nyithindo matindo mane ok nyal chopo e stadium mo mondo mi onenwa. Koro ing'e ni samoro be e utegi samoro TV onge ama samoro ok ginyal neno mpira maber. Koro keto fan zones go nokonyo kabisa kendo bende duoko nini, duoko congestion e stadium piny bende. Ne en paro maber ma dine bed ni ginyalo chake e chakruok tournament, dine issue mar duoko nini, duoko namba mar fans piny dine ok oneno. Kanyo bende madani mondo warangi nikech ka koro warango kaka chan obedo kendo waduogo e league nikech ageno ni season madhi bedo kachakre ka dipo ni ang' ukonwa kapo nono useyudo simbe moko kawuok oko. Awinjo mag Omija liekore alieka kar ka. Omija nya wuok, Omija nya wuok odhi Egypt, owuok odhi Belgium, iwuok idhi Norway. Weche thoth ahinya mantiere kar ka kapod wan e season manyien mano mar league mar Kenya. Obed e yo machal nade kirango kaka fans wuok wadhi mbele gi momentum mar chan ni to onego tim ang'o mondo mi wane large turnouts e wechegi mag tuke mag ligwa ma pacho kae? Gima FKF nyalo timo mopogore koso gini iwenega ng'ama chielo kendo mondo mi orane iwuon wanyalo jazo stadi ka league oduogo, Omija? Anya wacho ni gima bo timo bodo momentum mar CHAN odhi mbele. En ena ni mokwongo teams kobedo competitive. Ng'ato biro e pap kong'eyo ni Gor tugo gi ng'ane, game ni dhi bedo matek. Ing'e nitie fan man ga gi fixed mind, onya wuok e ot ni onya bet e ot ni owacho ni koro adhi e pap to game cha ng'ato dhi go ng'ato 4. Koro ka wan gi teams ma competitive, then mano bo bedo mayot. Namba 2 anya wacho ni kwang'iyo CHAN ni weche ticket, to be honest ne theko matin. Koro aparo ni kwa ka league chako to weche ticket obedo mayom. Aparo nitie clubs ma introduce e-ticketing. Koro ka gikete e yo mayom molo mar CHAN mane ji thagre cha. Niwach kila match de ji ne thagre wach ticket. So aparo ni FKF gi teams koungana oketo weche ticket go e yo mayom, ji nya bedo e stadium. Nikech sani ineno ka gima club ka club nigi portal mare mano mar rango kaka ochoko pesa e tickets. Kendo iyudo ka Gor Mahia nigi margi, moko bende iuso kata physical, kani iwacho ni pesa bende lal e kind gik mathoth ma bende kelo yuto ne club. Iwacho ni income kadonjo kokalo e ticketing en gimoro ma bende onego bed ni ijiwo. Sylvester, en mar ticketing kod rango kaka fans nyalo chopo e pap maber mondo mi support Gor Mahia Kogalo. Ing'e season manyien chakre ka mano dwe manyien ma bende nitie tuke mamoko ma bende udhi goyo. Ang' wabed kanyo kwa lose weche mag World Cup qualifiers e kinde mabiro. To league kawuok gi momentum mar CHAN ji orange e yo machal nade? Nikech ng'ato wacho sani kawuok adhi Kasarani nikech adhi neno kaka Omija gocho, adhi neno Sylvester, pok onenouga face to face. Kendo dabiro kacha mondo mi oneu kanye e pap kacha ka ugocho. Momentum ni osire nade mondo mi odhi mbele kaka ji wacho ni en match mosemoki odhi mana mbele koni. I think mondo mi mafans omed bedo e stadium. I think FKF onego otim marketing maber. Marketing gi partnerships, kembe mondo bi at least manyalo sponsor league. League ero ne oseyudo sponsor, yes. Lakini ka gitimo marketing maber biro miyo mafans mang'eny biro e stadium. Alafu CHAN nwabedo gi mafans maber sana. So anyalo mana kwayogi kik obed ni gibiro mana e stadium ka ochopo sama wagoyo tuke mag pinje maoko. Gimed nyaka biro sama watugo ligwa madala ka. Gimed biro, gimed pako nikech joma ne ginene e pako gin jotugo matugo e league ma piny kae. Koro joma ne gibiro neno go ema pod gibiro medo neno ka league ochakre. Kamano, ang'e ni wadwa kamachielo to pod wantiere weche mag fans kata johera mago mag adhula. Weche osebedo mathoth ahinya koro Moge Jwang'. Nitie tipo moro ka madani mondo mi warangi. Mano video machielo. Adwa video machielo mar Sylvester. Koro video no kiseyude, adani watu kar ka to penjo mabiro kar ka ni ang'o mane ringe pach Sylvester? Machielo mantiere kar kanyo mano kochiwo mano. Koro mano ema dani koro mi watug sani kato bang' ayud pach Sylvester kanyo koseduogo. Orange achiel kachiel. mantiere. Sylvester, ang'o mane ringo e pachi e kindego? Ng'ato duoko penjo ni kwani Harambee Stars wang'ni un gi jezi mang'eny. Un gi jezi mang'eny ahinya sani be iwacho kata kichiwo achiel moro pod dhi biro, moko pod nitiere achiel kachiel kanyo kama irango gie. Nochal nade? Paro mokwongo mano mar wuok ma fans ero ni kanyo dwa dwa jezi. Gima ineno kar kanyo. Aha. Mafansa samoro bedo ga so emotional. Ineno kaka fan obiro e pap, obiro paki adier. Koro ineno ka sama in kanyo ero okwayo jazi. Moko ywak nyaka. Koro samoro imbe gino donjoni koro iamua tu. Amiye. Kiyudo ji 5 maywak. Dong koro Ipimo ng'ato gi ipime nade mwach ni ywak gi ng'eny. Capacity mar Kuom ywak. ji 5 ni. Dong capacity mar ywak ni ema koro goli oko. The louder you cry, The louder you cry. the jazz you get. Kama entiere. Achiel kachiel. Omiyo ageno ni ichopo e situation machalo kama. Isechiwo moro bende kama intie cha. En ang'o ringo ga kuom pach jatugo ahinya kirango kuom fans. Moko bende wacho ni ero an ok omiya koro ang' atim nade. Koso en mana gimoro machalo kaka bach nasib. Fan go en ga mana design mar tang'o negi love, wa show love. Koro wa kaka gi support wan koro wabe wa appreciate. To be aparo ga iwacho ga ni ng'ato achiel ema niga gi bahati. Koro newach inya kalo ji 10 mokimiyo lakini kendo inya wuotho then ipo apoya kimi ng'ato achiel. Koro wanya wacho ni chieng' no ne en chieng' mare do. Newach be ging'eny. As long as jezi ng'eny koro dak wadhi e room wagol jezi 10 wabiro migi. Koro aparo ni achiel man ga gi bahati cha ema yudo. Mano e kama entiere kae. Nyakwar Mojwang' pod wamedo sudo kar kae kendo ang'e maber ni Harambee Stars ma en thuolo mane wayudo kacha mokwongo mano mar neno jotugo mamoko bende ka tugo e stages mamoko nikech oganda moko pok oyudo thuolo mar neno gi kendo sani en bwo kocha manyien. Omija pod antiere iri kar kanyo achaka achaka kodi un gi kocha manyien mabe dhi bedo katero piny Kenya e okang' moro machielo. Biro mar Benny McCarthy e squad maru kendo e backroom maru kama untiere kaka jo Harambee Stars. En paro machal nade mokwongo? Niwinje yo mane mokwongo ni mae ng'ama osebedo ka koro ka coach jotugo madongo dongo e piny mangima e klepe mantiere Ingereza kata mantiere oko noyudi gi paro mane to ariyo bi lokruok kod osiep moseloso kod jotugo dirange e yo machal nade? En kocha machal nade pono ninya konowa machielo ma bende ok wang'eyo e iye. Mokwongo anya duoko ne erokamano kuom miya nafas mar go tournament maduong' e Afrika. Dene onge ji ok onena e platform no. Koro an aduoko ne erokamano mokwongo. Then Kiena en coach maber. Okelo great experience moago Uingereza kucha. Kuma odil gi players madongo dongo kaka Cristiano, Rashford. Koro aparo ni experience moago kuno no okonyowa. Moso ng'e ni en striker. Coach ng'e koro finishing kanyo dong neno watemo waloyo e games te. Koro aparo ni experience moago kono oketo koni jotugo learn pile. Koro aparo ni okonyo players in a positive way, players grow pile. Kimpira, ki life, newach relationship ma en go be gi jotugo ber mar pap. Koro anya wacho ni jotugo komedo bet kode mosebedo kanyo gi mapok obedo magombo biro. En learning process. Jotugo aparo ni bo improve ahinya. Newach tactically gik mopuonjo gin gik ma ji timo e mpira worldwide. Gik ma jotugo timo, timbe madongo be timo. Koro an anya wacho ni coach komedo bet kodwa bo konyowa ahinya mbele ka. Kamano kocha miwacho ni en kocha for, coach for the future kendo masani koting'o club koyudo thuolo mar dhi. Ma collab mare mokwongo manotimo ne ji mopogore opogore ma bende okelo gi e camp mondo mi otem rango gi kumoro achiel. Sili yudori ei camp. mano mar Harambee Stars. Mokwongo paro mokwongo mar bedo kod Benni McCarthy. Iwacho kacha ni en ng'ama osetieko jotugo mathoth ahinya mabecho ma bende nyalo bedo ang' ikonwa kopogore gi Gor Mahia team machielo ma bende nyalo bedo ki support. Samoro osekalo nitie jatugo moro mirango masulwe mosekalo e lwete. Omiyi chir mane mar bedo gi kocha abila mar Benni McCarthy kaka achiel kuom jopuonj magi? Aparo ni Benni McCarthy and the entire technical bench are the best, if not the best, but one of the best masetiyo godo in my career. En ng'ama ong'eyo bet gi ji, oloso hera e kind jotugo. King'iyo kata training sessions wa, iyudo ka most of them en active sana. Ka watugo fun games, en kanyo, yani noloso relationship maber gi jotugo. Iyudo ka kata camp mane wabede mar CHAN, ok wabedo gi issue moro amora mar indiscipline. Alafu en coach mose coach team maduong'. I think okelo experience e team. Emomiyo wabedo kata na gi nini maber e CHAN. Results maber e CHAN. Wacho ni kanyo e technical bench obiro gi joge mathoth kendo loko gima nitie kar kacha. Omija call up mane oyudo higa mokalo e bwo Engin Firat gima kar sani kama entiere kocha ka kocha biro gi joge kendo kowuok to wuok gi joge koso nochal nade to pogruok ni inene e yo machal nade e kind kocha ariyo ma nyaka sani isebedo kitiyo godo e national team? Onge pogruok, anya wacho ni onge pogruok maduong'. En ena gima lokre ga en ga tactical differences. Kila coach nigi tactics ge, kila coach nigi joge motiyogo. Koro ing'e gibiro gi philosophy manyien. Koro nyaka i-adapt, in kaka jatugo nyaka i-adapt. Koro en up to in jatugo, i-adapt very fast. Dak wach ni nitie gima opogore maduong' ahinya. Kendo kar kae e tactical approach mar game ka game obedo kata koluwo nomi paro macha ng'ato oseduogo wacho ni ero kata Harambee Stars onego ber ka gocho ji 10 moloyo ji 11. Red cards mane oyudi e tuke ariyo moluwore kane untiere CHAN bende gimiyo ubuok to en ang'o manikonu sacha nitie notes manioronu kaka nibedo psyched up toke kanyo mondo mi nowacho ni bas cha be ok en gimoro ma wendo kuome ahinya. Osekonu we stretch bus. Owacho ni en wuod Mourinho. Kendo wacho ni en bas kipake tipake maber akia nomedo nyaka lori koso ukete yo machal nade chien. Actually ne onge kaka pok nong'isowa gimoro amora e wach bas. Ma uro mana kode press release igole bang'e. Naromo go e media. Lakini bang' yudo red no wachoga gimoro machal kamano. Koro be anya wacho ni ne wan lucky niwach game nitie teams maketoga bas ji 11 tiloyo. Tiloyo gi aloya dong'. Koro anya wacho ni wan lucky be. Nyasaye be nomakowa. Iwachoga ni Mungu alitushikilia. Kanyo to nomakowa manoma. Niwach ne wayudo thuolo mar games ariyo tugo ji 10 but nwayudo gimoro e games. Koro anya wacho ni ne wan lucky. Onge ni tugo ji 10 ber. Tugo ji 10 tek manoma. Nwawuok e pap kanyo gima nowinjo dendwa. Nuhol. Yudo opponents bende malau. Mok ywe. Opponents be nitie busy. Bang' game changing room kucha. Weche ne tofauti. Ing'e fans dhi ot gimor. Ji 10 wamako Morocco, wamako Angola. Lakini koro gini gikia behind the scene after tugo gi ji 10. Omiyo behind the scene ang'ane timre. En ang'ane timre tok kore usewuok nikech gin tuke ariyo ma bende uyudo kacha red card to gilure. To gilure. To un kanyo koro uduogo e dressing room. Ji olga manoma. Koro aparo ni dressing room be koro ji nomor niwach koro ne result ne positive but koro process mar recovery kanyo. Kiwuotho ye kiwinjo kara ni inyoga ankle gi ichiew dendi ojony. Koro ing'e process mar recovery kanyo ema issue ng'eny ga. Bodo ing'e ni onego recover bod iduog 100 modak iduog kata bang' ndalo ariyo. Maybe 85 Emomiyo koro ineno game mar Morocco coach obiro owilo ji mang'eny. Koro nowacho ni jomoko ol, nowacho ni jomoko onego ywe. Mano achiel kachiel. Kar yweyo ka, Seli ok iyweyo tugo mokwongo nyaka tugo mogik. Tugo mogik ne osoyi ka ka tugo dhi karumo. In mari ni in 100 pile. Nikech kata obed chamo sama omi ji red card cha, intiere kanyo kodgi kendo i give your best. Ng'ato wacho kanyo ni ichiwo kata mohingo kata 100 ka intiere back kanyo, Ombija kama intiere tuke, tuke duto mobedo kata ka oluwo. Tugo mokwongo nyaka mogik, nien e pap. Kendo awach ni ka gin ang'wen, adek mokwongo ka, ang'wen igo 90 duto kama intiere. In olo, niwinjo awinja koso ni ng'ato wacho ni un gi uji power koso numadho mane kapok udonjo e pap koso mana pi kusodo. Ai, e mpira kaka kati madho mana uji power kumbe ok inyal. En mana recovery after game, recovery ni nyaka bed maber. So una rest. Koro sama in e pap alafu sama ugocho ji 10 ok oyot mana kaka Omijo wacho, ok en gima yot. Nikech mano ni nyaka ufight ne ng'ama omi red card no. Nikech ok apar ni nitie jatugo manyalo yudo red card kiero ni. Oyudo red card maybe kane okonyo team. Koro sama omiye red card no nyaka koro wa give 110 ama 101% mondo mi omak kuma oweyo no. Wacho mana kama intiere paro ewi Benny McCarthy mosebedo go kar kae bedo kode achiel kachiel kurango kit pap kaka opange gi coaches ma oko mapono ni osetiyo godo. Lokruok omiyo wacho ni to onge lokruok moro maduong' ahinya korka kori irange yo machal RB collab mage motimo kendo wacho ni players mosebedo korango gin moseneno e pewe mopogore opogore e league ka gigocho. Bende usega bedo gi idea ni national team coach ochopo e game mar Gor Mahia ponono kacha ni orango bi konuga koso nupoga mana ni ikonu ni ero Benny McCarthy nokalo ka gi joge scouts ma kamagi nobiro to chal nade kit kaka otimo mare kiseneno. An pogruok manyalo wacho en mana kaka obet kodwa. Relationship ma en godo kodwa I think ber sana. Mane en machiegni gi jotugo. Mano e pogruok manyalo, otherwise tactical ma to ok anyal wuoyo nikech coach ka coach nigi philosophy mare. Koro sama obiro mong'isowa ni kawuono wadwa tiyo gi mane, mano ema nyaka walu. Sama changes timre be iyudo ka samoro oluongo jatugo e bath pap kanyo omiye instructions. Koro pogruok maduong' ahinya onge, en mana kaka obet gi jotugo, kaka oketowa machiegni waduto. Obet gi jotugo e yo machal nade? Pono ni isewinjo sigana mapono ni konu ka untiere national team. Kocha machon mantiere kanyo, wang'e maber ni nitie mosebedo kanyo kawuok, to kowuok ga contract gi ok rum ga e yo makare, giwuok kacha jotugo moko iluongo ga, moko ok duogi. Waneno ka ikawo jotugo mathoth kawuok e pinje maoko. Obet kod jotugo masani e yo machal nade? Ochiegni kodgi oko mar pap, ei pap, koso oketou e yo mane? Ochiegni kodwa both oko gi iye be nikech aneno ka ona kaka nawacho chien kacha sama wan e pap ka sama wa train iyudo ka o engage wa sana. Iyudo ka sama wago training go koluongi omiyi instruction, owuo kodi in a way ma at least gimong'isi nyalo donjoni. Ineno. Aya, alafu sama wawuok e pap be sama watimo gigo maoko sama kata koro sama wachiemo, sama mostly e hotel mane wantiere bang' game, iyudo ka kanyo ero ka wabedo gi results maber, girwako iye maber, wamiel kanyo, en be omiel kodwa kanyo. Koro gik moko aina go kete obedo machiegni kodwa sana. Omiyo obedo free kode, ka en gi shida moro tinyalo wacho ne owinji. Konya medo, aparo ni en coach moketo jotugo in such a way that kila ng'ato nyalo. Ka in kode, in inyalo, in up to the task. Onge ng'ama special kuma entie. Aparo ni wacho ni en coach aina. Kila ng'ato nyalo, onge ng'ama special. Kila ng'ato mantie kae, ang'e ni nya timo gini, to onya timo gini. Koro ng'e ni kila jatugo nyalo konyo in one way or the other. Kamano iwacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ting' mare e team kendo mano bende achiel kuom weche masebedo kwawacho wuok tich ka wuok tich e chenro ka okinyi kokinyi gi Willis Odembe gini kod Kennedy Ochola ka wanono weche gi mag tuke. Iwacho ni omiyo ng'ato ka ng'ato kata siponi kata koloke jok moko bedo kar ka ka entiere. Bende iparo ni jok moko e team mano ma national team ponono mano bedo e bench nyaka dakika mogik. Nikech nowacho kanyo ni jok mano mi thuolo mano mar wuok kuom ranyisi madhi kawo penalty gin jok mano nyiso chia kod chir ni en gino ma ginyalo kawo. At the same time nitie jogo manodong' e bench nyaka dakika mogik. Ng'ato nyalo penjo kata ka obed kar ka de wapenje achiel kachiel mano mar Austin Odhiambo. En weche mag recovery koso kocha okonu ka gimomiyo owe jok moko bedo e bench kuom ranyisi ang' awinj pachi Omija kaachiel koda Kasili. Kanyo dak awache mang'eny niwach coach ok nyiswaga. En ing'e ni en koro en e jatelo, en ema o decide, en ema oamua ng'ama tugo ng'ama ok tug. Koro wach keto ji bench dak wang'e wan. Mano koro mar coach gi joma gi technical bench mare. Sili mane kaka entiere achiel kachiel. To bende ponono yudo ka jogo ma wacho ni ka un e pap un ema uneno kaka utugo. To jok mani oko bende neno kendo golo paro kaka onego bed ni utugo. Kama gik moko ariyo gi donjo to urado kodgi e pachi kaka jatugo. Nyaka ibed gi paro machalne nikech owach nitiere wellness and conditioning coach ka untiere kodgi Harambee Stars. Jogi loso kodu e yo machal nade mondo mi urang criticism mabiro mabecho maricho giduto mondo mi uket ubed focused e tugo. Nochal nade e kitugo mane ng'ato wacho ni kawuono ng'ane ne ni piny, kawuono ng'ane ne ni malo, ne en maber, ne 90, Omija wacho ni ng'ato ochopo 110, ng'ato ochopo 101, ng'ato ni 85 e kindego gi paro mawuok oko. Uyudo gi e yo machal nade? Koso udoga piny samoro tiumori e blanket e duve kacha tiywak aywaka marite ng'acha ni ng'acha oyanya e mtandao. Ochal nade kaka utiyo kod mbui? Awachoga ni mafans ong'eyo te. Donge. Koro sama wan e pap kanyo ero I think watiyo gi gima coach ema owacho. Ka coach tactical approach ne game ma kamae, dwa ni watug kamae, nyaka watug mana kaka owachono. Kata mafans nyalo bedo gi idea mopogre. But ng'e ni koro coach e boss. En ema onyisowa ni tim kama, tim kama. Alafu en ema oamua ni game ni adwaro joma dwa tugo kama, adwa ni watug kama kama. Koro koamua kamano, kamano e kaka watimo. Samoro donjo, samoro be ok donji. Emomiyo ka sama ok odonjono, nyaka koro substitutions timre. Mano kama entiere. Part machielo madani mondo mwalose ka part mar tiyo kod mbui kata social media ni kama entiere. Gini ukawoga ma gidonjo e wiu koso time urado kod feedback abila ni. Umanage gi nade, Sili? Sama kama wasechope ni I think waseng'iyogo kendo I think wang'eyo kaka wandle. Nitiere moko ma comments moko mikawo positively minyalo learn from. Alafu nitiere moko ma iweri ga aweya nikech at the end of the day ok inyal winjo ng'ata ng'ata. Koro mobiro maber wakawo kendo wapuonjrego. Mobiro marach bende wang'eyo kaka wahando wawerego aweya. Kamano bende. Wach be kata jogo be kata itim kata item itugo maber, itugo marach, pod gibo wuoyo. Koro en ga ena key point en ga mana ku remain positive. Positive na ku move forward. Koro en ikawo gigo positive to idhi mbele. Kaka Sylvester owacho, nitie moko mi ilan konyi medri, to nitie moko ma be i assume kaka distractions. Erokamano. Ang'e nang'o waduogo mondo mi warangane kama chielo bende gi kaka oganda osebedo kawacho. Akia ni otieno no nochal nade ne in Omija. Iwacho ni bang' yudo gol mari mano miyo wa draw, kaeto bang'e penalties ochopo kar kae to bende iwito penalty ni. Ji nowuoyo mathoth ahinya kama ne wantiere kar kae. Waduogo bang' break mwakawo sani mano mondo mi ang' warange. Iwacho ni wellness mari koso sachi kawo ga simu tiketo mabor be kata simu ok ida neno koso simbe kaka donjo tiwacho ni inyonga nyonga te madonjo ting'ada ng'ada ne gidonjo marom nade mano tok tugo ang'e ni waduogo warange kanyo kuom Mojwang' ote ma bende wuoro kar ka waduogo kamar mondo mi wasomgi gi thoth ahinya Jaro Soja message ni waseyudo kar ka duogo kode achiel kachiel Jeno Lale ote ni pod nitiere kar ka duogo ka mondo mi wayude kod mathoth David Ogola kod mathoth bende mantiere kar ka gimedo mana donjo orgi nyakwar Mogajwang' ang' wamiyi thuolo bende mano mar go simu e tielo ni mar ariyo ang' wamiyi namba marwa ka in kode ang' igoye achiel kachiel bende e tielo mar ariyo wakaw ywe masani kik idhi mabor. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Imagine life yako ni kama seesaw, eh? Side moja iko na trophies na medals, side ingine imelemewa. Wacha tuongeze vitu important ndio ibalance, vitu kama family, chuo, job. Siri ni kulearn kubalance aspects zote za life. Wekelea responsibly. Mjanja ndio mshindi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB. License number BK 0001080. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen e penj laktar kosir gi CIC Insurance Group. Wadhi bedo kod Dr. Steve Okelo ka wawuoyo e wi degenerative disc. Penj laktar kod Ruth Otieno sa 12 odhiambo. Kik bai. Samoro ipenjo ni talori oiko nwang'o. Kawuono wadwa wuoyo alot mar ang'ina. Ang'e ni pachi paro ni ang'ina ma wuoyo ni en ang'ina mane? Aha. Mae e kit ang'ina ma kawuono wawuoye. Koro en kidwa ng'e ni osebedo ready. Ibiro neno ka size ne no duong'. Alafu nini matawi ne mapiny no chako wang'. Owang' kobiro malo. Koro mano wawacho ni en ready. Number 1, watimo gimiluongo ni weeding. Buya. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova Hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Mara Game Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. Machiegni kendo nyakora moge jwang' en mor mara ni pod ikete kar ka chenro en mar mbaka oromo wamedo range kar ka ni to season nobedo nade ahinya mano mar thuolo mane wayudo mar bedo e tuke mag CHAN kaka tim mar Kenya tim mar Harambee Stars ote gi thoth ahinya yiena mondo mi akale ote maneno kar ka achiel kachiel e mbui mar Facebook kod mano mar SMS mabende donjo kar ka achiel kachiel owacho ni Cleo mosna jotugo jokogalo ariyogo amor kodgi sana gidhi mana mbele gi tiyo matek kendo ageno ni wang'ni Gor biro kawo lig chon aneno ka ntiere Uganda ne wabiro bayo matin wabo mana duogo owacho ni video no to donge nyiso maler ni Sylvester ne okawo time mondo mi oyier his choice ba amor kodgi sana an Green Army Chief Gor Mahia 001 Jaro Soja osiep Dr. Raymond Omolo erokamano ahinya iwinjo kanyo wacho ni kaw time kapok i make choice mari nyakwara Mojong mar mondo mi warang bende okombe mano mar CHAN ni nitiere e kambiwa ka sani mano mar Royal Media Services kendo wabo yudo thuolo mano mar konou kanyo ni to gigi biro e yo machal nade ng'e ni otimo tour e media houses mopogore opogore kendo kawuono chopo kar kae kambiwa mar Royal Media Services ka dipo noyude director wa Stafford many nwago kiyude kanyo ikelnwa ge wanene go kae en omija kaka ng'ama osebedo captain mar national team onyalo thuolo mar mule kapok odhi Boka Park inya mule wach ambassador ema mule Victor Wanyama ema wuotho kode across mano kama ne gintiere David Janyabola wacho niya good morning mosna yawuot onagi ariyo manie studio kar kanyo we are proud of them they proved to the nation that success football or soccer in Kenya needs strong teamwork and communication wacho ni a winning mentality with clear goals wacho ni high physical and mental fitness and effective leadership wacho ni which all underpinned by a strong team mano strong team culture of mutual accountability and commitment to collective success of over individual achievement odhi mbele kanyo kowacho ni you've demonstrated all this in the CHAN tournament gimomiyo gimiyo waduoko geno e opira ma pacho kae owacho kanyo ni congratulations ma en David Ochola Janyabola Central Nyakach Ward Kisumu County puoch gi pak mano modonjo kar kanyo achiel kachiel Fred Otieno ma bende luwo kar ka achiel kachiel nyakwar Ramogi Jwang' owacho ni aluwo chenro kendo amor ahinya owacho ni kare mana kaka jezi ber e pap e kaka jezi bende ber e studio aya iwache maber ni Joyce koro be obi e studio korwako jezi Joyce iwinjo mano ote modonjo kar kanyo ibo yude achiel kuom mane Sylvester ochiwo ka idhi ne World Cup qualifiers dipo kiyudo machielo mano kama gintiere kar kanyo achiel kachiel bende ang' wayudo ane ote mamoko mapod donjo kar kae mbui mano mar Facebook kama medo rango gie kae gi ote ma medo donjo e studio achiel kachiel Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni puoch gi pak ne team Kenya kuom nyiso lony gi chia e tugo wan kaka johera mag adhula wamor kodgi chopo e knockout stage ok en gino mayot timbe madongo machalo kaka Super Eagles nodong' e group stage at least next FIFA ranking wadhi sudo mbele mistakes nobedio e tielo mar quarter finals mano ema no cost gi but nothing is lost pod gin gi pod gin jotugo ma pod tindo gibiro mana rekebisha next time but owacho kanyo ni but missing penalty en pressure jogo penalty nyaka koro relax penj jotugo ni kit tugo mane ginyiso ne ber moloyo chieng' kocha mawacho kanyo nade binde bedi ni ne gibedo motivated gi millions mane Ruto osingo koso ne gi improved e tugo mogik to penj na gima omiyo jotugo maber ne clubs mekgi moloyo tugo maber ne clubs mekgi moloyo team Kenya aluwo twak an Umoja Inako kanya kama dani mondo mi wakaw ote ni moko be nitie madhi kawo nyakwara Ramogi Jwang' dhi yudo thuolo mar go simu kaachiel kachiel namba mar simu no ang' wakete kanyo mar mondo mi warange ni gidonjo e yo machal nade mano ka simbe go ang' donjo ang' igocho imoso jotugo ichiwo ote mari ka en puoch gi pak to walore gi kanyo ka ang' wasudo mana kama wantiere kae achiel kachiel ka wantiere kodi kar kae achak kodi Omije kata bang' abi Sylvester iwinjo wach mar motivation chieng' mane uwinjo lendo mar million otere 2.5 million gi ot milome ni ne donjo e yo machal nade niyude for the first time koso in osekonu ga chon nikech nitie jok mane owuok e camp kodhi sign ne clubs mamoko matugo oko mar piny Kenya gima chalo kama Niyude nade lendo ni mokwongo to nikawe nade? Wach en gima nyalore koso en mana singo michiwo ga gi josiasa to nyalo kalo. Dakoch ne ne mar kisiasa. Ne wachanya paro chieng'no ne wabet gi president piny. Chieng'no ne wan kode e breakfast. Ne onyisowa promises go. So ne wakawo positive, ne wakawo gi ka moral maber. Niwach king'iyo kaka nang'isi ka show ochako, nochopo kuma koro fans ka wero 1 million. Koro gicha ing'e ni donjo e wi koro in motivated. Koro teko medre ameda. Ne en gima positive, ne en a kind of motivation maduong'. To kanyo koro wanya nyiso Mr. President erokamano kuom the promise. Niwach kineno pesa momiwago oketowa kumoro kuma ne waonge. Iwacho ni koro oketowa, omiyowa step moko. Mano ken achiel kachiel e weche mag milionde. Sele, nochal nade? Milion osingni kar ka ne Milson biro achiel kachiel. Aparo ni for the longest mpich Kenya ok osebedo ka chudo maber ahinya. Koro paro mar president mar promise jotugo million, I think no motivate wa mondo wamed mondo wa perform maber e CHAN. Kendo agone jotugo erokamano. Ne watimo duto mane wanyalo. Ne watimo duto mane wanyalo. Kendo president wagone erokamano. Wagone erokamano sana. Kik owegi kanyo. Kata tuke mabiro ma nini AFCON pod ni mbele ka. Tuke pod ng'eny mbele ka. But milionde nomoko mach ahinya kama ne nitiere. Be iwinjo samoro ka ne defend kata clear cha, i-clear ni ma defend million moro achiel kama make kar ka. Ang'o ne ringo e pachi nikech bende mano e gima samoro japiny ok winji ni kaka ng'ama openjo penjo Ruth Adhi Ochieng' owacho kaka kanyo ni mokwongo en ni igo ball, i-clear kaka igocho ne national team bedo mopogore kaka igocho ne club. Ponono pogruok ni ne biro nikech 1 million cha motivation itugo ne piny, itugo ne badge, ng'ato wacho ni ponono mano ne onge. Ing'e ni sama itimo wacha itimo goal line clearance, ane wacho gi chunyi ni akonyo million ok odhi. Koro kanyo be sama igocho kamano ma fans be ni oko kanyo wero ni 1 million. Koro gino ni ani e pachi. Koro mi omedo kata ka niseol. Omedo iyudo ka omedi teko moro. Imedo fight nyaka dakika mogik. Fight nyaka dakika mogik. Ing'e ni moral nitie malo niwach jotugo nitie be anya wacho ni marketing. Jotugo mang'eny ing'e ne usre koro gidwa dhi e league moko e pinje giwinj kaka gibil kaka gichal. Koro most of the players ne nitie marketing. Koro niwach in kaka jatugo kitugo ikia ng'ama neni, nitie ng'ama biro e pap kanyo neni, nitie ng'ama neni e TV. Niwach kineno tournament machan ne nitie live stations mang'eny Africa. Koro ikia ng'ama neni. Koro ne chuno mondo mi idhiri item timo mathoth ahinya. Mano achiel kuom gino bende mane odhiri ponono en gi lek ponono ka kinde ochopo. Mano mar ja club ma oko. Ang'e ni sani to pod intiere Kogalo. Koso gik moko oselokore inya kona simbe ka osedonjo. Nowacho simbe to ok usruok. Gisedonjo koso gidonjo ne agent mari. Mondo ni gi ng'ato koso gigocho direct. Aromo gi gik mang'eny e Facebook. Giwacho nade? Facebook wacho ni asedhi kuonde mang'eny. But koro mano ing'eyo awe ne agent. Koro mano nyaka iwe ne agent mari. En ema ong'eyo simbe moyudo. Koro an ebo onyisa final decision. Kaka en oneno, kaka an aneno. To kanyo we will be good to go. But sani ajatugo Gor. Kaka fan achiel comment. Wang' ni league tidwa kaw chon. First leg league osedhi. Mano wapinzani ong'eng'e. Iwacho ni itieke chon. Chon time. Aya, gigonde gi defense modhuro. Iwacho ni mana kama nitiere ka kanyo Gor Mahia onyiepo weche mathoth ahinya. Sele, simbe iseyudo? Koso agent mari pok okonyi. In kode koso agent mari en in e simbi. Kanyo emiwacho ni ayudo ma a cancel mar Arsenal ni, akaw mar Man U. Akaw mar dhi kama chalo kama, adhi piny machielo kata e club machielo mantiere Africa. Simbe nitie, simbe nitie madonjo to but nitiere ng'ama handle mano. Mana kaka owacho mano koro tich mar agent. Nitiere ng'ama handle mano. Koro wan wabiro ng'eyo mana ka gima ochiegni kere koro ipenji pachi ni ineno nang'o. Ma nyaka sani ok gikonu ng'ama ogocho. To sani pod ok gida kono mano. Podi. Aya, nyakwara Mojwang' mano kanyo koma ntiere kar ka. Kendo wada bedo kanyo. Koro Mojwang' ka dipo ni igo simu kanyo wada kawo simbi achiel kachiel kanyo to gimokwongo ma nyaka itim nyaka ilor TV, kik ilor simu. Lor TV, kiseloro TV mari tigo simu. Kik ilore, duok aduoka volume piny. Kiseduoko volume piny, kaeto bang'e igo simu e namba mantiere kanyo e wang' jowi mari achiel kachiel sani kwawinjo duond jotugo e tukegi mag CHAN 2024. Pod wantiere kodi kar kae, nitiere ote madonjo kar kae Ramogi TV, an Otieno Angunja Komira, antiere kae mos na thuondi go mag Luo, mina gi puoch gi pak, mano kama ntiere. Ng'ato go simu, sani ahero namba mar simu ket kanyo achiel kachiel, ka igoye to imaki, puoch gi pak, message ma in go machuok nikech line odich, to wasudo, wadhi kama chielo bende, kama intiere kar ka. Iwacho ni mano kama waluwe kachiel kachiel. Owacho ni mos na thuondi go, mina gi puoch gi pak, mano kuom nyiso tugo maber kendo chiwore ne ting'o nying Kenya malo. Amor kodi ahinya ma Maurice Aguny, erokamano ahinya. To awacho nyakwara Mojwang', kik igo Simba. Aya, wang'ad magi. Mano ok namba na man kanyo. Koro wego simu makoni achiel kachiel. Owacho ni mos na sele sele ma Donald Sheikh ka nitiere kar kae. Lewis wuod Awasi Boda Mbako Rombo apenjo kamae, shida ni kanye chieng' okay, shida ne ni kanye chieng' final match agombo ng'eyo. Cleophas pod antiere Awasi Boda, erokamano ahinya. Awoni chieng' final mogik, kare owacho final mogik mar Madagascar gi Kenya. Ang' wayude kacha achiel kachiel. Kik igo namba na, go namba mantiere e TV kar kanyo achiel kachiel ma en 011 015 0092. Mano 0 1 1 0 1 5 0 0 9 2. Mano e namba mar simu mantiere kar kanyo. Kikono achiel kachiel. Nese Junior neno waka entiere Migori County, owacho ni congratulations ne yawuot Luo mantiere kar kae, kendo owacho ni ohero Ubure. Mano wach mantiere kar kanyo ma bende wamedo mana luwo. Viola Dhiambo owacho ni watu owacho ni mimi aya watu wa mimi ni Mjaluo but nasikia kidogo tu, naongea kidogo tu ero chopo ni studio. Edward kani Kisumu akamana kane wacho mija koso silisili man ka. Edward oyawre ote marien mane machiegni mbaka oromo. Edward kani Kisumu iywa ng'ich. Hello. Hello. Edward. Inade. An makare. Yes, tinga tinga duondi malo ti wuo an ka gi Sylvester kod Omija. Ote mane ma intiere godo sani? An mokwongo adwoko ne jotugo erokamano. Ne aneno ka ne gitugonwa maber. Amedo mana jiwogi ni gimed mana bedo gi chuny ma kamano. Tuke pod wan godo mbele ka ang'e ni Nyasaye pod biro ting'owa maketwa kamoro maber. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Edward Nyakwara Mojwang'. Kigo simu kanyo to imeda meda volume mari mar loso, iwuo matek mondo mi wawinj ane ote mari ma intiere godo. Achiel kachiel ka simu machielo donjo wadhi yudo thuolo mano mar range achiel kachiel. To ka bende wacho ni ero dipo ni milion ne otimo hono mathoth ahinya. Penjna kar kanyo niya, ni bende milione gi nosedonjo e account koso mae bedo categorized kaka private and confidential. Sili. Wawe option mar ariyo cha koso watime nade. Ne gidonjo, singo mane jatend piny Kenya ochiwo, koso mane FKF ema rango. Ken matek tiwacho pass. Umija wacho ang'o? Omija. Charlie ka roommate ema nyaka ang' chak duoki. Kama intie kaka ne wacho ang'o? Pesa nosedonjo. Pesa ne donjo bang' game. Bang' game. Walocho kawuono. Kiny saa 3 pesa nitie. Ber. Niwacho ni nuikoru mar yude nikech ng'ato wacho ni sani koro kochopo achopa ne pap. To koro warango mana kama wadhiye. Singo mar ot bende nochopo. Koso mar ot eka kurito loso gi jatend piny. Aparo ni kiny wan e State House. Kok kiny to Friday. But one of the days onego wabed State House. Erokamano ahinya, mano odiochieng' ma kiny. Morris Oyugi. Aya, Morris ni Oyugis. Morris, machiegni. Yeah. Ichiewo nade? Mako owuok Oyugis town, Homa Bay. Aya, miwa ane ote mari okinyi ma kawuono e Mbaka Oromo. Agoyo erokamano kuom ne gitiyo maber. Wawinji ma Ne gitiyo maber. Naneno ka tijgi ne ber, ne gitugo maber. Mano ema morowa. Erokamano ahinya, iwach ni gitugo makare. Ang'e ni ka in gi simu machielo bende ma idago kanyo, wadhi bedo gi thuolo mano mar rango. Kani to gibiro ni e yo machal nade, wadhi yudo thuolo mag winjogi kendo mag rangogi achiel kachiel. Pod ka wantiere kar kae. Okelo Junior wacho ni congratulations ne Harambee Stars players mantiere kar kae, they deserve it. But there is always a next time. Mosna Omija kod Mosna Omija, owadgi Collins Omija. Aya, machalo ng'ama ong'eyi kabisa. Ong'e nyaka owadu koso tugo kode baba dogo. Token ya jela, owacho ni Cleophas mosna defender no kod Omija. Mano Sylvester miwacho miluongo ni defender no, donge? Aya, defender no osemosi. Jogo notemo bwana, an Kisumu kae, Dunga Beach. Sylvester onego odhi okony Manchester United kod game kawuono. Aya, erokamano Sylvester. Obo kono odhi konyo ng'a mbele ka. Achiel kachiel nyakoro Mojang. Pod gintiere kar ka, pod wamedo mana luwogi. Kendo ka intie gi simu machielo modonjo kar ka to wadhi yudo thuolo mano mar range achiel kachiel. Jeno Lale wacho ni good job boys, mano mantiere kar ka Sylvester kod Omija. Owacho ni hope they'll keep up the good spirit mano during World Cup qualifiers. Mane kama gino kelowa achiel kachiel. Nitiere ote machielo wacho ni chok Gladys kawuok Ngong Town mosna jotugo kendo wamor kodgi sana. Penjna jotugo ni what happened manomiyo Austin Odhiambo ne otugo only 2 games modong' e bench. What happened? Injuries ama ni nini? Mano oseduoko kar kanyo. Ng'ani Sunday kawuok uyomo yawre. Ote mari ne Sylvester kod Omija mane studio kar ka kod team mar Harambee Stars mangima en mane okinyi ni? Mor kodgi morowa kabisa, kijana matin maweno. Yudo luya kabisa, wamor, waneno mdwa bit mana mos kwani nyithindo go nomor kabisa. Ikonyo akonya Kenya malo, mano wamigi pochi. Erokamano ahinya. Gor be malo, erokamano. Erokamano ahinya. Wacho ni en puoch gi pak. Umed mana ting'o Kenya malo. Umed mana konyo Kenya. Mano kama wantiere kaachiel kachiel mago ote ma pod medo donjo kar ka. Ka simu machielo donjo, ang'e ni wadhi yudo thuolo mano mar range. Kendo kama wabedo kae ka waluwe. Weche mag World Cup qualifiers kendo gintiere kar kae. Collapse itimo e konde duto okinyi kokinyi nitiere paro madonjo mopogore opogore. Bende osekonu kanyo ni geno mane mantiere odhi golo ji oko. To nowacho ni kik wabed gi buok ni 3/4 mar CHAN qualifiers call-up dhi wuok e team manotugo e CHAN kar kae. En competition mineno ka gima idhi rakri kode e yo machal nade? Jotugo magocho Gor Mahia manodong' mantiere oko mapod dhi bedo ka duogo. Sylvester. I think jotugo madhi bedo kanyo en decision mar coach. I think ka jotugo matugo maoko obiro, I think dhi medo ji ni jiwo team kendo ageno ni wadhi bedo gi tugo maber ne jogo madhi bedo e qualifiers. Mano decision mar coach Omija kamirange kanyo. Kaka Sylvester wacho en decision mar coach. Joma bo biro aparo ni kaore gi joma ibo luongo ma tugo e league ma Kenya ka. Aparo ni bo bedo gi team maber, team motegno. To aparo ni wabo locho games ariyo mwatugo Nairobi kae. To kinde en gel ma mantiere e kind jotugo kendo kaka utugo kumoro achiel. Ng'ato wacho ni league mano ma pacho kae jogo manotugo e CHAN gi jogo moseneno ka gitugo gisetugo gin giwegi e clubs mopogore opogore ka Irambo gocho ne club mare Irang kanyo kama Ogam goche ka utugo gi Ogam gini kata ka Pato last season ne onge gin jogo ma ung'eyo ma utugo godo e league kama untiere kendo oketo yot iparo ni okawo ga thuolo marom nade mondo mi ji ogel kata bond cha obedie camp manya miyo utug as a unit Omija? Ok anya wacho ni ok okaw ga long time. Ne wacho ga ni football en one language. Anena ni mpira koro ema wuoyo mang'eny. Koro as long as un jotugo mong'e mpira te ok apar ni ka gelling no en ga gima duong' ahinya. Niwach koro as long as ung'e ball dong koro ung'e ni mpira ni mae e gima onego atim, mae e gima onego Ryan otim, mae e gima onego Irambo otim. Koro ok take ga time ahinya. Niwach ka anya paro kane wachako CHAN, nok wa have time mang'eny ahinya but niwach coach noluongo jotugo mong'eyo ni magi nigi capability no. Koro wach gelling no nok okawo time ahinya. Nokawi thuolo marom nade in iwuon kaka jatugo mar iwacho ni anytime kikawo ga jatugo mawuok e piny maoko ka giduogo gin jogo ma bende itugo godo e kinde moro kata jogo miseneno ka gigocho in iwuon onyo kawi kinde marom nade? Kaka wacho chano mpira dong king'e tugo ting'e tugo. Anena matter of understanding. Koro ka un jotugo maber ute to make it easier. Wach gel ok apar. Iwacho ni kama intiere kar kae kata wach medo gosiep tinde mondo mi koka ji omed gere kata ji omed bedo motegno mogik. En gimoro mar adier ni kata e tugo kama untiere kar kanyo kibedo gosiepi moro kama intiere kar kanyo kaka untiere kendo en partnership ma untiere godo e defense mano mar Harambee Stars. En gino ma yieri godo Sylvester adier kama intiere kar kacha king'e tugo ting'e tugo. To bende tugo ber moloyo ka in gosiepi kar kanyo ma iwinjori godo moloyo bedo ng'at moro ma ponono pok ibedo godo kata machiegni. To some extent, yeah, en adier. Nikech I think sama itugo gi osiepi ng'ama ing'eyo maber, iyudo ka ing'eyo weaknesses ge. To sama ing'eyo weaknesses nego, in in a position ma inyalo ng'eyo gima inyalo timo mondo mi ikonye mondo ubed achiel. Koro sama itugo gosiepni, bedo mayot, okelo yot moro. Sylvester, makoro kik ipar kata ni Omija ni ka. En ang'o mamiyo bedo mayot tugo gi Omija ahinya e defense kirango mano mar Harambee Stars kata bed ni iidho to pod iyudo thuolo mar duogo to pod umako backline mar Harambee Stars obed motegno ahinya. En ang'o ma ing'eyo kuome? Ponono ma ponono kia kata gima inyalo kone kawuono odiochieng'ni ma kawuono kae kirange kaka partnership maru ma intiere machalo roommate mari kendo osiep mangita gi del to pod untiere kode e squad kacha ka entiere kinde moonge ga ka en e bench iparo ga ni yo yo kawuono osiepani ka onge osiepani ae osiepani kawuono onge tina timra nade kibaji no goyi kose wach mana ni kama wantiere kar kae Omija bende ang' yud thuolo mar konowa partnership mare kodi. Ok apar ko nini okelo nini matek ahinya nikech mana kaka ne Omija owacho chien ka coach noyiero jotugo ma kila ng'ato nyalo. Kila ng'ato ne nyalo. Koro sama iyudo ka ok itug gi ng'ama ing'iyo tugo ga godo cha. Ng'ama oket kanyo no at least be iyudo ka udonjo maber. Ok ubed gi hard time gelling nikech iyudo ka capabilities mar Omija gi mara gi mar ng'a kata ng'ama chielo mokel kanyo no iyudo ka gichiegni. Koro bedo mayot. Erokamano ahinya. Omija, yot mar tugo gi Seli. Kose en ng'ama tugo go tek kapok akawo yweyo sani. Tugo kode yot ahinya. Kaka owacho ni osiepne ne ging'e ni en ng'ama chal nade. Dong. Koro an anya wacho ni mibadhi nitie ga lakini kaka nawacho ni koro you have to adapt koket gi ng'ato moro. Niwach weche mpira be en ga mana konyruok. An ang'e Sylvester en aggressive, en commanding. Koro kwariwo mage go gi meka to koro chien kanyo ineno clean sheets kopangre opangre. Erokamano ahinya. Ang'e ni penjo pod thoth mantiere kar ka okawo yweyo mar saa 4:30 nyakoro Mojwang'. Kwaduogo kar ka waduogo e tielo mogik. Tielo mogik nyakoro Mojwang' pod wadhi medo yawo ni simu, igo simu ibed kodwa ka achiel kachiel mana ka wantiere kar ka imedo mana ketowa kar ka. Nitie ng'ato mowacho ka ni en ni Silisili oluoro kamera manade yawa. Entiere kar ka oluongore ni Felix Otieno kama entiere kar kae ng'ato neno Anyango ma Kapiyo Jagogo Katuma neno ka entiere Katuma owacho Arujo Ward entiere kar kae achiel kachiel. To miya penjo mari kik ior aora mos kama entiere. Congratulations to the whole team wach ni they made Kenya proud. Majil Jaramba Nyarongo Lucy neno ka entiere Migori County waduogo kod mathoth bang' yweyo makawo sa nyakora Mogajwang' kik iloke kar kanyo ni mar penjo maduogo kar ka oting'o nyaka mos en mos koso mos ote mar Omija wadhi bedo kode kar kae nitie penalty manogo mogik Mano mar Harambee Stars e tuke mag CHAN 2024. Ang' waduogo ka en gi paro ma bende oda konowa achiel kachiel ka nowacho ni duogo kode tielo cha koro asingo ni sani to waduogo kode kar ka. Ng'ato osewacho kar ka ni Omija wache nade kotenore koda penalt mogik cha. En ang'o manotimore koso noseluor? Mano ote manoseor kar ka achiel kachiel. Waduogo bang' yweyo kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Jarikni jamuod nyoyo gi kuoyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial star 487 star 2 hash and get your airtime at PAP with zero transaction costs. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. In ok ichiem, idwa wacho nok iwinj kech. Dawe dawe, gisani an atweyo. Itweyo? Ee, Rajiv an nasingora ni odiochieng' mibo winjo maber, an abiro tweyo. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu, ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 404 hash. Nyakwara mogi jwang' en dakika 33 tok saa ang'wen mar okinyi ma kawuono wadhi wuok kaka oromo saa ang'wen gi dakika 50. e wang'e. Mano ka watieko kanyo twak. Adong' gi thuolo matin dakika 20 mar mondo mi watiek twak. Okinyi ma kawuono awasingo ni kane waduogo kod ote mathoth ma pod donjo kar kae. Chok Gladys kawuok Ngong Town. Erokamano ahinya ote mari osedonjo kar kae. Wan kaka jo Man City owe mondi. Mosna defender amor kodgi ahinya an Isaya kawuok Rangwe. Erokamano awinji kantiere kochia God Bondo ma en Rachier Kevin kod Brian. Erokamano ahinya. Hi, Maka Lead kawuok Homa Bay Kokwanyo. I congratulate the Harambee Stars players for the best they did. Kindly may you assist me with Owino's phone number. Shukran, erokamano. Mano ok oyienwa golo kar ka kimanye dhi e mbui ang' ukonwa kama iyude. Ramogi TV an Agono Junior mano mar Katito aoro puoch gi pak ne jotugo kuom tich matek mane gitimo. Erokamano ahinya Ramogi TV. Amor ahinya ma Brian kawuok Umia Umai wawinji makare. Puoch gi pak ne jotugo ma Edi kawuok Homa Bay. Puoch gi pak ne kit tugo mane jotugo mag Harambee Stars onyiso e tuke mag CHAN. Puoch gi pak pod medo mana donjo kanyo kod Ramogi Jong achiel kachiel. Ramogi TV oyawre Cleo Mosna Ominja gi Sylvester e studio kanyo. Puoch gi pak kuom nyiso adhula maber. Penjnagi ni singo mane Ruto singo ne ochopo negi te. Alfred Osuru nochopo te? Yes. Moko dhi collect kiny koso kiny mana moso jatend piny. Kiny wakia what's ahead. Iwacho ni mano giboko nyako Ramogi Jwang'. Fred Osuru winjo mano wacho ni noyiero maber. Okay, mano ok mar ka. Aya, Fred Osuru ote mari oro ni 100. Ore mana dichiel mondo mi wasome. Wasom achiel kende mantie kanyo no kik inuoye. Owacho ni Donna owacho ni owacho kane oyawre ahinya kawuok e studio awinjo twak e yo makare kantiere Alendu. Erokamano ahinya kuom ote mari ma bende ioro kachiel kachiel. Moko bende pod medo mana donjo, kwa medo mana luwogi mago madonjonwa e SMS kod matimore bende e mbui mar Facebook wakawgi kamano mondo mi waranggi ahinya. Ang' wabi ka mondo mi warangi. Jaloso japenjo kunyalo go simu. Go simu, namba nitiere kar kanyo mana achiel kachiel man e studio kanyo tang' make mar mondo mi warangi. Fred Otieno mano mar British Airways owacho kar ka ni my football team mano mar JKIA FC traveling to Kampala tomorrow mar mondo mi ochopi. Gin bende I wish them all the best. Mano ma gintie ka watuge league mano mar Wazee Pamoja League. Players are above 35 years. Wacho ni gintiere kar kanyo achiel kachiel. Jezi bende anyalo yudo mar Sylvester kod Omija koso ayudo achiel kende. 35 kichopo cha pod igocho donge? Do nitie jok magocho nyaka 40. In gi lek mar chopo adi kapod igocho Omija? 14. 40. Yudi ka in fit. Ok ni ka ng'ato odong' ji 10 e pap idok tihema. Koso hema to Silina nene ni ka Nyasaye omiyi ngima ichop higni adi kanyo kapod igoye. 35 to 40 sawa. Mondo itim gik moko bende kodgi achiel kachiel. Nyakoro Mujwang' mano paro mapod nitiere kar ka wamedo mana yudogi kendo waranggi achiel kachiel. Ne wawacho ni e thuolo ni ka waduogo wayudo thuolo mano mar yawo simu kaachiel koda kago simu kod ote ma bende umedo oronwa kae achiel kachiel mano kama wantiere kodi e studio kar kae. We wacho ni kama wantiere wayudo thuolo mano mar ng'eyo matut kotenore kod tugo ma bende wabedo kae ka warango. Wang'e ni team Kenya to nosewuok kendo sani wadhi yudo thuolo mar bedo kod tuke mag finals midhi bed kigoyo pacho kae tarik 30. Team mano mar Madagascar dhi yudo thuolo oyudo thuolo mano mar chopo e finals. Kendo en team mane Kenya ne dhi go machon kabisa. Manyiso Kenya ne nigi thuolo mamalo mar chopo e kar kanyo. Nyaka sani tuke gi kaka osebed ka ibago gi. Sylvester, achako kodi e tielo ni. Irango achiel kachiel tuke duto mosego. Kenya nokete group mano mar wach ni en group of death. Bende mane paro mane paro ni mane kama ne entiere to nutugo maber ahinya. Mae kotenore kod FIFA ranking kod kaka uusoru kaka jotugo ketou kama chal nade. To bende ote mar marketing mano wacho cha ka one tuku kod ji mathoth miyou thuolo mane ponono kaka jotugo mano mar nyiso jopinje maoko ni Kenya bende nigi talanta kaka magu sani. Aparo ni kane tuke pok ochako ji mang'eny nokong'eyo ni ne wanyalo bedo number one e group no. Nikech kaluwore gi kaka FIFA ranking mar teams mane nitiere e grubwa no chalo. Gi ne watugo gi ne wan e group achiel gi two defending champions. Manyiso ni grubwa no ema ne neno matek mogik e group emomiyo iluonge ni group of death. Koro an agone ma jotuko erokamano. Ne gitiyo matek ma wa prove kila ng'ato wrong. Ji mang'eny nok ong'eyo ni nwanyalo kalo group stage. But nwakalo, to ok nwakalo kata nwabedo number 1. Koro mano oketowa kuma ber sana e football market. Kendo an geno ni jotugo mang'eny e iwa kanyo endo dhi yudo offers. Dhi yudo offers kaluwore gi tugo maber mane ginyiso. Kamano. Josh kane Nairobi go simu kae achiel kachiel. Josh, oyawre machiegni ahinya e Ramogi TV mbaka oromo kae. Ote mari en mane ne Omija kod Sylvester e studio? An mara en mana duoko negi puoch gi pak kuom ting'o tim mar Kenya malo. Kendo ng'ato kaka Sylvester en ng'at mosetugo mang'eny ahinya, kendo an amor kanene sana e okang' ma ochope malo no. To damed mana jiwogi mondo gimed ameda ting'o tim mar Kenya malo. Agoyo negi erokamano. Erokamano. Joash, mana kama intie kanyo achiel kachiel, po nono e tukegi duto mag CHAN, mane manomori ahinya e kindegi, to paro mane ma intiere godo ka piny Kenya sudo e okenge mamoko kaka World Cup qualifiers, bende kaka jahera mar adhula? An chutho mpira manomora saidi en pichwa gi Morocco. The tactical approach ma kaka jotugo no approach godo game no ne en tugo maber saidi, kendo they had the confidence kuomgi duto mane kata ka ne gisedong' ji 10, they had that confidence kendo ne gi manage mar win that match. Moving forward to AFCON qualifiers, mana kaka kocha nosewacho, World Cup qualifiers odhi bedo gima ber sana, kendo odhi bedo kaka market kuom jotukwa gi. Kama intiere kar kae, nitie tim mane owuok kae CHAN kendo ma gocho pacho kae. Jotugo mage ma ponono nyalo bedo gi thuolo kata mar miya, ka in gi thuolo mar miya first 11 ma ponono nyalo bedo kar kacha koting'o nyaka jotugo mawuok oko, jok mantiere kar ka, ka giyudo thuolo mar sudo. Mage madier mar neno e World Cup qualifiers? Kanyalo miyi jok mawuok oko mabiro. Jok mogo CHAN, madier neno kochopo e World Cup qualifiers. Of course, Sylvester Owino, Omija, Austin Odhiambo, Brian Odhiambo Jagor, Abu Demar. Daher mar neno bende Manzuro Kwaro ka onyalo bedo involved this match, nikech en stage maduong' to en kaka upcoming. Onyalo bedo exposure maber kuome sana. Kamano. Erokamano ahinya Joash kani Nairobi, ahinya kuom ote bende mayoro kar kae. Ang'e ni nitiere paro ma Joash okelo ma bende intiere godo achiel kachiel e weche mag collab mago mag World Cup qualifiers. Ayud pachi kaachiel koda kama moko. Nitie penjo mag bonus mago mag CAF ma bende donjo kar ka mawuok kuom Kevo Daniela. Ang'e thuolo mar somogi bang' ka asewinjo pachi kotenore kod collabs gi kaachiel koda ka kit tugo monego bed ni wabedo godo e World Cup qualifiers mana mane Sylvester bende oduoko kae kapok wakawo simu. World Cup qualifiers kendo en platform moro mar showcase talent kaka Josh owachono. Jotugo mang'eny mabo bedo kanyo ang'e ni ka giyudo chance gibo nyiso ji kaka gin, to from that ginya yudo chance mar tugo ne timbe moko maoko. Koro call up gi be gin source of marketing. Ka in jatugo to oluongi kanyo, koro onego i give it all kiyudo chance mar tugo. Erokamano ahinya. Penjo gi pod thoth nyakora Ramogi Jwang' mantie madonjo kar kae achiel kachiel wacho ni mosna Omija Alphonse ka ntiere e studio kanyo kod Sylvester, kendo owacho kanyo ni giminyalo kone nyisa Omija ni amor gi kitugo mane otugo ma an Patience Shalom mantiere Nairobi ka kendo aluwo twak chieng' ma gor gocho luonga mondo mi achopi e pap. Jotugo wapil ne johera mag adhula mondo mi ochopi, nikech nowacho kacha neno ka Silino post iposte Insta reels magi kod Insta stories gino mantie kacha kuwacho ni tusichome game. Call mane nitiere kar kacha mane idiro kod FKF mondo mi ji otimre nade, ji owinj awinja chike moketi. Chike ma kamagi bende nitiere league ma pacho ka kendo bedo kaka itayo gi achiel kachiel. Omija kowuok kuom oten mano mar Patience Shalom mantiere kar ka mondo mi oluonge johera mag adhula. Personal appeal mag jotugo ni johera magi mondo mi obi e pap. En gino manyalore e piny Kenya sani kwa miero to just study from players point of view. Nyalore. Kata sani kinyalo linganisha countries adek mo host CHAN gi, kineno Kenya ema joher mpira opong' e pap, niwach king'iyo nyoro go semifinal Tanzania gi Uganda, lakini ji ne onge, awacho ni numbers ne onge compared to kaka ibo go final kae Saturday. Niwach sani Facebook aneno kacha ji osechako nyiewo ticket mag final. Koro mano tangi mano nyisi kaka ji ohero mpira na Kenya. Kaduogo e World Cup qualifiers, aparo ni wabobet gi numbers. Ing'e ni CHAN ne wantie restricted, but kanyaparo ndalo moko mokalo ka Kenya ne tugo gi Ethiopia, Kasarani nopong' nyaka oko. Koro kanya wacho World Cup qualifiers gi makoro FKF ema decide ticket adi ma giuso. Aparo ni pap dhi pong' ahinya. Adane make kanyo. Nitie Paul mawuok Dandora. Paul, oyawre machiegni mbaka oromo. Paul kani Dandora. Hello. Hello. Paul. Hello. Wawinji makare, inyalo mana dhi nyime mondo mi ilosi miwa ote mari mantiere godo ne jotugo mantiere e studio kawuono. An Paul ka Dandora, musomi jagi Alphonse. Sili Kenya kimakosa. Awacho niya. Awinji dhi adhi nyime. Alphonse Omija, naweza pata jezi yako bwana. That's my request. If I can get Alphonse Omija's jezi. Ichalo ng'ama nie yamo, ine yamo kendo kama intiere yamo ng'eny ahinya. Ang'e ni ote mari ochopo kendo wawinje achiel kachiel. Namba ni en ma Ustad Mkatoliki fan 001. Aya, erokamano. Omija owinjo kendo ong'eyo achiel kachiel. Nie namba na bwana. Aya, namba nosekete kompyuta. Wacho nosekete kompyuta kanyo. Wabora gero kamano nya Paul kantiere Dandora. Adong' gi thuolo mar dakika 5 kende mantiere kar kae to adhi yudo thuolo mano mar wuok e studio kar kae achiel kachiel. Nitiere moko bende mantiere wacho ni jazi gi thoth ahinya. To iwinjo kanyo pod iluongo gi kama gintiere, namba ng'eni to kawo thuolo mar chiwo kata ng'e wang'ane kaka ang' utudru achiel kachiel kata tok mae. Kamachielo nyakora Ramogi Jwang', nitiere ote madonjo ma wanyalo yudo mano mar simu. Kwawuok e simu no aduogo yudo kae wach mogik kawuok kanyo kuom jotugo ka wantiere kar ka achiel kachiel. Ang'e ni ang' atieko kod Omija to ang' ayud kae thuolo mar miyo Sylvester mar mondo mi omiwa ne ote mare mago ne johera mag adhula. Jowacho ni ji nokodok e stadium. Uduoko geno kuom oganda, kuom jopiny kama gintiere ni adhula dieri pod en gima wanyalo wuok mondo odhi wane kendo e stadium. En thuolo machielo ma piny Kenya yudo mar neno kitugo ma otugo kata e stadium kopogore gi magi mag international tournaments ma wayudo, international breaks ma bende nitiere. Los kod johera mag adhula gi jotugo ma bende nitiere gi ote mari ma bende nitiere go kodgi sama itieko kar kae. To mari moro lal kar ka, Sylvester, wayuda ayuda ka achiel kachiel. Ote ni odonjo kar kae. Ni penjna Sylvester, en gi ng'ato koso oweyo? Ero, mano nopenj kar kae. Ote na molala to amake amake wiya, iwacho ni en mana mako gi wich ka wasudo. Ote to thoth kar ka. Penjo ni Omija ibe penjo ni oko nini? Oko weyo oko. Koro ang' uketa keta ler ni un gi ng'ama ting'onu milionde gi koso milionde gi uting'o ating'a kendu kende kar ka. Ang'e ni mano e penjo ma ng'ani penjo. Akia ng'ato dwaro application koso pod en open. Penjo no ang'e ni Joyce ne bedo maber ka penjo, ka Joyce mobet ka ka penjo. To koro bende koro oketa mondo apenj Jadei Sylvester. Yes. Penjo no. Kapok ayudo wach mogik kuome. Ng'ato nitie. Ng'ato nitie. Ma ng'ato nitiere e ot. Ng'ato nitie. Aya. Nyakora Mojwang' isewinjo Omija. Ng'ato nitiere. Millions ni safe. Millions ni safe. Nyakwara Mojwang', millions ni safe. Nitie jok marito milionde gi. Nitie jok manitie kanyo. Koro kik ubi tok milionde biro. Ukia kama jogi oyudo injury. Recovery. Bende koro ka gidok kod be recovery dwarre. Sylvester, wach mari mogik ka watieko. An mara en mar duoko ne johera mar adhula erokamano. Gi support wa sana e CHAN kendo an daher mana ni mondo gimed support teams, gimed biro e stadium. Wantiere gi World Cup qualifiers mbele ka. AFCON bende nitie mbele ka. Gimed mana biro e pap. Agone gi erokamano nikech East Africa mzima ok apar ka sani nitiere piny maingowa gi fans e pap. Gisenyiso kendo gimed nyiso. Gimed mabiro. Wagone gi erokamano support mane gimiyo miyo wachopo kama ne wachope. Bila gin ok apar ka dine wachopo kuma ne wachope e CHAN. Agoni erokamano ahinya bende kuom yudo thuolo mar chopo kar kae. Jose Talk Less wacho ni Jadei, mosna Jadei wadu kontiere kar kanyo achiel kachiel waluwe. Nyargero wacho ni Omija. Amor ahinya gi dholuo mar Alego miwacho e Ramogi TV. Mano Nyargero, erokamano ahinya. Mano ote mar Ziwa, Ziwa mabende wacho ni nitiere kar ka kendo mor ahinya gi twaka mochope kar kae. Nitiere ote madonjo. Wuod Alego marwa kawuono wachomo mana ka tir ma Getrin Ochieng' mabende wacho ni oluwo twak achiel kachiel kod mathoth mapod donjo kar kae. Omija nitiere iri to ka nitiere ote ma modonjo kar kae penjna Ombija ni penalty manowito cha nong'eyo koso kama nogoye cha ema nonene gol. Mano moro mantiere kar kanyo achiel kachiel. Moro bende ipenjo ka ni en ang'o manobiro e pach e pachi tok wito penalty machalo kamacha e tugo ma kamano. Debed ni en pressure koso ang'o? Alfredo Redo mano mako koth wacho ni opira mane Ombija ogoyo chande ne ochopo Kisumu fine kendo noland safely. Weche gi thoth to gisebedo ka giwacho gik mathoth ahinya. Wuo gi jo Kenya. Anya wacho Tok ni otieno no gino manobedo kar kacha. Thuolo ni en mari, in koro kwatiyo kodi ka to koro bas iwuo awuoya kodgi te. Jogo mosewacho mabecho gi maricho duto gin e lweti sani koro. Otieno no weche ne ng'eny, naparo gik mang'eny, stress ne nitie mang'eny, pressure ne nitie. Koro iparo ni ang'o motimre but nok en kuom hero mara, en ena weche mpira. Niwach koro kineno weche mpira en ga kamano. Koro lakini an gima anya nyiso mafan kawuono eka ayudo thuolo mar kwagi ng'uono e national TV. Anya nyisogi ni we are very sorry. We dream to dream sana kufika mbali lakini notamre kanye kuma Nyasaye nochopwa. But niwach plans te gin ga meke Nyasaye. But dreams gi wa keep gi pod alive mbele ka. Tuke ng'eny, weche ng'eny mbele ka. Koro wabo make wabo timo gi dream again mbele ka e ber. Wacho ga ka en mbele kuzuri na God there. Koro kik chunygi kik tho. Dreams gi go biro ka maber mbele kae to wabo bedo mamor wate. Wabo shangilia wate, ji bo bedo mamor. Kamano e kaka anya nyisogi. Ok ni joma neno ama joma winjo kende, mae dhi Kenya te, jo Kenya mantie oko mane support wa ka gionge. Anya wacho ni we were sorry for the result, but zote ni plan ya God. Next time weche bo bedo maber. Kare. Erokamano ahinya. En mano en okang' makare. Nyakwar Mojwang' iwacho ni goyo mos ok nyis ni in ng'ama nyap. To nyiso teko kod chir ma intiere godo mar kawo duoko ma bende iyudo kendo idhi kode e yo makare mana ka isudo. Agoni erokamano in janeno ma ogo simu, janeno ma oro messages magi kama untiere kar ka, wamedo mana oronu puoch gi pak bende kama untiere gi team mar Harambee Stars mangima e konde duto mano mantiere e pacho kae. Yudo thuolo mar bedo kodwa ka, twak kodwa, goyo mbaka ni kodwa kanyachiel kod mbaka duto mabende obedo machiegni kodi kamoro amora ma intiere. Anyinga Cleophas Oluoch, jakisumo kanyakwar mokewo nyaka Chisango, to antiere kae kod Jadei. Amor ahinya. Mi kima kona kanyo ni sili kana watieko form 4 nowi kata kapod intiere form 2. Iwacho ni kijana mdogo mrefu. Aya, kata kamano iwacho ni en pango mag Nyasaye duto kendo amor wadwa wakwayo ni hawi maber kowuok e Ramogi TV e mesa mag weche mag tuke, Ramogi TV weche manyien wakwayo ni hawi maber duto e tuke mudhi bedo godo kaka Ramogi TV kaka Harambee Stars kod kaka Kogalo kuchako season maru manyien. Erokamano Mija Alphonse kaachiel koda ka Sylvester Silisili, Sylvester Owino mabende wabedo godo okinyi ni ma kawuono. Kae kama wakelo e giko, iwinjo kanyo mos ma Omija Alphonse ochwalo mano tok penalty cha ma bende nomiyo oganda mathoth onindo ka chunygi lit. Nyaka sani James Opondo japicha pok ochango. Ote ni ochop ni japicha ni mbele dhi bedo maber. Wacho ni mbele kuzuri na God. Donge. Aya, mane makelo e giko. Nan kaka nyawadwa Joyce Oduor gi jowa duto mokelo chenro chopo ne makare. Erokamano ahinya. Orit masani menendo chenro mamoko mag Ramogi TV. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach.